Duto chieng' wuok tich. Ka koro ida kete ne en wuok tich kaachiel kod tich adek, odhi rocho chenro mag ohala, chenro tich mag ang'wen. Somo gi chieng' tich ang'wen. Odhi rocho chenro mopogore opogore. Gino ma bende ka ber to kweth mar Azimio kaachiel kod sirikal onego bed piny olose weche kaluwore ni jo Kenya ema hinyore. Rwedhi ariyo ka gore to lum ema hinyore. Wan jo Kenya wan e lum wahinyore. Kata kamano kaka pile waikoni chenro ma iye lach tok ma ibiro yudo weche manyien kaachiel kod nonro mar gazet. Kaka pile weche gazet wamiyi mana siso. Tok mano to adonjo kod twak mokwongo kama wamenyo chal mar Kenya. Weche mopogore opogore matimore e paw siasa gi sani. Wanyalo wacho ni en ywaruok mantiere e kind sirikal kod kweth mapingo piny owacho mano mar Azimio. Sani koro ji sere kaluwore kod weche mopogore opogore manotimore. Tok mano to wadonjo e mbaka oromo. Kaka pile mbaka oromo wabiro chwalo nyaka e kaunti kama bende intiere. Wagoyo mbaka kotudore kod ting' mar obila ahinya ahinya to e kindego mag ng'anyo. Twak ma bende ibiro kelnwa kanyo kod Cleophas Oluoch. Nyakwa Ramogi Jong ka kelo twak ma kamano ng'e maber ka chieng' tich adek watedo are saa ariyo nyaka saa adek. Joyce Odhi tedo ka ang'e ni otemo wacho ni okelo twak mokwongo kodhi tedo. Tedo chiemo nyaka gited kata gitedo kata gitedo kanye nyaka ang' wachiem. To bing'e ni nyoro ne aketo poster, kaseketo poster e to ji penja ni Joyce kwani tedo onge, tedo Ji kawuono ok nitie. chiem. Tedo nitie nyakwa Ramogi Jong saa ariyo mar okinyi nyaka ang' kanyo saa adek mar okinyi kikni kanyo kod Joyce Oduor. Kaeto bang'e twak mogik mano twak mar mbaka oromo odhi rango kanyo weche ma Joyce bende oselero ni ting'o obila e kinde mag ng'anyo kata ei ng'anyo ka gintiere kacha onego bed ni gitimo ang'o. Wadhi bedo ka kod jolony kaachiel koda ka jakedo ne ratiro mag oganda ka entiere kaunti ma Kisumu, jalony mawuok ka IPOA mochung' ne weche mag nonro dhi bedo kod wesro marwa ma Nairobi kar kae. Koro kik idhi mabor, wadhi bedo gi twak to in bende ichako oronwa ote SMS en 23600, Facebook wantiere live, YouTube wantiere live, Twitter yudwa kacha at Ramogi TV KE, ka intiere Instagram kacha bende yud Ramogi TV Kenya en verified kacha, TikTok ramogi.tv. Tudri koda bende Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter kaachiel koda ka Instagram. Nyakoro Mgajwa muna pile mbui mara page mara mara Facebook iyuda Sharon Ong'ao, Twitter bende iyuda at Sharon Ong'ao. Nyakora Mugajwang' an bende inyalo tudri koda achiel kachiel kokalo e Facebook page mara man Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Machiegni nikech ma En Rupiny. Mokwongo wayud thund weche. In response to public demand, we shall now hold protests every Monday and every Thursday beginning next week. The amount that was used to bring these 100 Cuban doctors will have actually employed all that numbers at a go, given that these were being employed threefolds. Nyakoro Mugajwang' kamoro amora mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'ao. Kwachako ni ripot mar obila oyango tho mar ng'at achiel e kaunti ma Kisumu. Kaluwore gi ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance manyo bago e pacho kae. Ripot onogo bende nyiso ni ji 213 nyomaki e boma ma Nairobi nikech rocho kwe e kinde ng'anyogo. Tend obila bende lero ni obila moko ne oyudo hinyruok e kinde rakruok gi jopiny. En ote ma ogol gi ogai mar obila ma pacho ka Japheth Koome. Ote ma seyo jong'anyo mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kuom kelo tulo kod timbe mahundu e ng'anyo mane obagi e moko kuom bombe ma pacho ka chieng' wuok tich. Ng'anyo ma bende obila wacho ni nobagi tok chik. E kaunti ma Nairobi, ji 213 nondhi gi obila e kinde ng'anyono. Obila 25 noyudo hinyruok e kinde mane girakore gi kweth mane ng'anyo e apeyni mopogore opogore e boma ma Nairobi. Ka nyamburko 10 mag obila bende nokethi gi jong'anyogo. Ripodno bende onyiso ni e kaunti ma Kisumu, ji 25 nomaki e kinde ng'anyono, ng'at achiel nowito ngimane ka obila 7 noyudo hinyruok. Obila oramo ni kweth mane ng'anyo ema nochako tulo eka obila nochako rakore kodgi. Ripodno bende wacho ni tulono ema nomiyo obila odino moko kuom apeyni, gino mane orocho chenro mapile pile mag bombego. Obila bende oseyo kethruok mar mwandu mane otimore e kinde mag ng'anyono. E ote onogono, obila wacho ni ageta mar ng'anyono ne en mar monjo kadak maduong' ma jatend piny Kenya to ok mano mar sundo piny owacho mondo mi oduok piny nengo ngima kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne lieko. E kinde ma koro kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance singo bago ng'anyono wuok tich ka wuok tich, ogai mar obila bende koro singo chung' motegno mar rito mwandu jo Kenya kendo neno ni jogo mang'anyo koro chora tich oganda mamoko. Nyakwara Mugajwang' ripot ma kamano kelnwa gi jafwambo marwa Lydia Okeyo. Kodhi nyime, jopuonjre mag mbalariany ma Maseno ne obago ng'anyo ka bandho ratiro ni nyawadgi mayangore nyowito ngimane bang' ka risasi mar obila nyomake ei ng'anyo mar kweth mar Azimio e alwora ma Maseno. Japuonjre no ne oketo jopuonjre ne oketo obila gi tich matek mar keyogi kane gidino ndara mawuok Kisumo kadhi Busia. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero. Familia mar japuonjreno bende ywago ratiro margi. Ng'anyono ne ochakore okinyi ka jopuonjre kwedo nek mar achiel kuomgi manyo lisasi omako e ng'anyo manyo obagi gi johera mag Azimio la Umoja mar kwedo pek mar ngima. Ne gidino apaya ma Kisumu Busia ka gimoko mach kendo kata koth ne ok buoggi. Weg nyamburko mane oyudore e apayano oyudo pek mar tieko safar. Obila ne obedo kod tich matek mar keyo jopuonjrego. Ote margi ka en mar manyo ratiro ne japuonjre ma nyinge William Mayange manyocha nie ike mar adek. We were peacefully demonstrating until the police started throwing tear gas at comrades. In fact, when they started throwing tear gas, it's the comrades who were trying to quell them down. We had no bad intentions because at that point, before William was killed, nobody, nothing was destroyed, nobody was injured. Viva, comrades, viva! I want to say this. What happened yesterday and what is happening in Maseno is uncalled for, uncouth. We cannot take it, and we won't take it. I'm very glad of the death of one of our comrades. He was killed yesterday. Before the race, then I hear some news are going around that the comrade was killed when we were attacking the Sairam. That is a quack news. What I say is that the comrade was killed. The comrade was killed before Sairam was attacked. This is one of them. A live bullet. One was shot at the arm. We are seeing this. We have been losing comrades here daily. Jopuonjre to lero ni William ne magina omako e ng'anyo ma otwere kochomo rangaj stesend obila makono bang' rakruok mane obedo e kindgi kod obila. Wach mopogore kaka nyo oliekore ni ne en achiel kuom jogo mane yako mwandu e duka moro. Komachielo, jonyuol William oywago ratiro ne wuodgi ma tho mare okawgi kod buok. Nimehakikisha ndio hii tena, hata sijiamini sasa, sitaanza kusema chochote kuliko kuomboleza. Nashangaa mtoto alifanya nini kuuawa? Mtoto wangu si bandit. Nimeona mtoto wangu akiwa marehemu pale, hata siamini. My child, I was hoping to be someone in future. Ringre mosenindo William Mayange nie kar yudo thieth ma Maseno Coptic Mission Hospital kuma owinjore timne bero. E seche ogogo, japuonjre machielo manyo lisasi omako okumbone e ng'anyo mawuok tich ne otero osiptal ma Jaramogi kama itimone thieth. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Maseno, Kisumu County. Kopogore gi manya kwara Mgajuang', riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi bago ng'anyo chieng' wuok tich kod chieng' tich ang'wen juma ka juma kochakore juma manyien. Azimio bende wacho ni gibiro chwalo bura e doho ne jatend obila mar kaunti ma Nairobi Adamson Bungei kuom miyo apisas mage thuolo mar tiyo marach kod teko margi e rakore gi johera mag Azimio mane ng'anyo. Chris Owino nigi ler mathoth. Bang' chenro margi mar bago ng'anyo e chuny buore Nairobi gore e Lwanda chieng' wuok tich, riwruok mar Azimio koro tero ng'anyo margi nyaka e okang' mamalo. E twak mare kod jofwamb weche e buore Nairobi, ogai mar Azimio Raila Odinga olando ni kochakore juma manyien, Azimio dhi bago ng'anyo chieng' wuok tich kod chieng' tich ang'wen juma ka juma. In the second phase of our protests, in response to public demand, we shall now hold protests every Monday and every Thursday beginning next week. E okang' machielo, Azimio onyiso johera maggi mondo kik nyiew mwandu mag kembe adek ma pacho kae ma giwacho ni osebedo ka siro lwedo piny owacho mar Kenya Kwanza. We call for the boycott of Safaricom, Kenya Commercial Bank, and Radio Africa Media, particularly the Star newspaper, who have become enablers and facilitators of this brutal regime. Azimio bende chano kawo okang' mager mar chik ne apisas mag obila mane otiyo marach kod teko margi. Stories kama hizi ni za miaka ya kale. We don't expect these stories under modern constitution 2010. We shall institute legal action against individual officers who give such orders that led to the mayhem. Azimio lieko ni gisechwalo bura e doho mar donjo ne jatend obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei kuom ketho ng'anyo margi. In any country where leadership accepts and practices democracy, once a notice for demonstration is given, the police become facilitators, not obstructors. We will make Mr. Bungei and his enablers understand that the days when regimes could brutalize and butcher citizens with impunity are long gone. Kata odoko ni johera mag Azimio ne ok ong'anyo nyaka e kar jot maduong' ma jatend piny, ogai mar NARC Kenya Martha Karua oramo ni pod gibiro dhi e State House. We are entitled to march to any government premises. Government means our premises, for which we fund with our taxes, to present our petitions. Even State House is not exempted. Mabiro e kinde ma jood bura mag Azimio bende oseyo obila kuom ketho ng'anyo margi ka gisingo mar dhi nyime kod ng'anyo nyaka winj dwaro margi. Koro we bwogowa gi polise, be polise gi onge moa Uganda, moa Tanganyika be pok aneno, gin mana nyithi dalawa ka. Gi bende nengo tek ohingo gi mana kaka wan bende ohingowa. Omiyo bwok to osebwogwa moromo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi nyime gi weche manyien nyakwara Mgajuang'a en ni riwruog jochung weche e pacho ka kata Kenya Editors Guild oseyo jatend Azimio la Umoja Raila Odinga ewi okang' mar nyiso jopiny ong'any ne somo gazet mano mar The Star newspaper. Riwruogno wacho ni ote mar Raila ne johera mage ok ni kare kendo keto ngima jofwambo kama rach. Raila iseyo kuom golo paro mar jopiny mar mondo mi ong'any tiyo gi mwandu mamoko ka onego ne malong'o mar nyiso ni jochwal mwandugo siro telo marach. Jakom riwruogno Churchill Otieno wacho ni bedo ni Raila ni kod johera mathoth maluwe ok ni kare mondo mi osiagi kuom jofwambo. Bende kopogore gi mano, bende riwruok makedo ne ratiro mar jofwambo kata Kenya Union of Journalists oseyo tend Azimio la Umoja ka otelne gi Raila Odinga kuom seyo jopiny mondo mi ong'any ne gazet mano mar The Star. E barua mondiki gi jagoro maduong' mar riwruogno Eric Oduor, KUJ wacho ni ok en gima kare mondo mi Raila sia jopiny e kawo okang' makamano ka en owuon ong'eyo ratiro mar jofwambo e pacho ka. KUJ wacho ni ote makamano nyalo keto ngima jotije mano mag gazedno kama rach kata e nyim johera mag Azimio la Umoja. Ewi mano gikwayo tend Azimio mondo mi oti kod yore ma opuodhi gi chike e chwalo ng'ur ewi jafwambo madibed ni ketho chike matayo tijgi. Ne weche mamoko motenre kod siasa en ni kweth jood bura mag Kenya Kwanza ochayo ng'anyo manyo baga kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kwethno opoyo obila kuom tich mar gayo ng'anyo kendo koro gikone Raila Odinga mar mondo mi owe tiyo kod rowere e yor ketho mwandu. Walter Nyambaga miyowa ler mar wachni. Ka giloso kod ute mag fwambo e liare mar od bura mamalo e kweth jo od bura ma Kenya Kwanza opoyo obila kuom tich manyo gitimo mar gayo ng'anyo kendo neno ni mwandu mag jopiny ok okethore e dier boma ma Nairobi. And as we commend the police for the very good work that they did yesterday. We want to ask them today that they must hold people to account for the anarchy yesterday, for the massive looting of property and destruction of property. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah okoni Odinga tiyo kod rowere mondo oketh mwandu mag jopiny kendo rocho uchumi. And that's why we're asking Mr. Odinga and Mr. Kenyatta, how will destroying property and destroying the economy help to bring down the cost of living? The cost of living is where it is because you two took it there. Let them not lie to you that the only way you can get development is by picketing and throwing stones so that he forces his way into government. Pek mar ngima bende omi pek e kinde loso kod ute mag fwambo ka gikone jatend piny sani timo duto mar bero uchumi. Mr. Odinga's argument about the cost of living contradict his earlier position and are unsupported by the fact of prevailing market prices. His agitation has to do with subsidies that were allocated under the pretext of cushioning Kenyans from high prices, which in fact were embezzled by Azimio handshake regime leadership. Adwa kwayo jowa. Gik maketho gin mana jowa. Gik maketho gin mag jowa, omiyo kik waketh giwa. Wanyalo bedo ni wanyalo chiwo pachwa mok waketho gimoro amora. Jagoro mar UDA Cleophas Malala okoni gisendiko ne apisi mandiko duond buche mag siasa mondo osund duond bura mar ODM e chulo lal manyo UDA oyudo Kisumu. Tunaenda kuandikia registrar of political parties aende ahakikishe kwamba ODM wamewajibika vilivyo kwa yale kama chama kwa ile ghasia ambayo walifanya kule Kisumu jana. Na ningependa kuchukua fursa hii kutangaza kwamba next week on Tuesday tunaenda kupaka rangi tena kule Kisumu. Matimore kinde ma jotend UDA gwenge ma Kisumu okwedo kethruok mag mwandu manyo ginene apisgi to kod kuonde mamoko Kisumu. Nyo gikawo gimoro amora, nyo gidestroy mtokni, gikawo pesa, gikawo computers, gikawo gik mang'eny, nyaka kata chiemo gini manyo watedo gikawo. Ka gidwa ketho kae mondo ofis kik bedi. Ok wanyal bedo ni ofis ok bed ka, to offices mag ODM to nitie Bomet, offices mag ODM nitie Kericho, nitie Eldoret, Kiambu, Embu and everywhere. Let them remove their office, gikwong gigol offices gi mondo giwach ni koro offices mag jomoko ok bedi. Kidono mano otang'nwa nyoro ka gi jogo mane timo ng'anyo nyoro ok en gino moro maber kabisa. Ka wang'iyo ofiswa ka ne giketho gik moko kendo gikwalo ma ginyalo kwalo nyaka okombe mege jikon ne giting'o ma gidhi godo. Koro ok aelewa ni mane peaceful demonstration mane Raila luongo ni ji otim. Bende wakwayo jopiny ka waga demonstrate kik waketh gik moko madongo dongo kaka Imperial, Kisumu Hotel, nikech watero message marach ne jomoko kaka investors e Kisumu kaka. E kinde ma rwedhi rakore, lum ema yudo hinyruok ma oyangore e lela e kinde ma obila to pod okoni gibiro dhi nyime kod mako rowere marocho kwe kendo donjore kod mwandu mag oganda e kinde mag ng'anyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, e liere mar od bura, Nairobi. Nyakoro Mgajuang, kaunti ma Nairobi kwano lal bang' ng'anyo manyo bagi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e chuny boma ma Nairobi. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja wacho ni tend kaunti no ok bi kawo ting' mar lal ma ng'anyo ne okelo ne uchumi ma pacho ka. Jo ohala e boma ma Nairobi bende kwano lal kaluwore gi ng'anyo no. Kata kamano moko kuomgi to siro ng'anyo no ka giywago nengo ngima ma sani oidho. Simfros Okinda nigi lerno. Chal mar boma ma Nairobi kawuono opogore gi chal mar boma ni odiechieng' manyoro. Jo ohala kwanyo ohalagi kama ne giweye kapok Azimio noluongo ng'anyo. Jopuonjre bende nie yo madok e skul bang' thuolo machuok mar yueyo. Boma neno modich, kata kamano ng'anyo manyoro nokelo ng'ikruok ma ka kod kacha. Odni mantiere apaya ma Haile Selassie nochiel gi kite e kinde rakruok e kind obila kod joma ne ng'anyo. Moko kuom chumbe michielo godo kuonde ma nyamburko onego lu koro muki kendo kuondego odong' pap. Kite manyo otigo e din apeyni bende koro ojwang' e geng apeyni. Jo ohala koro ywak ni ne giyudo lal matamre gi nono kaluwore ni thothgi nyoro ne ok oyepo. Magari zetu zilipigwa na tear gas, zingine zikavunjika vioo na zingine zikapigwa na mawe. Kampuni ya Super Metro tulienda hasara ya milioni 2 2.7 million jana, yenye kama labda tungefanya biashara the whole day ndio tungepata. Jioni tungeweka mafuta ya kama milioni 4. Kwa hivyo sisi tunaenda hasara na wale watu ambao tunafanya biashara na wao pia wanaenda hasara. Maandamano ya jana ilileta hasara kubwa, hatukuweza kufanya kazi, hatukuweza kupata pesa yenyewe tunapata, na I think ikiendelea hivyo tutaumia kama sisi kama wafanyikazi tutaumia, na watu wengi pia wataumia na wataleta hasara ya vitu mingi. Kwa maoni yangu mimi naona kama ni maandamano ikuwe ya amani, sikuwe ya hasara. Kata kamano, thoth johala mane walosogo siro ng'anyono ka giwacho ni nengo ngima moidho sani tamogi kata dago ngimagi mapile. Wan wa support maandamano 100%. Kata kohinywa, lakini wang'e ni nyaka wahinyre konwa ngima ber. Omiyo sirikal ni en sirikal ma wiye tek ma nyaka wang'ang'ana kodgi gi wich teko wan kaka jopiny. Giduoknwa ngufu e lwetwa, sirikal obed e lwetwa mondo eka koro tabu ma ji kalegi mondo rum. These two people to sit together and talk, because as much as maendeleo maandamano itaendelea, lazima to make sure ya kwamba watu wameongea, so that ukiangalia hadi taxation bana ya biashara imeenda juu sana. It is time bana Moses Kuria na serikali ya Ruto waingilie kati na watu waangalilie hiyo sekta. Kane ng'iyo gima timore nyoro mos keenly, iyudo ka these people are being provoked gi jo sirikal. Koro gin be ok ginyal fight sirikal, gidava their anger kuom gigo mag barricades magedo e barabara go kaka udi whatever. Lakini gima timore en anger mar jopiny ema ochiwo. Lakini ka dipo ni sirikal dotimiza wachgi mar bedo ni girito jopiny mondo jo peaceful maandamano peacefully, onge gima nokethre. But king'iyo mos sirikal ema noprovoke jogi obila. Ka maandamano ema nyalo miyo nengo mogo gi chiemo dok piny, ka maandamano ema nyalo miyo cost mar education dog piny, ka maandamano ema nyalo miyo cost mar transportation dog piny, to waandamana. Mak mana johala gikwayo kwe e kinde ng'anyo ka gikwayo piny owacho mondo twag gi tend Azimio mondo kwe obedie. Ka nitie alternative mar maandamano mondo gik moko adek gi odog piny, to avenue no bende wang'iuru. Ikuwe na amani juu kama sisi kama wakazi wa Kenya tunaumia, kila kitu bei imeenda juu, si unga peke yake, kila kitu imepanda bei. Kwa hivyo watu waangalie kama sisi hustlers fenye wanaweza reduce kila kitu bei irudi chini. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja wuok oko mar kwedo ng'anyo mowacho ni biro rocho chutho ochumi mar bomani kod ochumi ma pacho ka duto. Jo ohala koro dak gi luoro ni po nono ni chenro mag ng'anyo ibiro bagi e boma ka juma ka juma, ginyalo yudo lal matamre gi nono. Jo ohala gi koro kwayo jatend piny William Ruto mar mondo mi oluong twak kod jotelo mag Azimio giyud winjruok makare mondo oket lwasi makare ne timo ohala e bomane. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwangi report mar Simfros Okinda kaluwore kata mana kotenre gi ywak mag jong'anyo kata mana jogo eko matimo ohala mopogore opogore e boma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mar Azimio bende makelowa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Chenro pod e lach nikech bang' ma adhi kawo yo matin, bang'e ibiro bedo ka iyudo nonro mar gazet. Kik dhi mabor. Nyakwar Mgajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwar Mgajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Masema na chake nyakoromoga jwang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma oake. Under the pressure, under the pressure, yeah. Under Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Okal nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Adengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakoro Mgajwang' dakika en 33 tok saa 12 mar okinyi. Kamoro amora mintiere, arwaki ni machiegni e nonro mar gazet. Mana ka pile wanono gazede ariyo ka wantiere gi Daily Nation gi The Standard. Thor weche bende ma bende aneno komi pek en kaluwore gi milome ma bende kweth mar Azimio nochiwo odiochieng' manyoro. Kweth mar Azimio kotelnegi gi Raila Odinga bende koro osingo ni chakre juma mabiro gibiro bedo ka ging'anyo mano ndalo ariyo, chieng' wuok tich gi chieng' tich ang'wen. Wach ma bende koro iseyo gi moko kuom jotelo mawuok e kweth mar Kenya Kwanza. Mago e wach ma bende aneno komi pek mana e gazet mar The Standard gi gazet mano mar Daily Nation. Ka bende thor weche mopogore opogore bende nitiere e nyim gazet mano mar Daily Nation. Mana kanyalo mana ng'iyo kapok waloso gi jafwambo marwa Chris Owino ma bende wantiere godo ka. Ma Daily Nation mana ka inyalo ma The Standard nyakwara Mugejuanga. Kata kamano Chris, akia ni ichiewo e yo machalo nade okinyi ma kawuono kapok wachako nonro mar gazet. Erokamano Sharon, achiewo e yo maber, ok aneno gima rach. Mana kamano nyakwara Mugejuanga. Mano Chris Owino ibiro bedo ka iwinjo duonde mana dakika mana machuok. Kok kamano kwang'iyo kata mana thor weche mopogore opogore ma bende ochiw e gazet mano mar The Standard. Ineno kanyo gi dho ngere ondik ni Battle for the Hustler Soul. Ineno kanyo jatend piny Kenya mano William Ruto chung' mare kaluwore kod ng'anyo maket kod magi ma bende nwaneno juma mokalo e gwenge mopogore opogore. Owacho ni jotelo mago mantiere kweth mar Azimio ok giwach adier ka bende giwacho ni dibed ni gidwaro lemo mopogore opogore kowuok e sirikal. Bende owacho kanyo ni en owuon kaka jatend piny ogeno kendo entiere thuolo mar loso gi ng'ato ang'ata ma bende dedwar loso kode ma bende nitiere gi dwaro mag jopiny e dhoge. Bende wantiere kod jatend piny Kenya mano William Ruto ma bende wacho ni entiere gi chenro mano mar keto piny nengo mar ngima. Kokamano Chris Owino arwaki ni machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Ichiew nade? Erokamano Sharon, achiew e yo makare. Aneno kaka kawuono en mana weche mag Azimio kaachiel kod piny owacho mar Kenya Kwanza ewi timo ng'anyo kata ng'anyo mar Azimio mar sundo piny owacho ma jatend piny Dr. William Ruto mondo oduok piny nengo chiemo kaachiel kod weche mag rieyo weche mag yiero kata electoral justice. Mago bende gigo ma Azimio osebedo ka kedo ne kuom thuolo ma mogwaro. Ok en gima ochakre nyoro weche mag electoral justice kata rieyo weche mag yiero e pacho kae. Gin gigo ma Azimio osebedo ka to moloyo Raila owuon osebedo ka kedo ne chakre e higa mar 2007, 2013, 2017 nyaka 2022. Koro penjo maduong' en ni to electoral justice ma Raila osebedo ka kedo ne ang' momiyo pok oketo ga mahino mare mar neno ni seche ma okedo ne wachni oyudo wachno. Nikech king'iyo wach mar ni gidwaro mondo orie weche mag yiero mondo otiek kuo mar ombulu. Ang' momiyo gini ne owachi 2013. Ang' momiyo ne ok giketo mise motegno mar neno ni odin rode mag kwalo ombulu. 2017 the same thing. 2022. Aparo ni en gima onego bed ni jo Azimio moloyo Raila Odinga wuok oko mar nyiso jopiny. Osebedo ka owacho wach mar kuo mar ombulu ni. Tok yiero ka tok yiero. Ang' momiyo pok oketo piny owacho matiyo e kindeno tesre mar neno ni dwaro mar dino rode mag kwalo ombulu oket e tim. Nikech weche ma kamago wasebedo kata mana kwaneno ka waneno kata mana tend jopiny Kenya machon mano mosenindo Mwai Kibaki ne waneno ne en sirikand barwa bar mano mar Uhuru Kenyatta bende waneno ka en mosruok nyaka sani koro odiochienge oket ariyo Chris. Akia ni in kaka jafwambo marwa mar weche mag siasa okang' koro mar keto ng'anyo nyadiriyo e juma bende iparo ni koro biro keto sirkal tesre mar mondo mi gimbeke kata mana pek mar ngima bende weche mag electoral injustice ma bende koro Raila Odinga seyo? Ing'e ni king'iyo kod wenge ariyo, king'iyo kod wang' mar sirikal to giwacho ni gipenjo Azimio ere kaka ng'anyo dhi duoko piny nengo chiemo. Mano penjo mokwongo ma gipenjo Azimio. Ka owacho ni udwaro ni mondo oduok piny nengo chiemo, donge ne dubironwa kod paro, umiwa paro ni to timuru mag mae mondo oduok nengo chiemo piny kar timo ng'anyo. Nikech giwacho ni dhi e ndara, ketho mwandu mag jomoko ok dhi konyo e duoko piny nengo mogo, duoko piny nengo mauta, duoko piny nengo diesel kata duoko piny nengo stima. Mano penjo mokwongo ma gipenjo Azimio. Penjo mar ariyo, gipenjo Azimio, to ka un jogo mawacho adiera ni ukedo ne ratiro mag jopiny mar duoko piny nengo chiemo kaachiel kod nengo ngima. Motelo ne yiero mar 2022, Raila nene kanyakla kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta e bwo mosruok midendo ni handshake. Mogo ne nengone ne en shillings 230. Sani mogo 180. Gipenjo Azimio, ang'o momiyo ne dak utimo ng'anyo e kinde mane Uhuru nie telo ma nengo mogo ne en 230. Sani waseduoke piny kowuok 230 nyaka 180 eka udwa timo ng'anyo. Magiwacho ni ma Azimio onge kod adiera kata ok gin sincere e gima giwacho. King'iyo bende Azimio paro ni ka gitimo ng'anyo ndalo ariyo e juma, seche moko ma dhi miyo kata joket mwandu investors sundo piny owacho mar Ruto mondo obed kodgi e twak. Jotim ohala bende dhi yudo lal To bang' yudo lal mathoth, gibiro sundo piny owacho kendo keto piny owacho tesre mondo orom kod Azimio gitim twak. Nikech Iparo- sani koro chal Yeah. ka gima biro bedo ng'anyo mano mar Azimio gi joket mwandu kata mana jo ohala mopogore opogore. Nikech Chris Awino aneno ka saa bende ringo mapiyo. Wadong' gi dakika 15 mar mondo mi wanon gazet ma kama. Adwa ni wadhi mapiyo piyo nyakwar Mgajwang' nasetang'o ni gazet mar The Standard. Gima gazet mar The Standard thor weche ma bende nagimiyo pek. Gazet mar Daily Nation bende thor wach en mana dwaro mar Raila Odinga kaluwore kod ng'anyo ma bende gibago. It gazet mar 5 Chris Owino mar Daily Nation bende jotelo mamoko mawuok e kweth mar Kenya Kwanza kotelnegi kod mano jalero ma bende otelo ne jok mang'eny e od bura Kimani Ichung'wa kanyakla kod nyawadgi mar Senate Aaron Cheruiyot. Bende koro dwaro mar mondo mi omak ogai mar Azimio Raila Odinga kaluwore gi ng'anyo ma bende noneno ma bende nokelo kethruok mag mwandu mathoth. Kaluwore kod pen chik kare 37 jopiny kod ratiro mar timo ng'anyo mamuol kata tamore ing'e timo ng'anyo mamuol ta mass action kod dho ngere ok ochuno ni udhi e ndara. Unyalo romo kamoro to ubet abeta mok utimo gimoro. Unyalo dhi e ng'anyo bende udhi e ndara mar timo ng'anyo. Mano pen chik kare 37 oyie ne jopiny. Lakini kama nyaka obed ng'anyo mamuol. Onego bed ni kaluwore kod chik mar public order, onego bed ni jogo machano ng'anyo nyiso obila ni wachano timo ng'anyo odiochieng' ma kamae kama kamae mondo obila omigi arita kwe. Azimio wacho ni ne ginyiso obila, ne gindiko ne tend obila ma Nairobi barua ka ginyise ni wabiro timo ng'anyo tarik 20 ma gikwedo wach ma jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki kod ogai mar obila Japhet Koome osebedo ka nyiso jopiny ni Azimio ne ok ondiko negi oboke mar kwayo negi ni gibiro timo ng'anyo tarik 20. Mano chung' mar Azimio. Ma Azimio kaluwore kod chik, jo Kenya ni kod chik mar ni kod ratiro mar timo ng'anyo mamuol. Mano kaluwore kod kare 37 mar pen chik. Kata kamano, piny owacho mar Kenya Kwanza wacho ni ng'anyo mar Azimio ne ok en ng'anyo mamuol kaluwore kod pen chik. Nikech ne gimuocho tulo, ne gikwalo mwandu mag jopiny, giketho mwandu mag jopiny. Azimio wacho ni kane obila pok ochako tiyo kod iro mago malungo pi wang' kata tear gas, ng'anyo ne muol. Onge ng'at moro amora mane oseketho gimoro. Giwacho ni obila ema nomiyo ng'anyo mamuol mar Azimio olokre tulo. Bende giwacho ni bed ni obila omiyogi thuolo mar donjo e chuny boma maduong' ma Nairobi, ne dak obedo kod kethruok mar mwandu. Mang'anyo ma kamano waneno kata mana kobila bende nobedo kama tek. Kaneno kata mana moko kuom obila bende nohinyore. Kata kamano moko bende nineno ka bende jopiny bende nalaw gi kite. Yeah, kata gima wacho en ni ng'anyo mamuol to ber, lakini ng'anyo maketho mwandu onge ka ketho mwandu dhi duoko piny nengo chiemo, onge ka ketho mwandu dhi bero uchumi ma pacho kae. Onego bed ni ka watimo ng'anyo, watim ng'anyo mamuol, wawe ketho mwandu ma kiwinjo gik mane otimore Kisumu. Sama koro idhi iketho duka ma uso ni pile, pile ka pile, in mibiro yudo lal. Wakwayo jopiny ni ka gitimo ng'anyo, giwe ketho mwandu mag jopiny, gitim ng'anyo mamuol. Kopogore kata mana gi mwandu mag jopiny, it gazet mar 6 nyakwar Mgajwang' bende wang'e ni nitiere japuonjre mano mana nitiere hike mar 3 e mbalariany mar Maseno mantiere e kaunti ma Kisumu ma bende nochiel gi magina gi obila. Ka bende neno tipo ma kama ma min gi ma bende ong'ere kaka Evelyn Miruka odiochieng' manyoro ka bende jofwambo nodhi e dalane mar loso kode wacho ni wuode makayo mano ma bende koro nochwad gi obila gi magina e ng'ute mong'ere kaka William Mayenga. Sani bende koro lit kaka janyuol isepuonjo nyathi nyaka koro nochop mano e ike mar 3 mano mar Maseno. Miyo ma kamano koro en wach moro malit Chris, kata bed ni obila to wacho ni jopuonjre ma Maseno nodhi kata mana kwalo mwandu moko e duka maduong' machiegni gi senta ma Maseno. Sharon, kaluwore kod pen chik, obila ok oyiene chielo ng'ato gi magina kapo nono ni ng'ano onge kod ligangla kata onge kod silaha moro amora. Nyithindo kijana mane onegni William Mayenga kod jowetegi, kopo ni adier ni ne gidhi kwalo duka moro e boma ma Maseno e kinde mane ng'anyo mag Azimio, ne gionge kod ligangla, ne gionge kod silaha moro amora, ne ok ochuno obila mondo oti kod magina. Obila nyalo tiyo kod magina po ni ngimagi nie kama ng'aw, kata kopo ni joma gikedo ni kod silaha. Jogo mane timo ng'anyo e romo mag Azimio ne onge kod silaha kata weapon moro amora mane ma nok ochuno obila mondo oti kod nok onego bed obila chielo gi kod magina. Ne gitiyo kod tear gas kata rubber bullet. Ma ma kwayo IPOA, mano duol mang'iyo tij obila, mondo okaw okang' mager, otim nonro maber, then to gikaw okang' mager ni obila mane ochielo William Mayenga kod magina, nikech William Mayenga onge kama obila owacho ni en kod silaha moro amora mane nyalo chuno obila mondo oti kod magina. Inyalo mana tiyo kod magina ka ng'ama Inyalo ikedo kata go mana makgi, donge? Imakogi to igogi To en tear mana ni gas. imakogi e yo manade, nikech kineno kata mana ripot mar obila giwacho ni nagirumo gi tear gas, emomiyo ne gikawo okang' ma kamano. Samoro ngimagi ne nitiere kama rach, lakini kawo okang' kata mana oteku mathoth mar tiyo gi magina to ok apaka gima ber. Ma en gima wanyalo nyiso obila ni nyaka ging'e ni sa ma gitiyo kod kedo kod ng'anyo, ok ochuno ni nyaka iti kod teko mathoth. Inyalo bedo tactful, iti kod rieko mar neno ni ok idhi ataro kata ok itiyo marach kod magina mari, nikech magi jopiny to magi jopiny machulo osuru. Erokamano ahinya Chris. Ok en Iti gima gazeti ber. mar kata mana kopogore gi weche mag ng'anyo, ang'e ni wabiro bedo kwa go turbin, kata mana jofwambo magwa bende odiochieng' manyoro nogoyo turbin mago mag ohendni mopogore opogore ma bende ng'anyo maket kod mano ne oketho. Kok kamano, iti gazeti mar ariyo Chris, bende nitiere wach moro ka kaka jal mabende osebedo kata mana kaluwo weche mag siasa. Bende koro wachore ni jatend piny Kenya mano William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua kanyakla kod Mudavadi, koro ibiro oketnegi tenge omenda maromo siling milion 802.2, mano mar mondo mi onyiewnegi godo nyamburko manyien. Okang' ma kama kata mana kipimo gi tend Uhuru Kenyatta, omenda ma kama omed nyadiboro. Ok ang'eyo adiera mar wachni. Ing'e ni weche man e simu ko e gazet kod ute fwambo nyaka ing'i korgi. Kata kamano, gima ang'eyo en ni piny owacho manyien kaka otelo, to jotelo moyier imiyoga geche kod gigo makonyogi e tiyo. Seche moko nyalo bedo ni nengo mtokni ema oidho malo, nikech e kinde mane Uhuru nie telo kod higa kod e kinde ni gik moko nengo gi oseidho malo. Seche moko nyalo bedo ni nengo mar geche gi e kinde mane Uhuru nie telo ne ni piny, to sani koro nengo gi oseidho To malo. king'iyo hik ohala mano mar mano ba, mar budget mar hik ohala mar 2022 nyaka 23, apise 3 makamagi noketnegi tenge omenda maromo siling milion 100.8, makoro kata mana kigo kwan makamano, omenda makamano medre gi siling milion 8. Wach makamano pod wabiro bedo kwang'iyo mapiyo piyo. It gazet machielo Chris, gazet mar The Standard, bende weche mopogore opogore gimiyo pek ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo mano ma bende Azimio chano bago mano e juma mabiro. Koro gichano bago ng'anyo nyadiriyo e juma ka juma. Na nitiere tipo moro ma bende nomako wang'a it gazet mar 8 gi 9, kethruok mag ohendni mathoth ma bende noneno ng'anyo to notimre, en mana ni nitiere moko kuom jopiny ma bende koro nokawo okang' kana nitiere ng'anyo dwach ni koro nikech jo Azimio bende seyo dibed ni jomaundu noriwore gi johera maggi ma bende nodhi kwele dukni makamagi. En gima nyaka obila tim nonro makare kaachiel kod Azimio bende gitim nonro mar neno ni to seche ma gitimo ng'anyo ok giwe rode ma jomaundu nyalo tiyogo mar kwelo kinde ma gitimo ng'anyo mamuol, nikech kopo ne en ng'anyo maketho mwandu, en ng'anyo makelo lal ne jopiny, to onge tiende, nikech jopiny ma uchano konyo kokalo e ng'anyo ema yudo lal. Ok aparo ne en gima ber ahinya, kendo Azimio nyaka kaw responsibility mar neno ni jogo madonjo e ng'anyo ma giluongo ok gin jomaundu kata ok gin jokuoge. Kendo mae emomiyo obila onego bed ni sasa ma itimo ng'anyo, obila chiwo arita ne joma timo ng'anyo. Ka ineno ng'anyo notimore e piny Afrika ma milambo chieng' mane Azimio timo ng'anyo kae, obila ne kowo jopiny katimo ng'anyo ka wer to goyo sigalagala. Koro aparo ni obila ma kar kae, obila ma piny Kenya, pok gibedo koda rieko moromo. Ne waparo ni kokal katiba manyien 2010 ni dhi yawo wang' obila, to wayudo ka tend obila pod pachgi mani telo mar KANU, ma ka idhi tido idhi kedo kod ng'ama timo ng'anyo to nyaka igoye kod rungu, nyaka ibolne tear gas. Onego bed ni obila kowo jogo matimo ng'anyo mar neno ni ok giketho mwandu to onge lal mar ngima. To Azimio bende onego bed ni gidog e drawing board mar neno ni gibende gibed kod mechanism margi mar neno jogo madonjo e kindgi e ketho mwandu mag jopiny. Otherwise to ng'anyo margi ok dhi bedo gi tiende. En geno marwa ni obila bende biro kawo okang' makare kata mana mar rito mwandu mag jopiny. Kineno kata mana supermarket ma kamano ma bende moko kuom jogo eko ma bende danie ng'anyo nodonjo mokwalo mwandu mathoth. Ineno kata mana ka counters mag supermarket odong' nono. Kopogore gi mano Chris, it gazet mar ang'wen bende dwaro mar piny owacho mano mar uso parastatals mamoko bende koro oseneno kaluwore ni jotend migepe mopogore opogore bende koro nokadho bill mong'ere kaka privatization bill higa mar 2023. Magi gin parastatals ma samoro ne ok tim maber ahinya ahinya kaluwore kod ohala, sani koro idhi usgi. King'iye kod angolo mar jotim ohala to sa asaya ma parastatal kata bad migawo mar piny owacho ok michulo mimiyo osuru mar jopiny ok ti maber to onego bed ni ikawe inyalo kete e lwet joket mwandu mag ji giwegi kata private investors mondo giti kod yore margi mar chiero kata ting'o malo weche mag ohala e bad migepe ma kamano. Koro ok en paro marach koluw chike duto madwarore mar neno ni kotergi e lwet joket mwandu mag giwegi to gikonyo bad migawo gi mondo oyud ohala kendo otim maber. Ok apar ka en paro marach, en paro maber mana kopo ni nitiere obadho kata mibadhi e iye, lakini en paro maber. Bende wang'e ni odiochieng' manyoro bende jatend piny Kenya noromo kod jotend migepe mage mane kar jot mar State House ma nyaka sani bende oketo omenda moro tenge, mano omenda maromo siling bilion 23.96, mano mar dwe mar ang'wen nyaka dwe mar 10 mar higani, ma bende piny owacho biro bedo katiyo godo mar kedo kod weche mag oro. Chris, dong' watiek ane gi it gazet mano mar 10, mano mar Daily Nation, ma bende gi sani bende wang'e ni kamiti mar od bura mano mar Senate bende osechako lose ahinya ahinya kaluwore kod okang' ma bende piny Kenya wachore ni nonyiewo godo kambi mar tudruok mar Telcom, mano od bura, kamiti mar od bura mano mar National Assembly. Na odiochieng' manyoro ne gichako twak kaluwore kod okang' ma kama, ka bende ne gidayo dho joneno mopogore opogore, twak ma bende gibiro bedo godo rombe ma kamano nyaka chieng' tich ang'wen mar jumani. Telcom en achiel kuom bad migepe mag piny owacho kata parastatal ma jopiny osebedo ka chulo miyo kony mar omenda mathoth, kata kamano pok ochung' kar tiende kane piny owacho geno. Piny owacho mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne geno ni ka gimed ka gibugo Telcom kod omenda odhi chier, kata kamano pok ochopo e rang'eng' mag kembe mag tudruok kaka Safaricom, Airtel kod mamoko ma nyaka sani Telcom dwaro omenda maromo bilion 9.4. Mano to ok ni kosechule mae to odhi chier, pod ok wakia kata odhi chier. Koro aparo ni en gima ber mondo Telcom, piny owacho ous Telcom ne joket mwandu mag gi giwegi mondo omenda mwatiyogo mang'eny billions after billions ki to kwane gima gikonyogo jopiny. Onego bed ni iketo e bad migepe manyalo konyo jopiny kaachiel kod chenro manyalo konyo jopiny. Seche moko nyalo bedo kar kelo mibadhi. Ya, en Telcom kod Kenya Airways osebedo ka miyo jopiny wich bar. Waketo omenda mang'eny e bad migepe, kata kamano ok wayudo mana lal odiochieng' kodiochieng'. Koro ka piny owacho dak kony Telcom mondo okel ohala, to it's better mondo oket e lwet jo ohala ma ji giwegi. Bende waneno odiochieng' manyoro jakom mar Telcom mano Edin Njoroge kanyakla kod director mano mar Communication Authority Ezra Chiloba. Odiochieng' manyoro kane gichopo e nyim kamiti mano mar od bura maduong' ma pacho ka, ne giwacho ni kambi mar Telcom pod nitiere gi omenda ma kore lach maromo siling bilion 47, mago manego bed ni gimiyo shareholders mag gi, suppliers kanyakla kod regulator. Bende ang'e ni od bura maduong' mar National Assembly bende biro bedo ka dayo dho jodito mawuok e kambi mar Jamhuri Holdings. Bende gibiro bedo ka gidayo dho Yatani Ukur Yatani, ma bende ne en jatend migawo mochung' ne weche mag omenda machon mane sirikal machon kanyakla kod Joe Mucheru. Mita nitiere wach momako wang'i kapok watieko weche mago mag gazet. Wach momako wang'a ahinya to onge nikech wigni osenabedo ka en wach mar ng'anyo mag Azimio. Koro okete odiochienge 2 e juma. Geno en ni Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza obed piny mondo omi jopiny solution, gimi jopiny, ging'ad ne jopiny rieko manyalo konyo jopiny, nikech ywaruok e kind Azimio kod piny owacho Ok idhi konyo japiny ma kawaida. Koro en geno marwa ni jatend piny William Ruto en momako wi dhiang'. Obro neno ka jaduong' nyalo neno gik moko e dalane mondo for the sake mar nyithinde odog piny owere kod grandstanding kata mako chung' motegno girom kod Raila kata jo Azimio giwach okay uwacho ni udwaro ni mondo wadwok uchumi piny. Timuru mag mag mama watim mag ma kar mondo kelo maandamano kopo ni maandamano dak kel lokruok to wawere kod maandamano piny owacho bende owinj jo Azimio wakony piny. En mana geno marwa ni jatend piny Kenya gi Gachagua biro bedo ka loso machiegni ahinya ahinya e kinde ma bende koro Azimio bende koro ramo ni ng'anyo koro gitere ndalo ariyo. En mana ni jatend piny to gineno ka bende oseyo ogai mar Azimio. En kudwar mana loso kode, wach ma kamano dong' waneno e gazet mano mar The Standard. Mar mondo mi olos kode, obiro mana loso kode ka en gi dwaro mar jopiny, ok dwaro mare en owuon. Kata na dwaro mar bero uchumi kata duoko piny nengo chiemo en dwaro mar jopiny. Gima wakwayogi giwere kod chung' motegno magi mag siasa. To for the sake of the country, gibed piny giloso. Kochuno ni kar jatend piny oloso kod Raila, to ni koro ni en a weaker leader ama onge kod teko. En jatend piny, jo Kenya duto ng'iye mondo omigi lai motegno. Ruto owuogi e State House, ong'i Kenya, oket Kenya nyime, bang'e to oluong Azimio gilos mar neno ni kwe obet, gibero uchumi, jopiny oyud konyruok. Mano e gima duong'. Erokamano ahinya. Nyakwar Magajo bende koni yudo thuolo mar somo mano gazet mar Daily Nation. Bende nitiere weche motenore kod somo ka bende duol mochung' ne ndiko jopuonj mano mar TSC. Bende wacho ni jopuonje nitiere counties ma bende gidwaro ga mar mondo mi oketgi e transfer. Counties ma bende jopuonj gombo puonje mano kotimnegi transfer. Aneno kanyo county ma Nairobi, Mombasa, kanyakla kod county ma Kajiado. Gin e the most preferred counties for relocation ne jopuonje. Kajiado napani en kaluwore gi omenda ma balang', hardship allowance donge? Ing'e ne aparo ni moko ng'ato nyalo wacho Turkana nikech odhi yudo hardship allowance ma kore lach. Kata kamano maybe piny owacho kosebedo ka dewogi ahinya. To Nairobi ka bende nengo ngima oidho na malo koro lakini jopuonj sirikal onego bed ni ng'iyo japuonj maber sana nikech ka onge japuonj kata na jatend piny dak onge to wabed ak wabede jopuonj mabeyo. Erokamano ahinya Chris, wagoni erokamano kuom biro e nonro mar gazet kata bed ni kor lwasi to ok ber ahinya buore Nairobi. Erokamano. Erokamano ahinya nyakwar Mgajwang'. Gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard idhi nyiew, wan waselidho wasemiyi siso. Kokamano gi kanyo bende makelowa e giko mar nonro mar gazet. Dakika en 2 to romo saa 1. Nyawadwa bende aneno ka ikore mar keloni, mano nyawadwa Joyce Oduor, aneno ka oikore makare. Mano mar keloni twak mokwongo e chenro mar Opiny. Wende bende osechopo e studio. Kik idhi mabor. Nyinga Sharon Ong'awo. King'iyo kata kineno mae, ineno ka en gi colour ma green to kikre ka gima odwa biro yellow. To mae ineno ka en gi green ma dark. Sama ich kaino to onya bedo wach constipation. Cucumber ema konyi kar loso wach constipation. Koro bowel movements bedo ma easy. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know, for instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Masema na chake nyakoromoga jwang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. E, Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo nyaka saa apar gariyo. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa achiel gi dakika 45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Nyakwaramogi Ajwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo e chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ich dhi ok wach ka. Kucha. Adhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, saa achiel gi dakika 45 mar otieno. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima napando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi ema idwaro Dhruv ka, to in ok ibi yude. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e odni kenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In niwuondre awuonda kae to koro sani in idwa riembowa. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mana e Ramogi TV. Kik bayi. Nyakora Ramogi Ajwang' ageno ni okinyi mari dhi mbele e yo makare gi e thuolo ni wadonjo e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono twak ma bende ibiro bed kitayo kod an Joyce Oduor. Nyakora Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono thuon wach ma bende wadwa twake otudore kod chal mar Kenya. Mano kotudore kod weche mopogore opogore ma sani wanyalo wacho ni timore e paw siasa ahinya ahinya to e pacho ka. Ywaruok ma bende nyaka sani mienjo kotudore kata kan mantiere e kweth mapingo piny owacho kata kweth maketo sirikal tesre mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel kod sirikal. Nyaka sani kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oseyango ni gibiro bedo ka gibago ng'anyo nyadiriyo e pacho kae, mano chieng' wuok tich kaachiel kod chieng' tich ang'wen. Ka bende nyaka sani kweth mano mar UDA mano mar sirikal nyaka sani kwedo wach makamano ahinya ahinya giwuok oko mar kwedo ng'anyo ma bende notimore chieng' wuok tich ka nyaka sani giseyo duond bura mar ODM kuom gik mopogore opogore ma bende nokethore e kinde ng'anyo ma kamano. Mago kaachiel kod weche mopogore opogore ma bende timore e paw siasa e pacho kae ema bende wadwa twak okinyi ma kawuono. Kaka pile wabedo kod welo mwabedo godo kod twak mong'ith, twak ma bende ang'eyo ni iluwo achiel kachiel kamoro amora minenowa okinyi ma kawuono. Welo antiere godo adek okinyi ma kawuono. Wendo wa mokwongo antiere kae kod Fred Amoke. Fred Amoke en janon weche mag siasa machiegni ahinya. Fred Amoke e twak marwa okinyi ma kawuono, ichiew nade? Erokamano ahinya, achiew maber kendo amoso nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie ni oyawre uru. Erokamano ahinya. Wendwa mar ariyo nyakwa Ramogi Ajwang' antiere kae kod Seneta Mogwel mano Beatrice Ogola. Beatrice Ogola, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber Ajoy, kendo amoso ogandawa duto jokanyanam kuonde ma untie duto kwadwa go mbaka. Nyasaye mondo obed kodu odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya. Wendwa mar adek nyakwa Ramogi Ajwang' bende en janon weche mag siasa mano Rajoro Moses ma bende mae thuolo mare mokwongo ma bende obiro bedo kodwa e twak e Ramogi TV. Machiegni ahinya Rajoro Moses e studio marwa. Ichiew nade? Achiew maber. Kendo agombo mondo mi akow mos ne oganda Luo, sana sana Luo Nyanza kod jo oganda Luo man kata Mombasa kod Nairobi. Erokamano ahinya. Mana kaka iseneno nyakwa Ramogi Ajwang', mage welo ma bende antiere godo achiel kachiel e studio marwa e county ma Nairobi ka. Inyalo tudri kodwa kamoro amora ma intiere kichwalonwa penjo, paro moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda kokalo e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Kwachako ayanga twak marwa okinyi ma kawuono, nyaka sani wanyalo wacho ni ywaruok nitiere e kind, akia naluonge ni ywaruok kosa awach ni Azimio keto sirikal tesre mana kaka sirikal sani osebedo ka wacho. Nyaka sani kweth mar Azimio la Umoja owacho ni gibiro bedo ka gibago ng'anyo mano nyadiriyo e juma, mano kochakore juma manyien, kochakore wuok tich kaachiel kod tich ang'wen. Kachako kodi Fred Amoke, okang' ma kamae, magi weche matimore e pacho ka e kinde ma bende pod waneno ka pek mar ngima pod en gino mahinyo jopiny. Inyalo wacho nang'o kotudore kod bago ng'anyo nyadiriyo e juma? Erokamano Joyce. Bago ng'anyo nyadiriyo e juma kikor ka kora ok bi konyo oganda mar jo Kenya. Nikech kaluwore gi weche mag piny kaka osebedo matek, wayudo ni oganda mar jo Kenya hinyore kabisa nikech ok ginyal timo business margi odiochieng' kodiochieng'. Kwang'iyo kata mana e dala mar Kisumo gik mane otimore, kiketo wang'i mos ming'iyo, oganda nolal nikech ne wayudo ni Kisumo nitie jok manohinyore manoringo osiptal, nitie miyo manobedo raped, otere osiptal ka jopiny notimone maundu. Sani en e osiptal kendo imiye thieth. Nitiere nyathi manonegi e seche mane odhi e ng'anyo to nyathini en nyathi manie skul kendo ne en nyathi ma jonyuolgi ong'e ni nie skul. Samoro ok dwang'e pain mar losing a child. except the immediate family. Gin ema ging'eyo chandruok ma giyudo seche ma gi lose the family. Koro miyo ka wang'iyo ng'anyo mar Azimio kendo kwang'iyo gimomiyo Azimio ng'anyo, onyalo bedo gino makare, lakini it is bad timing. Ok onego bed ni sama chalo kamae ne jowa dhi e ng'anyo nikech oganda mang'eny osiko dhi hinyore. Kech nego jowa to wawacho ga kizungu moro wacho ni a hungry person is a hungry person. Kikawo ng'atno modenyo nitero dhi e ng'anyo to odhi kawo gig mwandu mag jo wetegi nikech obiro dhi tomuko ot kata mana supermarket kaka ne waneno kotimore e counties mamoko. Iyudo ka ng'ato odonjo e supermarket odwaro ni oyud chiemo. Koseyudo chiemo mondo odhi ocham, seche modhi muko od ng'ato, polis nyalo goye gi bunde, inyalo goye manege, gimoro amora nyalo timore kanyo. Koro miyo e lak sechegi ne ka Azimio ne loso ng'anyo ta wa feel ni it was not the right time for Azimio mondo nolos ng'anyo mar oganda e seche ma piny chalo Kata kama. kapok apenji ni right time ponono en when kata right time to karang'o. Beatrice, in kaka ja senator mogwel ma bende wantiere godo e studio ka okinyi ma kawuono, ang'eyo ni iyiengori e kweth mar Azimio la Umoja. Azimio geto yudo ber mane kotudore ni nyaka sani gisewacho ni kochakore ayanga juma manyien to ng'anyo biro bedo chieng' wuok tich kaachiel kod chieng' tich ang'wen. Biro konyo jokenya gang'o? Ang'o ma gitemo mar time pacho ka? Erokamano Joyce, to kendo kapok adhi mbele, to adwa ni owadwa mowuoyono be ang' oparie owachie ni to saa adi maber gi ng'anyo. To adwa ni mondo anyis ogandawa ni ng'anyo ma nyocha Azimio oluongo ok en ng'anyo ma jo Azimio kende. En ng'anyo mar jo Kenya te, nikech king'iyo gik ma Azimio ywago ok gin gik mahinyo jo Azimio kende. Gin gik mahinyo oganda duto te, kaka dak pek sani, kaka gik mane jo Azimio wacho ok en gik moluwore gi jo Azimio kende. Joyce, adwa ni mondo anyis ogandawa ni dine dwaro mar oganda gi pek ma giwinjo to oganda nyo wacho ni ng'anyo onego luong odiochieng' kodiochieng'. Ma en gima ber ni jatend Azimio ma en Baba Amolo Odinga nowacho ni mondo wang'any mana ndalo 2. To ka dine owinjo pressure maa kuom jothurwa, jopiny odwa mana ni mondo ng'any pile ka pile. To bende adwa ni mondo anyis ogandawa ni ng'anyo ma jo Azimio luongo en ng'anyo mikwayogo ni mondo jotelo ma sani obedo e piny ka William Ruto ochik ite ne gima oganda wacho. Joyce ng'e pile pile kata mana e dala ka in e dala. Kitedo chiemo ne nyithindo to nyithindo go koko ni chiemo ok romgi. Chiemo ok romgi. Onego ichik iti ka in janyuol maber ni to nyithindogi giwacho ang'o. Wan gima wawacho kaka Azimio en ni mondo jatelo ochik ite ne gima wawacho nikech jatend Azimio wuoyo kaka wi oganda. Beatrice, bing'e ni kata kotudore kod ng'anyo ma bende ne nitiere kanyo chieng' wuok tich, jopiny nyaka sani wanyalo wacho ni osewinjo pek ahinya. Kata ka nyoro ne watemo luwo gigo ma bende notimore, jopiny ywak ni nitiere gik mopogore opogore ma bende ne gilalo, yor yuto, moko mok nodhi e tich chieng'no chieng' wuok tich. Ka koro oket ng'anyo chieng' wuok tich kaachiel kod chieng' tich ang'wen, dong' ponono onyalo medo rocho chal mar ngima mar jopiny? Ng'anyo en yo mar kwayo jotelo mondo owinj duond jopiny. Ma mano kotimore kata kawuono kata kiny to wach ng'anyono ichak iduoge. Awinjo ka owadwa opimo ng'anyo ma timore South Africa to gi ng'anyo manotimore ka. Jopiny nyocha owuok, ka nyocha ineno kata e TV kineno, to jowa nyocha owuok kowinjo duond mar Azimio mondo gidhi ging'any e yo mamos. Adwa napar ni ka jatelo mar Azimio noluongo ng'anyo, nowacho peaceful picketing, peaceful demonstration, peaceful boycott, gigi duto manowacho nowacho gi kwe. Mano emomiyo ka polis nyalo dhi ni go nyathi manie ng'anyo gi bunde manegi. Awinjo kowadwa wacho. Wanyalo wacho ni ng'ama norocho ng'anyo e yor kwe mano onego bedi nikech kuom wacho adiera to nok waneno ka en e yor kwe ahinya. We wawinj ane pach Rajoro Moses ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Ng'anyo nosebedo nyaka sani odiochieng' manyoro Azimio, tend Azimio la Umoja kaachiel kod Lange kane giloso giwacho ayanga ni ng'anyo biro bedo chieng' wuok tich kaachiel kod chieng' tich ang'wen. Mano bende biro kelo lokruok moro amora e pacho kae kose biro miyo jopiny medo winjo mana pek mar ngima? Erokamano Joyce. Gima anyalo wacho ni ng'anyo madhi mbele e Kenya ka dhi kelo lokruok maduong'. Kendo kata mana king'iyo higni mosekalo chien go, handshake mosebedo kata ma 2018 ma 2007 yudo ka tok handshake kata tok mosruok lokruok nobedo e Kenya maduong'. Kendo bedo ni ngima ni malo no oromo ji ng'anyo. E higa 2011 kanyo Joyce, nitie gima niluongo ni Arab Spring. Arab Spring nochak kod mana ni ngima ne nitie malo. Manochakre e piny miluongo ni Tunisia. Ma ng'ato no owang're awang'a gi mach e street. Ni en ngima tek, sirikal, yani gik moko be nitie malo. And again, gima nadwa wacho ni jomoko ng'iyo gini ka gima Raila nitie gima dwaro ma konyo en owuon. Joyce, en adier ni Raila ok nind kech. Martha Karua ok nind kech. Stephen Kalonzo ok nyal nindo kech. Gima gitimo ni gitimonwa en ber marwa wa jo Kenya. To kopogore kod mano, gima nyalo kelo ng'anyo kaka sirikal mar Ruto osebedo ka tiyo ndalo dweche auchiel mokalo chien. Kibaki mano ka otelo the year 2002 tok higni adek no tok dweche adek noseloko gimoro amora ma economy ne dhi maber gimoro amora ngima ne dhi maber mok okelo nyaka somo manono mar school koro onge kaka Kenya Kwanza nyalo wacho ni mondo omed migi thuolo mondo ka gik moko otimore olokre koro manyiso ni an a support ng'anyo ng'anyo madhi mbele Kenya ka kendo en ng'anyo madhi kelo lokruok maduong' kabisa Joyce. Iwacho ni ng'anyo biro kelo lokruok mak mana ni jopiny nyalo bedo ni penjo ni lokruok biro biro karang'o. Kata kamano we wawinj ane kaka jo Azimio kata kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel kod Lange noloso odiochieng' manyoro ka bende kinde ma bende Raila Odinga noloso nitiere moko kuom gigo ma bende nonyiso jopiny mar mondo mi jopiny kik ti godo ka bende wanyalo wacho ni onyiso jopiny mar mondo mi o boycott tiyo kod products mopogore opogore e pacho kae mano moriwo tiyo kod kambi tudruok kata line mar kambi tudruok mar Safaricom somo gazet moro ma bende nitiere e pacho kae wach ma bende nyaka sani moko kuom kata jofwambo osewuok ka kwedo matamra gi nono wawinj ane kaka jo Azimio noloso monde. Face of our protests and response to public demand, we shall now hold protests every Monday and every Thursday beginning next week. For the boycott of Safaricom, Kenya Commercial Bank, and Radio Africa Media, particularly the Star newspaper, who have become enablers and facilitators of this brutal regime. Mano gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga e kinde ma bende noloso odiochieng' manyoro winjo kanyo e yo makare wasewuoyo kotudore kod kaka nowacho ni ng'anyo koro onego bedi chieng' wuok tich kaachiel kod chieng' tich ang'wen. Kwadhi e wachno mano mar koso tiyo kod gik moko kata wantiere kanyo kod kambi tudruok mar Safaricom, wantiere kanyo kod bengi mar KCB kaachiel kod jopiny onyiso mar mondo mi kik som gazet mar The Star. Wach ma kamano korka kori Fred Amoke. Bende magi gik ma jopiny gombo winjo gi sani ahinya ahinya to sani ma bende pek mar ngima nitie. To par ni kembe ma kamagi ma bende owacho gin mago mondiko jo Kenya tich. Erokamano Joyce. Gima duong' ma nyaka wakwong wang'e ni seche mwawuoyo gi e wach ng'anyo kata mana gomo mar somo gazet mar Star kata gik machalo kamano, wawuoyo kuom hustlers. These hustlers jomoko onge kata time mar somo gazedego. Pok nong'iewo gazet, en gazet oromogo kobone gine ring'o. To seche mwawuoyo kama, jo kambegi ondiko jowa kendo gindiko nyaka jowa mowuok e piny mar Luo Nyanza. To kwawuok nwang'anyo ni ok wanyal somo gigi, ok wanyal bedo gi gigi, ok wanyal tiyo gi Safaricom, nyiso ni watemo wacho ni jogi nyalo make losses to seche ma gi make losses to jowa emidhi riembe ang'o emidhi riembe tich koro kata kane wadwa ni mondo wang'any mondo mi jowa kik som gazet kik wane wati gi Safaricom Safaricom generally en be ma en otiye Kenya ka nikech king'iyo gine mamoko Kembe mamoko to nitie kuonde ma bende kidhiye to ok inyal tiyo kodgi. Koro ne wang'iyo ni kata kopo ni en yo mar ng'anyo, adwar ni awache gimoro matin ma mheshimiwa temo lero kanyo. Kwang'iyo wach mar ng'anyo, kwa ome chien e 2017, piny ne tek mane jowa moko ne paro ni mondo wapog kata Kenya obed ariyo, kinyalo paro kanyo. Mane wawacho ni gini dhi bedo matek, to nochopo kamoro mane wabedo piny mane gini ogolo gimiluongo ni handshake in March 2018. Handshake kane odonjo ne waparo ni handshake ne dhi loso kind jo Kenya. Adieri nokelo kwe e Kenya kama ngima. Ma seche moko go ne oketwa mondo wa boycott some other things ma bende ne ji o boycott, to handshake ka notimore to kwe nobiro bedo. Seche mane kwe obedo, ne wayudo ka nitie jok moko ma bende noywak. Nyiso ni the deputy president mane nitie by then, who is the current president, nodhi othich oko e ang'owa e sirkal. To gini Nokothiche oko e sirkal, pod dong' ne en jalup jatend piny Ne en Kenya. jalup jatend Kose piny nothiche Kenya. oko e yo machalo nade? Ne nitiere rights mane koro ok oyudi kaka jalup jatend piny. Iwinjo? To gini ne jowa moko ng'iyo ni samoro onyalo biro inyo jo jatelo mar Azimio e 2022. Nyiso ni ok obi bedo kokedo n'oganda ma is the common mwananchi. The deputy president mane nitie sechego no capitalize on this, ochako fight on behalf of the common mwananchi. Ma the common mwananchi nodhi ong'iyo kode. Adieri kwang'iyo seche ma koro waluongo ng'anyo Joyce, ng'anyo ni en dobed mana mar jowa ma Luo Nyanza. Nikech kane wang'iyo kaka ji no ong'anyo, wawacho ni gini en mar oganda kendo odhi konyo jopiny. Dak ne wanene e bombe mamoko, dak ne wanene e areas mamoko. Ang'o momiyo ne en mana e Luo Nyanza to gi Nairobi kata kuonde mamoko to notimo ang'owa? No onge. Ne odhi bedo gino maber kane wawacho niya wang'anyo to the entire country nowuok ng'anyo kendo ne wan e pap kidhi Machakos jogo ng'anyo, kidhi Kisii, kidhi kata Turkana ne nitie ng'anyo. To ma kane wang'iyo to wayudo ni en mana wan ema ne watimo ang'owa? Ema ne wang'anyo. Seche mwatimo kamani, wadhi riembo jok miluongo ni investors. Joyce, wang'i gini kata kigo dalani. You need some few days mondo i organize odi obed kamoro maber minyalo wacho ni kom ni aket ka, ma aket ka. Sani ne Kenya Kwanza obiro e loch. Chuno ni ne gigo dala. Nyaka ne gibedi ma ging'i ma giwach ni ma watim kama, ma watim kama. Koro kane wamiyogi 1 year, to bang' 1 year wawacho ni wasemiyogi time moromo, koro wachak ng'iyo ane ni to gik manyicha gi promise ka, adi ma gise fulfill. Matiende ni sani ponono mana kaka isewacho kanyo ni ponono bad timing mar ng'anyo ma Yes. ok e sa. Ma ne pod Nonego ok gimigi oromo. thuolo moro. Nonego wabed kata gi thuolo moro Aneno mar ka dwe. wach moro ilo Rajoro Moses. Yes. Mana mapiyo piyo kapok apenja ne Beatrice. Gimomiyo magi e kembe ma bende ong'is jopiny ni kik ti godo. Yes, Joyce, kapok adhi e mano, dago mar mondo mi apogra kod jalony. Amoke. Yes, Amoke. Awinjo koluongore ni en jalony e weche mag siasa, to kaka owuoyo ok ochal ka jalony e weche mag siasa nikech Amoke temo wacho ni ng'anyo mondo mi obed ng'anyo nyaka bed ni counties 47 mane Kenya obi e ng'anyo. Mano ok nyal timre. Kata mana in US higa mar prochiko, I mean, nini, prochiko, nini 16, no, 1968 kanoneg Martin Luther King Jr. Joma nong'anyo ne en mana states 29 kuom 50 mane US. Koro kata mana Kenya kae be, kata mana nini, in 2017 joma nong'anyo no ok en Kenya te. To gini be ok onego bed ni ing'iye kamano. Ing'iyo ni to ng'anyo ni nyo affect economy koso ooyo. Jalup ker nyowacho maber ndi ni ng'anyo manyotimore nyoro nyokelo lal ne Kenya mar bilion 2. Senator ma Nairobi nani Johnson Sakaja nowacho ni ng'anyo Sifuna. Yo senator. Edwin Sakaja. Sifuna. Sakaja, Governor. I'm right, Governor, governor. governor Yeah. ma Nairobi. Yeah. Nowacho ni ng'anyo nyomiyo choko mar ushuru ma Nairobi nyoyudre mana nus milion 30. Koro manyiso niya, ok wanyal wacho ni ng'anyo manyotimore nyocha onge kod impact e Kenya kae. En kod impact. And again, gik ma nyo Raila nyoyierogo ma mondo mi kik ji tigo go. Raila kata Azimio neno niya, kok oti kod gigo ni magi joma miyo sirikal ni ema miyo timo gik motimogo. Kod kata mana yuto margi, kata mana funding bende wuok kuom KCB nini. And again, apart from mano, gima nyo Raila timono en gima osetimore e pinje mamoko motiyo. To gima nyo timo kendo no bende nomiyo Uhuru Kenyatta nodok chien mowacho ni aa wamany nini Raila Odinga. Piny dhi marach nikech economy koro ne dhi marach, gik moko chung', ngima tek. Koro gik manyo yierogo, ng'ama ong'e siasa adier kata ng'ama oseneno gik matimre e Kenya nyalo neno adier adier ni mago gik madhi bedo kod impact economy mar Kenya. Korka Thank kori you. Beatrice, in kaka senator mogwel, nyaka sani Safaricom, KCB kaachiel kod mano gazet mar The Star, bende en gima kare king'iso jopiny mar mondo mi ochung tiyo kod chenro ma kamagi? Wang'ni wanyalo wacho ni berbere ok omulo gik madhi korka chiemo chiemo kaluwore ni mar higni mosekalo nitiere gigo madhi korka chiemo chiemo ma bende nonyis ji ni kik ti godo. Adwa ni mondo anyis ogandawa kaachiel kod jogo mwagogo mbaka ni mano en mana chakruok. Kiwacho ni Iwacho ka, chakruok. En chakruok. Moko pod Nikech biro. ing'eyo, moko pod biro. Ing'eyo maber ni baba nowacho ni wabedo gi boycotts. Mano en mana achiel kuom gi. To kapok abiro e wach boycotts, to adwa ni mondo anyis owadwa Amoke ni ng'anyo manyo Azimio luongo kendo ng'anyo manyo otimore ne ok en ng'anyo mana mar oganda wa kende. Ing'eyo ni baba kapok nyo wagik e ng'anyo, nyo wan gi mbaka mane wagoyo e counties ka wabiro. Nairobi ne en focus nikech Nairobi en capital moriwo oganda duto te. To kendo kane ineno, Nairobi ka ok joluo kende modake, to bende kane ineno maoni mag ji, ne ineno nyaka okuche mag ohala kawacho ni gisiro ng'anyo. Gima jowa ne wacho en mana ni sama ji ng'anyo to kik keth gik moko. Joyce abiro mana e wachni no. Koro miya adwa ni mondo anyisi ni king'iyo ng'anyo ni kaka ma joluo to ng'iye e yo matut nikech Nairobi ok joluo kende modake. To bende Joyce, adwa ni kapok adhi e wach boycotts, taler gimoro ne ogandawa. Ni kethruok mar gik moko sama ne ji ng'anyo en yom yom mar polis. Yom yom mar polis e yo machalo Ing'e nade? maber niya, polis ok onego yiengre konchiel ni ng'iyo mana kor sirikal kende. Polis rito ji duto te. Kane ineno South Africa, to polis ne kowo ji kadhi. Emomiyo awacho niya, ka polis dino bedo ni kowo jong'anyo, to gibet ka girito mwandu ji, ni ineno ka joma ne ng'anyo ka nowuok kuonde ma gintie, ne giwuotho ka gibiro e center mar the city. To ka ng'adi Ne ok matin, gidwar- ka ng'adi matin Beatrice, Yes. mos ahinya kuom ng'adi. Kaluwore ni kata wach ma bende ne wuok ka migawo ma bende ochung' ne arita e pacho kae. Iwacho ni kapok ji odhi e ng'anyo to onego bed ni gichwalo ote ne obila mar mondo mi ging'ise ni tarik ma kama wabro bedo ka wang'anyo. Adwa Tiwacho ni kweth mar Azimio pod nok nochwalo kwayo ma kamano. Magino mawacho ni ng'anyo ne en ataro mar chik. Chik wacho niya, ok itimo notification ni wabiro ng'anyo odiechieng' ma kama, kendo Azimio nowacho maber ni wang'anyo tarik 20 e ng'anyowa ni wabiro ng'anyo ng'anyo mamuol, to kwachopo e center mar e city to gima wabiro timo ni wabiro kawo otewa ne gi joma tin katero kuma Ruto nitie. Ote no noseter To adwa adiera? to ne gichiwe nade? To iyudo ka polis nogeng'o kamoro amora. Kane gionge gi wachno, to polis nogeng'o wang'a yore duto te nang'o. Ming'e niya, wachiw puoch gi pak ne jatendwa mar Azimio nikech notimo gino e yo mamos kendo ne ok odwar gik makelo kethruok e yo mang'eny. Nobiro abira kwa wuoth. Adwa nyisi ni Joyce kata wan mana parliamentarians nwachako wuoth kwa e parliament karwa mar tich kwawuotho mos kwach wuotho mos kaka oganda mochokore kwachiko KICC. Kane pok wachopo kanyo, polis obokore aboka ka muocho tear gas to go pi kuom wabunge mawuotho mos mwapenjogi ni to en koko mane ugowa nang'o mwawuotho mwadonjo KICC ka warito jotendwa moko. Polis nomako kamoro amora ka gigeng'o nyaka gi mitokni. Adwa nyisi ni sama baba Raila Amolo Odinga ne ni Serena koikore mar koro chiwo press conference kendo mondo obi e city, polis nodino wang' yore duto te gi geche. Mano ok en tich polis. Ineno ka nyoro ka Kimani Ichung'wa, majority leader e National Assembly, nyowacho niya ni mondo polis koro dhi omak Raila. To kendo Kimani Ichung'wa noe pako polis kuom tiyo maber. Adwa napenja moke ni to koro Kimani Ichung'wa ne pako polis kuom nego nyathi sikul mang'anya ng'anya mos Maseno, koso kuom go jotelo, koso kuom mako minority leader, koso mano ok en tich polis. Amoke, inyalo wacho ne, inyalo wacho Polise nyaka ng'e, Amoke, kapok idhi mbele, polise nyaka ng'e ni ondikgi gi jopiny mar rito jopiny, mar rito gige jopiny e sama jopiny timo gigegi e yo mapole kaka nyo Azimio Adwa ni timo mak mana protest. paro mar boycott no pok imulo kanyo matin. Amoke, nyaka sani waseng'eyo ni kweth mar UDA nowuok oko ayanga odiochieng' manyoro ka gin bende koro giloso kotudore kod wechegi mag ng'anyo. Bende wabiro winjo ane kaka moko kuom gi noloso. Achiel kuom gigo mane giwacho onego bed ni mako Raila Odinga. Giwacho ni Raila Odinga ema nogolo guns mage mar mondo mi odhi oko kacha oketh mwandu mopogore opogore. Ka bende giwacho ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ema ponono siro, kata wanyalo tiyo kod dho ngere no fund demos makamagi. Weche makamago ka wuok kuom kweth mag pinjo pingo piny owacho bende en gima kare? Erokamano, Joyce. Gima adwa kuongo awacho ni senator kod my brother ong'eyo so well ni police is working under instructions. Konyise ni tim ma to timo. Mana kaka in bende kama itiye nitiere your boss mami instructions ni tim kama. Seche mane wawuok, mane jo government owuok defend police, ne gi defend police in the sense nikech king'iyo ng'anyo mosetimore chien kocha, ji mang'eny osebedo kotho. Iyudo ni one day wakwano jok mang'eny motho e seche ma demonstrations dhi mbele. E seche mane ma otimore, police notemo restrain, nyiso ni ne gitemo matek ma kata ka ning'iyo runinga to seche moko nineno ka polis ringa ringa pia moringo dhi molal. Ang'o momiyo nodhi olal? Mokwongo tear gas orumogo, odong' gi bullets to ok odwa noneg raia. Koro en emotimo ang'owa? Oringo wene raia yo mondo otim ang'owa? Mondo odhiyo. Koro seche mane wapuoyo police, ne wapuoyo police, ok ni police notimo maber, but ne gitemo ma ok ne ginego ji, ne gitemo mana ga, pogo ji. Nye awuoyo gi achiel kuom jok mane nie e ng'anyo nyocha nyicho make kato ne wadhi wagole. Owacho ni Mano ng'a? Ja UDA kose ja Kenya Kwanza? Ja Azimio. Koro ne wadhi wagole, to seche ma wagole okoni nogoye gi pigi cha, to ne gi realize ni pigi cha ne ok okel pi moro ma ilo del cha. Ne gikel akela, gidhi gituomo atuoma pi machingni. Koro emomiyo ne kata igo gi pi to giling' aling'. Entie pi moro ma ilo del cha. Ne gikwera ni pigno ok otimo ang'owa? Ne ok otigo this time round. Nyiso ni police ne entie to nodwa kweyo raia. To de adieri ma kende bende nyaka wang'e ni police bende en dhano. Seche mane ji dhi e ng'anyo nitiere jok ma timbe maundu go beyo negi. Koro kodhi kucho to en kidi ema otimo ang'owa? Ema obayo. Seche modiro kidi ni, police biro retaliate by goyo tear gas. Iwinjo? Adhi piyo mondo awene jowetega. Nitiere wach mipenjo kanyo mar Uhuru Kenyatta. Wang'eyo maber ni Azimio en Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta nowacho ni en jatende en ng'a? Raila Amolo Odinga. Dong' mano nowacho in public. So seche ma Raila Amolo Odinga timo gimoro, wabedo kwang'eyo ni en kaka ja Azimio motegno, kaka jatelo mar Azimio, nyiso ni nitie gik ma ka gitimo to embe nyaka lwete tim ang'o? Obedi. For example, kata mana senator will confirm ni ka gin gi gimoro ma gitimo kaka senate, idhi tim kaka senate, nitie nyaka kaka ang' lwetgi giduto tim ang'o? Chope wachni. Mano nyaka ang' gigole pesa moro matin mondo gidhi gi achieve what they want. Uhuru Kenyatta as a member of Azimio to kendo ng'eyo ni Raila Amolo Odinga ma bende amiyo luor kabisa e jatende, nyiso ni seche ma ang' gimoro timore nyaka gibedi to ang' nochiwe gimoro. But I cannot substantiate that because I don't have evidence, but it is something that is in the public domain. Rajoro korka kori, Joyce. wami ane Yes. Rajoro thuolo Joyce, mondo Joyce, ok Adwaro oloso yath. ahinya. We wami ane Oselos. Rajoro thuolo ahinya. Bende inyalo mak Raila Odinga kaluwore kod ng'anyo ma bende yando timore e pacho kae, kaluwore ni ne waneno jogo mowito ngimagi, waneno mwandu mopogore opogore ma bende nowaseneno ka bende nokethore, gigo ma bende nyaka sani omiyo uchumi ma pacho kae okethore. Bende onego omak Raila Odinga, to bende Uhuru Kenyatta ema siro ng'anyo ma bende sani koro ochakore ayanga e pacho ka. Erokamano Joyce kod jokanyanam manenowa. Ing'e ni ka ng'ato wacho ni Uhuru ema miyo Raila timo gigi, to mano ng'ama kia history mar Kenya. Raila ochako timbene gi in 90s. Ma kata iyudo ni kane tok yiero ma 97 gik moko nok odhi maber nopingo ni okwal kura. Ma Raila ovunjo party mare, handshake nobede, ovunjo NDP mare, ma obedo kaka Secretary General mar KANU. Ya? Kendo ei Kibaki, en adier ni noyombo 207, mano gima kata e tiara mane kot anyalo wacho kaka noyombo. Ma handshake nobedo e kinde kod ng'a Ochando Kibaki, okay, yani gik moko notimre, jo Kenya nigi ji notho, gik moko nokethre ma handshake obedo. Koro sani e, ok dang' wach ni Uhuru Kenyatta ema miyo Raila, ema fund Raila. Again, mako Raila to gi Kenya masani to koro tek, kama koro wachope, to chien kucha to ne nyalre. En adier ni ji maro chalo kaka Raila chalo ni kata joma rom kode osemaki kata mana chien kuchocho. Nelson Mandela during anti-apartheid movement in South Africa nomaki prochiko ni 56 mogol 61 kendo chako make 62 nyaka 90. Ma sama nomake no ji nodhi e street UK kucha ji nong'anye but onge gima notimre nok mondo oket e jela higni 27. Koro kata mana Raila Odinga but gi sama koro awuoye ni to mako Raila tek. And again king'iyo higni manomake ka 83 ndio Moi ne nyalo wacho niya nonyalo yudo gima omakorego ni magi joma ne da gola e telo nikech history mar Kenya 82 ne nitie gima iluongo ni coup ni da gol Moi e sirikal. Koro Moi nowacho ni okay un ema udwa gola e sirikal kara koro we mondo atim ang'o adil kodu. Noket Raila e jela higni adi malawo mana 8. But kama koro wachope ni to mako Raila tek. And again Ruto be ok ofuwo. By the way Joyce an ago kura ne Kenya Kwanza. To gima koro miyo koro aloko paro en ni kaneno kaka sirikal ni timo gik moko ok mora. Nikech king'iyo mokwongo, Ruto nyaka ne donj e telo. Osemedo cheo ne joma noyombi, I mean position ne joma noyombi mondo otim ang'o? Oyud kama timo ang'o? Oyud gima timo. Samoro gin kata gik moko ma bende ok kony. King'iyo CAS, oket ji 50. Uhuru Kenyatta mane okwayo PSC rusa ni mondo miyauru rusa ma kama mondo atim ang'o? Aket go ji maka ji 22 mane okwayo. Momiye. Mano 2018 January. Koro in fact CAS chon inyalo luongi kaka assistant minister. But gi sani ji 50 timo ang'o? Economy rach, ji chandore, ngima tek. Apart from mano, nyoro e gazet manyoro Joyce, iyudo ka pesa moket mida nyiewo go gari miringo go kod ker kod jalupne kod nani Mudavadi en milion 802. To kiriwo kod joma moko to en bilion 2. Koro ne niya, sama jogi nodonjo e telo September kanyo, Gachagua nonyiso jopiny ni ne giyudo kang'o mani nono, agulu mar Kenya ni nono. Ne giyudo mana milion 90. Mano e gima nonyiso jo Kenya. Koro pesgi to koro a kanye? Adwa ni wawinj ane pach Beatrice bende thuolo bende aneno ka mayowa wang' Adwa ni wasa mondo maro osedhi adwa ni mapiyo mondo piyo. anyis ogandawa kaachiel gi jambaka wadwa ne buogowa gi wach mako Raila to ae uru nikech mano gima nosetem manotamore. To bende adwa ni sirikal mar Kenya Kwanza owe focus e buogo ji, e mako Raila, e timo kiang'o, gi focus e gik ma jopiny dwaro. Nikech kimako Raila kata imako ng'a, ok bi duoko nengo mar dak piny. Amoka adwa wacho ni sirikandni oa e gimiluongo ni double speak. Wacho gini titimo gini. Ok inyal wacho ni piny tek, ni onge pesa, ni wamiu thuolo, ni wamiu higa achiel, to ji adek dwa nyiewo mtokni gi milion 802. Nya wuoyo gi kijana moro matin, nonyisa niya, kidhi e Ramogi kawuono, to penjie jauda ma un go. Ni to milion 802 ni, be ginyalo kawo part of gi, gidhi go Turkey kuma ne giore kony, mondo gipenji ka jogo bo tiyo gi chiemo go nikech Turkey ok dwar kony maa Kenya, mondo gikel gigo kony. jo Kenya. But mano ok e gima adwa wacho. To Beatrice, wach mar kweth mar Azimio nyiso jopiny mar mondo mi kik ti kod kambi tudruok, laine mag kambi tudruok mar Safaricom, bengi mar KCB kaachiel kod somo gazet mar The Star. Iwacho ni mano e chakruok kende. Mano e Bende mano e gima kare timo Mano sani? e chakruok kende kendo sache ing'ada ka adwa bire boycotts pod adwa nyiso ogandawa kendo apenja moko ni dola wach adi kawuono 141. Mano nyiso nang'o? Amoko nyis jougo niya giaye chiwo tich mipar ikawogo piny konchiel to we oganda mamoko, tribalism on appointment. Nyo awinjo ka iwacho miuru counties pesa. Counties onge gi pesa kacha. Sama koro ukawo milion 800 minyiewogo mtokni ne ji 3, pesa gi wachiwe counties nikech counties ema koro jowa chiegni go ma ka pesa odonje to jowa nyalo winjo To wach mar pesa. boycott ni Koro dagomb kabire mar mondo boycott, gimule kabire mapiyo. wach boycott. Joyce Weng'ada, ni iwinjo ka Thuolo marwa ni ema iwinjo dhi ka William mapiyo Ruto piyo. obedo gi cabinet meeting mokalo niya ni privatization mar kembe mag sirikal koro idwa gol oversight mar MPs mondo ka gidwaro to gidwaro gitimna kaka gidwaro. Samoro wachich ni kembegi nitie jou madwa ng'iewo to ok gidwar mondo oversight obede mondo ne. Gima Ruto timo ogandawa mondo ong'e en ni Ruto ok dwa luwo chik. Owacho ni o respect the rule of law to en emoketho chik. Wabunge modwa gole oversight mar sama itimo privatization gi, wabunge gi ema jopiny oyiero e wang' gi. Jopiny koro ok nyal chopo ting'e ni kembe gi gin mek jopiny. Koro kaduogo e boycott, mana kaka owadwa nosewacho ni gigi an to aneno ni giber. Gimomiyo giber, ka jogi nigi lwedo e sirikal mahinyo jopinyni, to kare ber mondo wegi mondo sirikal owinj pek, jopiny owinj pek, mondo sirikal owinj pek, mondo duond oganda through Azimio mondo owinji. Ineno ka nwakalo boycotts machon, Brookside notimo ang'o? Nowe. To kendo nokelo lit. Mano samoro ema nomiyo Uhuru Kenyatta odok piny mondo ochik ite. And so boycott ayiego to kendo wawacho ni mano e chakruok, wan gima Azimio Leader wacho ema wabiro tiyogo. To adwa tieko kawacho niya, Raila nodonjo e siasa kapod Uhuru Kenyatta onge e siasa. Emomiyo ka jo KK nigi problem gi Uhuru Kenyatta to gichik itgi e gima Azimio leader mar Raila Amolo Odinga wacho, giwe kelo wach Uhuru Kenyatta nikech an nyaka nyocha wachak wuoth gi Azimio kuonde mwawuothe kata kwadhi e press conference an pok aneno Uhuru Kenyatta. Koro ka un gi gimoro muluororugo kaka joma nyocha otiyo together, Thuolo marwa maneno kadhi mapiyo piyo. Yes, an gi- Kapok idhi Madachi. mbele, we wamul ane gigo mabende kweth mar kata duond bura mar UDA nowacho odiochieng' manyoro mano kotudore kod ng'anyo mabende notimore e pacho kae chieng' wuok tich. Ka bende giwacho ni kaluwore kod gigo mopogore opogore mabende nokethore e pacho kae, mano koriwo nyaka apisi mar UDA e kaunti ma Kisumu. Giwacho ni kweth mar Azimio ema onego bed ni, kata kweth mar Azimio, duond bura mar ODM ema onego bed ni chulo gigo duto ma bende ne okethore kuro. Wawinj ane kaka gin bende ne giloso monde. Commend the police for the very good work that they did yesterday. We want to ask them today that they must hold people to account for the anarchy yesterday, for the massive looting of property and destruction of property. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa That the only way you can get development is by picketing and throwing stones so that he forces his way. Arguments about the cost of living contradict his earlier position and are unsupported by the fact of prevailing market prices. His agitation has to do with subsidies that were allocated under the pretext of cushioning Kenyans from high prices, which in fact were embezzled by Azimio handshake regime. Jowa gik maketho gin mana jowa, gik maketho gin mag jowa, omiyo kik waketh giwa. Wanyalo bedo ni wanyalo chiwo pachwa mok waketho gimoro amora. Jagoro mar UDA Cleophas Malala okone gisendiko ne apisi Mago jo kweth mar UDA kata kweth mar sirikal ka bende ne giloso odiochieng' manyoro gichwalo ng'ur mopogore opogore kanyo ka bende giwacho kanyo ni jogo ma bende notelo ne ng'anyo ma kamano onego bed ni imakogi kata gibedo accountable ne gigo duto ma bende otimore e pacho kae. Nyaka sani ne wawinjo ka bende iwacho kanyo ni mano ma bende nowach kanyo kod jagoro maduong' mar UDA mano Cleophas Malala nowacho kanyo ni nyaka sani gibiro ndiko ne mano apisi ma bende ochung' ne duond buche mag siasa e pacho kae mano Office of the Registrar of Political Parties mar mondo mi ODM okaw ting' mar gigo duto ma bende nokethore e apisi mar UDA county ma Kisumu. To adiera ne waneno ka bende kweth mano apisi mano mar UDA county ma Kisumu adiera nokethe to kendo nitiere kata nyamburko ma bende nowang' kacha. To bende ber ka ODM kende ema kaw ting' ma kamae kwachako kodi Amoki. Yes, mapiyo piyo Joyce, adwa wacho ni ing'e ni Azimio nigi offices e counties gi te. To counties ma gin gi offices nitiere nyaka jok ma support Kenya Kwanza. To seche mane ng'anyo dhi mbele mar jopiny, jo Kenya Kwanza supporters ne ok owuok odhi owang'o office mar ODM kata office mar Azimio e kuonde ma jo Kenya Kwanza ni ang'o nie gi base. To wayudo ni gima notimore Kisumo, seche mane koro wawuok, jopiny nowuok dhi wang'o office mar UDA ei Kisumo. Office notimo ang'o? Giketho ma giwang'o nyaka geche mane nie iye kanyo. Office ne otimo ang'o e yo mar ng'anyo koro? Nikech onego bed ni ka wang'anyo e yo mamuol, to wadhi e ndara. To wating'o kaka ne baba owacho ni ji oting' gine ma, kitamba ma white. Onge ng'ama naneno koting'o kitamba ma white. Instead, ne giwuok kuma nonego ging'anye, gidhi wang'o ofis. Koro miyo, ka guogi okayo ng'ato, kata guogi okalo to dhi okayo nyathi moro kocha, donge in iwuon emichulo ng'at ma guok okayono? Nyiso ni thieth duto mar ang'owa mar nyathi ng'ama guok okayono, in kaka wuon guok in emonego itim ang'owa? Ikaw ting' machalo kamano. Emomiyo kane en gima ber seche ma Cleophas Malala wuoyo, nowuoyo ni kaluwore gi ng'anyo manobedo to jok manong'anyo ne gin joge Azimio to kendo ne gidhi extra mile ma gidhi giwang'o ofis gi gik mane iye. Nyiso ni onego bed ni jo Azimio kaw responsibility. Onego bed ni gidhi giloso ofisno ma gichul gigo mane otimo ang'owa mane okethore e iye kanyo. Mano emomiyo Cleophas Malala nowacho ni samoro kopo ni ni wachomo gi tir ni mondo gichul gigi to ok ginyal chulo, but wanyalo ndiko ne political parties mondo ginene mondo obi mondo o force gi or mondo ochun gi mondo gitim ang'owa gichul gigo mane okethore ei ofis mane nitiere ei Kisumu. Joyce, Beatrice, adwa, aneni wach moro ili kanyo. Mana mapiyo piyo, thuolo mar wach aneno ka maila en mana ni awinjo kowadwa owacho ni ODM okaw ting' ni jo KK ne ok odhi wang'o UDA office. Pod adwa nanuo gini mondo odonjna moko niya. Azimio noluongo ng'anyo mar jo Kenya. Ok ne en ng'anyo mar jo ODM, ok en ng'anyo mar jo Azimio, ne en ng'anyo mar ji duto. To wadwa wanyalo ng'e nade kata ka jo KK ok ema nodhi owang'o ofisgi mondo giket ODM kaka party marach nikech ging'e ni Kisumu en kar ODM. Mano diang' wang'e nade nikech kuom joma ne ng'anyo nok waneno joma orwako uniform, mamoko jo KK, moko jo Azimio, ne gin jo Kenya ema ne ng'anyo. To pod wadwa ni wawachi mane wi gik miwachogo ni mondo wanyis jotelo machalo Kimani Ichung'wa, machalo Malala, machalo Ng'awa ni Kenya ka itiye gi chik. Kenya ka we have a constitution monego tigo. Ok en go agoko. Gima mondo KK otim owadwa gichik itgi ne gima jopiny wacho. Ka gichiko itgi ma giwinjo gima jopiny wacho e wach cost of living, e wach yiero commissioners mar IEBC, nikech ing'e maber ni Ruto nyocha okelo panel modok mana kod chiel. Magi e gik ma jatend Azimio wacho. Ma mago kotim to ji dhi mana mbele e yo maber. Moses Rajoro, mana mapiyo piyo. Yes, mapiyo piyo. Gima nanyalo wacho korka wang'o UDA offices ma Kisumu en ni ing'e ni maka be mana dhano kaka wan. Kendo gibe gin kod ich wang'. Nikech kaka ne in fact kisomo report mar Kenya Human Rights nini what commission ne giwacho maber ni police nyotamo japiny ratiro mare mar ng'anyo. Yeah? Kendo ichak iwacho maber niya, nitie joma ne omaki e yo mok ber. Ma wacho gima nitie, ok awach gima paro. And again, Cleopas Malala gini, Ruto is very, very smart. Kendo kata mana king'iyo kata mana kaka nyoro, joma nyo keto mbele mondo owuo, gin joma e tribe mamoko. And again, keto Cleopas Malala kacha, okete mondo mi ne yiero ma 2027. Nikech king'iyo mos, nyo okete kacha ni it, to osenyise ni mondo otim ang'o? Ovunj party mamoko mondo ji obed kod UDA. To iyudo ka, apart from mano, gima dawacho korka lal mag gik manyo timore mag gik manyo oketh mag UDA. En adier Joyce ni kwasi neno chien kuchocho, ng'anyo mamuol ok nyal kelo lokruok. Ok na support gik manyo okethre, but e Kenya ka waseneno. Nikech Ruto ok da winjo wach kata kwayo mar Azimio. And again, kama pogora kod Azimio matin, yani kuom demands mag gi te, en kar nyiso Ruto mondo oyaw server. En adier ni mano to chik no to Ruto onge go. Mano chik ok oyiene. En mana niya, nikech server noyaw, Oyiene ng'a? Okay, mano ineno korka weche mag IEBC wan kod IEBC Act, Election Act, wan kod Constitution ma mano okete e chapter 7 maler. Recruitment of commissioners. Yes. Korka mar keto joma nyien meko ida ketgi, mano be chik oketo ni onego bed ni o involve joma moko, ok otime kende en owuon. Koro mano nyalo dok chien ni mano to winjre, but korka yawo server to server doho maduong' kane Azimio otero kes gi malo, nonyiso IEBC mondo oyaw server. Moyaw. Mano as per gima judges nowacho. Koro kata noyaw kata nokayaw, but doho maduong' nong'ado ni servers Noyawgi. Noyaw. Thuolo marwa ema neno ka rumo dagomb mar mondo mi amiu thuolo mar mondo mi uchwal pachu mogik. Sam Jakom kokalo e Facebook kae onyisa ni antiere kod penjo ne Amoke. Owacho ni nyaka tim yiero nengo gik moko medore. Koro medruok mar gik moko bende pod onego omedgi e ndalo. Ang'o momiyo nengo ngima medo idho? Amoke ka iyie to wacho ni ilere mathoth. Wacho ni ilere mathoth kotudore kod weche ma kamago. Pod idwa nomedu na ndalo kotudore kod thuolo mag medruok mar ngima pod idho malo. Kanyo be pod idwa nomedu ndalo mar mondo mi ulos e yo makare. Kaachiel kod pachi mogik. Bende ng'anyo gi ponono biro miyo jatend piny William Ruto akia ti kod wach mar ni biro bolore mar mondo mi obed kod twak kod Raila Odinga kose onge lokruok moro amora ma wabo neno. Erokamano, agombo ni mondo anyis jawinjowa ni seche ma nyicho Uhuru Kenyatta wuok e telo, noweyo ka ngima oseidho malo already. Kata king'iyo mogo, seche moko ne wadhi mwang'iewo mogo siling 160 motimo oketo gimiluongo ni subsidy kato waduogo wang'iewo mogo. Mogo no mondo ni iyude Nairobi ka, ne idhi e supermarket tinyisi ni nyalo mana kawo ariyo Joyce, ma kanyo to kata senator nyalo confirm. Ni inyalo ma kawo mogo ariyo nikech mogo ni nokele ni en 100 bang' ka noseket subsidy. Subsidy noketi manokawo only 2 months then mogo nodok e wang'e. Koro seche mane government manyien obiro to ne ging'iyo ni ok gidhi keto subsidy but gidwa ng'iyo a lasting solution mondo mi kik nengo mogo wachak wabed ni waywak ni nengo mogo otimo ang'owa odhi malo. Koro miyo ne giparo ni kik waket subsidy but wang'i the best way mwanyalo timo ang'owa mwanyalo Lasting solution na en mane? Koro Mana one, mapiyo piyo ne kotieko. government okelo gimiluongo ni fertilizer e yo makende ma nengone ni piny mokwongo mondo ne gimi farmers mondo farmers jowa mane timo farming odhi opur mondo opidh bando moromo nikech kwabedo gi enough maize to nyiso ni millers wa will be ready to do the enough production mondo wayud enough mogo donge. Koro miyo ne gikelo cheap fertilizers. Not only that, sani government is committed ni wadhi gero dams nikech gima osebedo ka hinyowa e Kenya ka mogik en oro. Ka oro omako Kenya tiyudo ni seche moko kuonde moko monego wayude bando moromo ok wanyal yudo nikech chieng' ng'eny. Koro government is working out mondo wabed gi enough dams in areas ma ka koro chieng' biro to we can do irrigation. Seche mwatimo irrigation in our puothewa nyiso ni wan gi enough food ma wanyalo timo ang'owa mwanyalo sustain go the people of Kenya. Let me say, awinjo ka owadwa owacho niya ni Kenya ka ok wanyal receive, ok wanyal yudo gimoro ka ok wadhi ka, ni ng'anyo mamuol. mamuol Ok kony. ok kony nyiso ni he is supporting ng'anyo mar violence. Nikech ka ok omuol to nyiso ni en makwiny. That's the opposite, donge? Koro miyo seche mwawacho ni ng'anyo mamuol ok nyal konyo, nyiso ni kare jo Azimio ne dhi e pap kacha, ok ni gidhi ng'anyo mamuol, but gidhi kelo ang'owa? Gidhi kelo koko mondo ne ni gini otimore. But adwa nyiso jowa, seche mwaketho Kisumo, mwaketho gigewa man Kisumo, how long will it take us mondo wachak wa rebuild Kisumo? Kwa wang'o ndara mwatiyogo Kisumo, mwawang'e molokore pothole, to nye osegere mobedo maber, kata wadhi wawang'e mokethore, wabiro yudo thuolo kanye mondo wadog walosego? Three, wadhi kawo jomiluongo ni investors waketo at bay. They will not want to come to Kisumu. For example, Thuolo marwa mana mapiyo piyo. Amoke napenji kata we amoko otiek ochiw pache mogik e bwo nyiriri 30. Bende Ruto nyalo bolore orom kod Raila gibed e twak mar mondo mi kwe obi e pacho kae kaluwore ni kwe kende ma jokenya dwaro. It's in public domain ka Ruto wacho niya en ready mondo giwuo nyicho wacho kata ma nyocha cha en ready mondo giwuo gi any Kenyan citizen ma is having the Kenyan at heart. Koro gibiro to gibedo nyiso nang'o en ready mondo Raila obed gibedi giwachi mondo ging'i ni to yo mane makende mwanyalo sudo go Kenya mondo the common mwananchi, the hustler mane ringo bang'e ka oyud kaka nyalo chiemo, oyud kaka nyalo keto mogo e mesa. Erokamano ahinya. Yes. Beatrice, wachni mogik. Atieko Raila bende oseikore mar mondo mi obolre omosre kod Ruto kaluwore ni sani to nosewacho ni ok odwa sirikal mar nusu mkate, ok odwa handshake. Obiro bolore mar mondo mi otwag kod sirikal kwe obed e pacho kae mana mapiyo piyo kwa Gima Raila wacho en ni Ruto chik ite ne jopiny. Bolruok is neither here nor there. Ruto kaka president adwa nawach ne ogandawa ni gini osetame. Gini otame to jothurwa kikawo gimoro, kikwalo gimoro gir ng'ato mane ok iikori ne, rite tek. Gini otame, oyie mondo joma nyalo konyo jo Kenya okam in. Gima nyiso ni gini osetame, king'iyo kata levies nomedi, awinjo kiwacho ni wamiu higa achiel. Sirikal nochiwo kata report mar 100 days. Be ing'e ni kawuono levies mar mtumba oa e siling 24 per kilogram to dhi e 108. Ting'e ni ohand mtumba ok awuo ni hustlers ema go ohand mtumba. Kare hustlers mage ma owuoye. Adwa nachak awachni. Mago gin mana weche mago mandiekore mana nyaka sani KRA nosekwedo wach ma kamano. To ng'e maber ni mano e gima ne sirikal ni gombo timo. Omiyo sirikal ni ok oikore mar chiko ite Wachni ne mogik, jopiny. Beatrice, thuolo marwa marumo. Wachna mogik ne ogandawa, baba nyowacho ni ng'anyo koro en wuok tich gi tich ang'wen. Waikre uru mar dhi ng'anyo nikech ng'anyo no ema sirikal ni biro Amoke winjo. wacho ni Ruto nosewacho ni en dhode nitiere thuolo mar mondo mi ng'ato ang'ata nyalo dhi loso kode. Raila pod oramo ni ok To odwa dhi. dhode bedo thuolo to kanyocha wawuok tarik 20 ni mondo wachak wuoth mos mwawuotho mos ka wadhi Dhano chiwo milion ka achiel wadhi ang' chiwo girwak State House. ka wadhi chiwo gima duondwa wacho nikech baba nowacho ni ibiro or ji matin to dhi kuma entie. Jo-Kenya nonene kuma ne entie. Nwaneno ma barricades mag jo GSU kodino wang'a yore te mane nyalo dhi kuma entie no. Moses Rajoro, wachni mogik ka watieko Wachna twak mar mogik en okinyi ma oganda kawuono. luo ni chien kucho kanyo pok ng'anyo ma nyocha obedeni mar 20th iyudo ka nitie oganda luo moko ma nyocha biro e TV kuondegi to wacho kaka ginyalo rwako wuoche Raila. An gadier ni tok gima nyo gineno manyo timore wuok tich ang'e ni gin kod bwok maduong' kendo gi neno ni kara ng'ani pok orumo. Apart from mano, subsidies government riambo ni ne igole nikech en gima ichiemogo. En adier niya, gima sirikal onego wach en ni subsidies en gima ikelo kod World Bank kod IMF. Ma ka gimiyi loan to ginyisi niya, nyaka itim ma gi ma gi ma mondo miyi loan. Imiya ni chike moko. Koro chik go, ma in fact in 2021 Ukur Yatani no negotiate kod IMF boss mondo tim ang'o, mondo ogol nwang'o, mondo ogol subsidies, no, mondo oket subsidies nini. Koro Ruto onego wach wacha niya, okay, gini watimo nikech pressure maa oko, to ok niya sirikand Uhuru kod Raila mano miyo ang'o, ema nomiyo gigo timore. Erokamano ahinya. To Thuolo bende marwa- wakwayo thuolo marwa Joyce ni emorumo. jothurwa kidok thurwa nitie jotelo e constituencies moko manyocha sponsor nyithindo moko mondo odin ne jowa mang'anyo mos. Nyo waneno e constituencies moko kaka Migori ka nitie jomoketie wang'a yore kago jowa. A wawacho niya, ka jo owacho ni dhi ng'anyo, polis onego ritgi mondo ging'any gitim mos. An nyaka sani Erokamano ahinya. pok aneno video mar jong'anyo kowuok ni dhi ng'anyo to dhi omuko duka ng'ato. Erokamano ahinya. Kata kamano tij obila e ng'anyo e twak ma bende wabiro bedo godo e chenro mar Mbako Romo kagochopo kanyo saa 3 mar okinyi. Erokamano ahinya Fred Amoke, Beatrice Ogola, Senator Mogwel kaachiel kod Rajoro Moses kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi e twak okinyi ma kawuono. Thuolo marwa emobedo matin, mak mana ni twak ma kamae podi Next time. wanyalo dhi godo mbele. Nyakwara Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo. Ote magi bende aneno kuchwalonwa kacha achiel kachiel kokalo e namba mar 2 3 6 0 0 kaachiel kod Facebook kacha kama bende wantiere live, mak mana ni thuolo omayowa wang'wa. Wakaw mana yueyo madundo gi sani tok yueyo marwa. Chenro mabiro tok mae en tedo gi chiemo. Imedo mana kete e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo e chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. King'iyo kata kineno mae, ineno ka en gi kala ma green to kikre ka gima odwa biro yellow. To mae ineno ka en gi green ma madark. Nyakwara Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji 2 nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwara Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. En okinyi machielo majaber Nyakwara Ramogi Ajwang' mwachako waromo e chenro mar tedo gi chiemo, chenro ma bende ikelo ni kod an Joyce Oduor. Pile ka pile wabedo kod thuolo mar limo jotedo e jikondgi. Okinyi ma kawuono abedo kod thuolo makende mar limo jatedo e jikonde. Adamiye thuolo mar mondo mi onyiswa nyinge to bende onyiswa ni to en ang'o modwa tedonwa okinyi ma kawuono. Machiegni ahinya e chenro mar tedo gi chiemo. Inyalo pakrinwa, wang'eno nagi nitiere kod yore mopogore opogore mar pakruok. Inyalo pakrinwa inyiswa ni in ng'a to kawuono mwabiro e jikondi kae idwa tedonwa ang'o? An nyinga Usla Bakita Ouma, an Anyalego Siaya. Kawuono arwakou kabisa e odwa koni, adwa nalosnu chiemo moro ma jongere luongo ni pork chops. Gi dhowa waluongo ni ng'ede angure kaka wang'eye maber. Koro adwa ni mondo wawang'e, wane kaka ng'ato nyalo loso pork chops e ode moko chuno ni nyaka odhi kata kamo mondo o enjoy. Ineno, wanyalo lose ot tilose e yo maber michame ma ibe iwinjo winjo mit pork chops maber e ot. Mana kaka isewinjo Nyakwara Ramogi Ajwang', jatedo ma kawuono antiere godo, nyinge mokwongo no to nyalo gwenya matin, kata kamano okinyi ma kawuono atedo kod jatedo. Anga aluongi mana ni Bakita. Onge wach. Bakita ema watedo godo to mana kaka isewinjo, wadwa tedo pork chops, matiende ne en ring anguro. Ring anguro kinde mang'eny iwacho ni anguro chielore gi more. Mwadwa tedo kawuono ni Bakita danyisowa ni en to oda tede e yo machalo nade. Aneno ka wantiere kae kod ring'o, anguro marwa. Kwachako tedo to wachako tedo e, wachako tedo nang' kata wachako gi timo ang'o? Koro gima nakwongo timo gi ring'o ni, nakwongo timo ne gimoro miluongo ni marination. Na marinate gi spices mopogore opogore mondo amiye taste moro ma mamit ing'eyo. Koro na marinate for gimoro 24 hours kamani mondo miyo spices go omed omi, omi, odonj e ring'o maber oket ring'o mobed mayom. To kiwacho ni marinate gi spices mopogore opogore, waneno ka ise marinate ka to bende iwacho ni marinate kuom thuolo malach. Niketo spices kaka mage, ng'ato nyalo bedo ni neni sani to penjore ni yawa, oket ang'o kanyo mok odwa nyisowa. Gima natiyo godo, natiyo gi royco, atiyo gi ginger powder, atiyo gi garlic powder, atiyo gi turmeric, atiyo gi nutmeg, atiyo gi mixed spices. Koro ki inyalo bedo gi spices mang'eny. Ing'e nitie jomoko mohero spices ma mang'eny mokalo minyalo tiyo godo in normal basis do. Koro natiyo mana gi spices matin, ok aketo mang'eny, but naketo mopogore opogore mondo miyo sami chamo ring'o cha tiyudo taste mar spices go te. Ato bende ng'ato nyalo penjore ni kanyalo ng'iyo to aneno ka en ring'o mar anguro. Ang'e ni joma thoth po nono kia tedo ring anguro. Ring anguro ni ni kaka ise marinate ka maber kendo aneno ka kata spices miwacho ni iketogo gidonjo e iye kanyo makare ahinya. To koro kidhi nyiewo ringi e bucha kacha ichako gi timo ang'o? Nikech ang'e ni po nono jomoko nyalo nyiewe e bucha mar ring'o, jomoko bende nyalo nyiewe e supermarket. Ing'iyo kit ring anguro machalo nade? Koro kidwa ng'iewo anguro maber, irango mokwongo butchery maler nikech health en important donge. Koro ikwongo irango butchery maler. Koro kaka mani an gi butchery moro but ka oda ka kuma nanyiewe ring'o ni. To kidhi e butchery tiyiero kuma idwaro nong'adni nikech ing'e ni seche moko inyaga dhi to gipo ging'ado mana kuma gin ema gidwaro. Ginya kata keto ni kuma mo ng'eny to in ok ing'ama ohero mo mang'eny. Koro iyiero kuma ging'ado ni, inyiso gi nadwaro kama kama kama, tim kamani, ng'adna kanyo mane madwa nati godo. Koro kaka mani, nikech nadwa nati gi ribs gi chops, koro nanyiso gi ni ging'adna kuma ribs nitiere to Mano nigi ng'ete. ring'o maber ng'edeni kuma ng'ede anguro nitiere maber to nigi ring'o mayom maber. Koro ka nwase marinate, mari ni marinate kuom thuolo maromo nade? 24 hours. Mano seche 24. 24. Matiende ni ichako marinate nyoro, Nyoro. obedo gotieno te nyaka sani Kamano. gokinyi koka koro wadwa tede. Koro kwatede to wachako gi timo ang'o? Nikech aneno ka koro gik moko duto miwacho ni iketo kanyo osedonjo e iye makare. Osedonjo e makare. Koro gima wadwaro ni mondo wachwak mo matin oyud liet. Koseyudo liet to wadwa timo gimiluongo ni shallow fry. Wa fry e mono matin nikech gima wang'eyo gi ring anguro, ring anguro en ring'o mayom kabisa. Koro ok en gimoro ma nyaka ichwak koko obed mayom, ok ochal gi ring dhiang' kata ring diel. Donge ber kwa watimo Oh, waloso watimo. to watime. Kikete to koro onego ikete nang'o? Koro gima adwa kuongo timo, adwa kuongo keto moni mondo oyud liet matin. Sama iketo mo, ok iket mo mang'eny. Iketo aketa Iketo aketa mo mo matin nikech already anguro nigi mo. Anguro Nikech nigi already moe. nigi moe. Koro iketo aketa mo matin, ok mang'eny. Koro aneno kiseketo kanyo mo matin. Iwacho maber ni anguro nigi moe, ok ber keto mo mang'eny. Be aneno kiketo mo matin kanyo ahinya. Kaluwore ni mo mang'eny bende ok ber. Mo mang'eny ok ber. Koro waketo aketa mana mo matin. Mo matin no kiketo to anguro no pod biro losre nikech kaka wasewacho ne en gang'one? En En gi gi moe. moe. Koro moni ema dwa ni omak suria maber koka wachak wang'e. Koro wabro mana wang'e, wabro keto kwaloko, waloko nyaka otim nang'o obed ma golden. Golden brown. Golden brown. Kobedo golden brown to mano yudo ka koro ring'o osebedo mo Mochiek. mochiek. To kosechiek kamano to wagole. Wakete thenge. Kisekete thenge, koro idwa wadwa chako ni wachielo otungu gi nyanya. Walosne gravy moro kanyo matin majaber. Donge? Iwacho ni gravy. Gravy moro Gravy no koro majaber. en mixture mar nyanya gi kitungu gi Nyanya gi spices otungu moko gi mibokete. spices moko mat. Koro sama iketo spices kende e nyanya gi otungu cha, ok iket spices mang'eny. Nikech kiketo spices mang'eny, ibro winjo ka gima koro en overdone. Nikech already ma a nigi nigi spices. Nigi spices. Koro iketo aketa mana matin mondo olos nyanya gi otungu chande bende omigi taste. Mana kaka Kamano. ineno nyakwar Ramogi Ajwang' gi sani wadwa chako tedo mano chiembwa ma bende waluongo kanyo ni pork, en pork chops kose pork chops Pork kose chops, pork ribs. Pork chops kata pork ribs. Ka bende ineno nyaka sani wasechako tedo marwa, oseket salad ne kanyo kendo koro Bakita osechako keto ring'o achiel kachiel e kendo kacha mar mondo mi ochieg e yo makare. Mak mana ni kosechiele kamano bende nitiere kaka wadwa dhi mbele kod lose e yo makare kaluwore ni ok chame mana kamano. Ano kisechako keto gi achiel kachiel kanyo. Kamano, asechako keto gi achiel kachiel. Koro gima dwaro, adwaro ni kaseketogi, tachako lokogi ka giwang', gilodre mana mos mos. Ichuo ni gilodre. Gilodre mana mos Ayie ni mos. ng'ama wuok Siaya. Ah, Siaya to dala, nyaka wa Joluo represent. bedo mopogore. Kamano. To koro Bakita in tedo kae nichako tedo e yo machalo nade? An tedo, ng'ama nomiya chuny mar tedo en dana. An ng'ama opon gi dayo. Koro ing'e ni ng'enyne ji neno ga nyithindo mopon gi deye, gin ga nyithindo modhee ahinya. Lakini en dana ne ok en ng'ama odheyo ji, ne en ng'ama ne dhirowa kabisa ni mondo wati to ne en ng'ama ohero tedo nyaka sani pod otedo. Koro dana ni ema nomiya chuny mar dwaro tedo. Kata nyithinde be gin joma tedo maber kabisa. Koro kanadongo taneno ka dayo tedo to megena bende tedo. To naneno ka gino odonjo e chunya ahinya maber. Koro awacho ni abende nyaka aluw yono. E kaka nachako tedo. Koro kaluwore ni nidongo kod dani, nineno kaka otedo, jomamoko bende, nyithinde bende ne tedo. Koro kanyo wanyalo wacho ni nyaka sani intiere kod higni adi kisebedo kitedo? Okay, gin higni mang'eny kawacho ni chakre tin na. Lakini professionally nachako tedo 2010. Ema nadonjo e skul mar tedo to apuonjra tedo higa achiel gi nus to bang' mano tachako mana tich. En aena tich idhi kiwilo, ing'e ni tich bende iwilo kaluwore gi pesa. Koro e kaka nachako tich. Koro anya wacho ni arehe 2010 nyaka sani an ga an ng'ama tedo. Kamano. To koro e seche ma koro itedo inyalo mana nyisowa ni ponono in kaka Bakita, lony ma intiere godo pogore nade kod mago mag jotedo moko nikech wang'eyo ni nitiere jotedo mopogore opogore. Koro anya wacho ni tedo to opogre mokwongo, jotet bende opogre. An gima wachoga, gima nyisoga ji ng'enyne en ni tedo dwaro chuny, passion, gimiluongo ni passion. Nyaka ibed gi chuny mar dwaro tedono. Koro kata sami, kata en ang'ono, kata en nyuka emiruwo, kata en kuon emitedo. Dwaro no oa e chunyi. Ok ni natime atima nikech koro nyaka tachiem, nyaka tamadh nyuka kata wang'eyo nyaka madh nyuka. Ing'eyo, en gima itimo koa e chunyi. To gima itimo koa e chunyi, itimo maber. Dong? Ok itime atima just for the sake of. Itime maber. Itime gi chuny achiel. Koro pogruok na gi ng'eny joma aseromogo, en ni an tija timo gi chunya te. Kata kimiya tich, atimo ni gi chunya te. Olo ahinyra matin lakini amiyi satisfaction midwaro. Itedo makare. Atedo makare. Mana kaka ineno nyakwar Ramogi Ajwang' watedo odiochieng' ma kawuono gi Bakita. Gi sani watedo mano pork chops ma bende otedonwa ka. Bakita nyisa ni kaluwore kod kaka ne odongo kod dagi, boneno kaka notedo, mano emomiyo nobedo kod chuny mar dhi timo tijni mar tedo mar mondo mi koro en bende obed kotedo ne ji. Kopogore kod pork chops ma watedo kawuono Bakita, inyalo nyisowa ni ponono en chiemo mane ma ihero tedo mang'enyne? Ng'enyne ahero tedo chiemo mar traditional. Nikech kaka ng'ama opon gi dayo kendo, dana ne en ng'ama ne tedo gik ma natural. Koro ahero tedo gik ma very traditional. Lakini dhi school, ing'e dhi school koro ibedo diverse, ichako tedo gik ma wazunge ohero, ang'ono, kasto bedo gi nyithindo bende miyo koro nyaka ited gik ma wahia ohero, moko ma ywa chunygi kande, ineno. Koro dawach ni katedo ne wahicha e ot, gima ng'enyne gihero chamo kata manyalo tedo kaka snack, mwawacho ni snack chande en pizza. Nyithindo ohero pizza. Ting'e nyathi nyaka iywaye gi mo mondo imiye urge mar dwaro timo ang'o, mar dwaro chiemo. Koro kiloso gik matindo tindo go e ot, iyudo kaka iloso gi maber, nyithindo chamo, ikonyri nadi? Ikonyri ni nitie pesa mi ikano e ofuko. Koro dhi bayo bayo manono kande ni midhi wito pesa kia ni kune kune. Gini inya yudo gi pesa matin tilose e ot to gima sudo donge. Aneno ka ringwa bende kata pork chops wa onego bed ni ochiek kuom thuolo maromo nade? Onego bed ni ochiek kuom gimoro dakika 10 kamae. Dakika 10 yudo ka koro osewang' maber nikech gimomiyo nwatimo marination, nwatemo miye quicken process mar tedo mondo koro marination cha olose omiye bed mayom. Koro sama wang'e ni to en gimoro machiek machiek piyo. To ng'e ni wadhi tede didi, wadhi tede diriyo. Sani wawang'e kasto waloso ne gravy kacha. To ing'e ni gravy cha bende idhi weyo mondo soup otimre nade, gravy no odonj iye bende. Kamano. Aneno ka suya bende osechako golo mamit kaluwore ni gik mi marinate go cha bende awinjo suya ne kanyo e yo makare. Kabisa. To koro tok kane isetieko tiegruok mari Bakita, wang'eyo ni po nono ng'ato kaka kata obedo ni nichako bedo kod gombo mar tedo kapod itin, to wang'eyo ga ni kinde mathoth kata ka nyathi dongo to obedo ga gi lek mopogore. To wang'eyo ni nitiere kod lek mopogore mar timo tich machielo, to ang'o momiyo niweyo tijno mar mondo mi idhi ipuonjri mana tedo? Ne an gi lek mang'eny kabisa kanadongo. To kanachopo e klas 3 high school, nagombo timo tich mitimo sani ni. Kendo nagombo time ahinya. Taparo bang' kasetieko klas 4, ma en form 4. Aparo ka babwa nyisa ni in ng'ama osebedo ka tedo to isebedo ka ma gima isebedo kihero, gima ni chunyi. Ang'o momiyo idwa dhi chako kawo tich monono ma pok idhi puonjri timo? Ti in gi gima already itimo ang'o? Ing'eyo. Koro no encourage kabisa. Abe naneno no ok oriambo. Koro gima natimo seche moko wahia bende ok wawinj ahinya maber. Koro pod nadhi adhiya timo ang'o? Manyo brochures mag timo tich mitimo sani ni. Mano tij fwambo. To kanachopo kucho to ging'isa ni atim gima iluongo nang'o? Bridging mar Kiswahili. To kaka chunya nopodho awacho ni an gi Kiswahili. Ok wachak warom. Koro awacho ni kaka baba owacho cha. Tagocho ne dana to dana onyisa ni mano e gima dhi tim. Gino ang'e ni inya time maber to chunyi nitiere koro mano e gima dhi tim. To an ng'a? An kani sani atedo. To bende po nono isega bedo piny tibedo gi regret moro amora iwacho ni yawa tij fwambo cha kata ka naweye to pod agombe, tedo ni ok ane ka tera maber. Dawe. Tedo tera maber. Tij ta anya gombe lakini ok kaka koro chunya ni ema timo sani ni. An tedo ni e kuma chunya nitiere, to e kuma pacha nitiere, to e kuma everything mara nitiere. Koro ok aonge regret moro amora e wach tedo To kanyo. mana kaka isewacho ni kaka bende nidhi kar tiegruok kacha, bende mano miyo iyudo lony e tedo gik mopogore opogore. Nyaka sani, koro wanyalo wacho ni po nono tedo ni osekonyi e yo machalo nade kata osemiyo ing'eyo tedo ang'o mopogore kod mago ma kata nipuonji ka intiere dala, mago African dishes maniwacho ni ihero ahinya. Koro dhi skul ing'e ni bende konyi. Dhi skul ber, nyako ber kosomo. Dhi skul ber nikech nomiyo ang'e tedo gik mang'eny. Omiyo ang'e tedo American dishes, Chinese. Ng'en Chinese ong'e go apilo, Indians bende ong'e go apilo, German dishes, Italian dishes. Koro ing'e ni kaka nadhi skul, sasa mimedo somo, nichako specialize en gimoro achiel kama kata kama, kata en mata midwaro, kata idwa ni achungu manine matimo te kaka. Koro nomiyo an natimo food and beverage in general, koro omiyo nang'e tedo gik mang'eny. Koro nowacho ni ok apar nadwaro bedo speciality mar US dishes kata German dishes. Koro nabedo diverse. Atedo gik moko te. Kaka In aina chunya gimoro dwaro. amora An aina kokelni gimoro to amora inyalo mobiro tedo to maber. atedo. Gimoro amora mobiro to atedo. Kel ambasa onyane loko wane ane kaluwore ni wapuonjore tedo wate kawuono. Iwinjo kaka omoko piny maber. Kasto aneno ka moko be osechako lokre marabuor maber. Marabuor, eh, kamano e Kamano e kaka kaka dwarore. onego obed. Awinjo naloke maber. Ah, iloke maber, aneno kidhi maber. Inya konyowa koka koni bende. Nyaka Ramogi Ajowi mana kaka ineno watedo kae koda Bakita. Gi sani pod watedo pork chops magwa. Kata kamano, ok waketo mo mang'eny ahinya kaluwore ni kaka pile iwacho ni anguro chielore gi more. To adiera kawinje kacha kata kanene kanyo, ochielore gi more mar adiera kendo harufu be mogolo, wanyalo wacho ni suya bende ogolo e yo makare. To koro Bakita, kaluwore ni nyaka sani niwacho ni chakre higa mar 2010 nyaka sani kanisedhi e tiegruok ema koro isebedo kitede e yo makare. Bende koro ponono niyawo kari mar mondo mi ited koso isebedo kitedo e yo machalo nade mar mondo mi ji ong'eyi kaluwore ni tedo ni e gima itimo full time koso nitiere gima chielo ma itimo bathe? Onge gima chielo matimo bathe mana tedo ni. Mokwongo gima nachako go nachako gi yawo YouTube channel. Nayawo YouTube channel miluongo ni Usla's Essence. Kambi na bende iluongo ni Usla's Essence. Koro gima watimo, watedo. Wan jotet matedo e arus, matedo e graduation, matedo e nyombo, matedo e functions mopogore opogore. Inena go function moro amora, tinyisowa to wan wabiro to watedo. To ok en tedo kende be mwatedo. Gima iluongo ni decoration bende watimo. Cake bende waloso. Koro en an ng'ama temo bedo diverse gimoro amora ma chunya kata lweta nyalo mulo to nyalo mulo to timo. Koro atedo tatimo decoration mag functions mopogore kendo bende abake cake. To koro thothne customers magi kata jonyiepo magi kata jogo maluongi mar mondo mi itednegi iyudo gi e yo machalo nang'o? Customers maga ng'eny gi ayudo gi e referrals. Ok dawach ni mang'eny wuok kuom osiepe nikech wan dhano. Ng'eny osiepni koseneno kisudo mbele matin to kendo koro chunyi chako bedo matek to neno Nyiego ni, nyalo "Ah, ah, donjo." Nyiego donjo. Koro ng'eny gi ok gin osiepe but gin joma asebedo referred to. Koro ng'ato kaka in awacho ni ka nichiemo kaka kawuono, ka nibile mara ni matin, tinya nyiso ng'ato nitie kuma nawuothe ka Usla kacha tayudo ka lwete ber. Timiyo ng'ano nambana to gochona. Twa watimo gimiluongo ni agreement twa wanyaloso to watedre. Wacho ni agreement ema kuse wuoyo makare to koro Wuoyo ineno kanye kaka makare, loso utieko kanye wach e yo maber. makare. Wawuoyo awuoya maber. Ok wanya kethre. Ing'eno kuyo nigi tam moro no ok wanya kethre. Koro abeda wach ni ok wanya kethre kar wuoyo kanyo. Wawuoyo awuoya maber to waloso to wabiro to watedoni. Watedo nyaka e ute ji. Ing'e nitie jok mok ohero tedo. Koro ginya luongi e utegi, idhi titedo nigi. Itedo nigi chiemo manyalo dhi e period marom kama. Seche moko ng'ato nyisi ni adwaro chiemb dwe achiel, dweche ariyo. Itedo, itimo gima iluongo ni batch cooking. Itedo chiemo mang'eny in batches. Koro itedo ne ti ipango ne e portions kaka ka en ng'ato Onego achiel, bed kaka kaka onego chamo. bed kochamo. Itimo ne balanced dieting bende. Koro kisetedo kamano, tikano ne freezer. E koro watedo e ute ji bende. Nyaka e ofise ji bende wabiro kun gi training to watedo nu e training go waloso nu lunch, wanyaloso nu brunch, wanya kelo nu breakfast. Kamano. Luwore gi dwaro mar ng'ato. Dwaro mar ng'ato. Ato koro kata kaluwore kod ring'o ma bende watedo kawuono ni mano mar pork chops. Ng'ato nyalo penjore ni pork chops matedo kawuono ni ponono entiere kod nutritional benefits kaka mage ma ang'e ni in tok kanisedhi e skul kacha mago be achiel ariyo adek moko mipuonjou kacha. Ing'e ni iwacho ga ni anguro en yath. En yath nade? Kendo kidok to kadala kocha to ging'isi ni kisechamo chok anguro cha kik iwit dawe. Itim nang'o? Iketi idhi bath dhoot kanyo kidonjo kata ewi dhoot. Oging'o ang'o? Oging'o tuoche donjo. Mano kwadok kadala kocha. But kwaduogo koka somo kani, anguro en ena chiemo ma en nutritious. En chiemo ma en nutritious. Ji mang'eny oluore nikech mo. Ting'e ni ji ok ohero mo mang'eny. To ji mang'eny oluore nikech mo. Lakini gima wachoga en ni kidwaro anguro maber En anguro mok ok itede gi mo mang'eny. Nikech koro en gi mo koro ok itede gi mo mang'eny. Koro okonyi in the form of oging'o ga tuoche. Nitie tuoche ma anguro ging'o. Ing'e ni inyisi ni kichamo ring'o mang'eny iyudo gimoro kaka gout. Mano red meat. Donge iyudo gimoro kaka gout ang'ono. Koro anguro ni ok en ring'o madmi ng'ato kochame sup sup to bedo kata matuo yudo gik moko kaka gout gini ineno. Ilero kanyo makare ahinya nyakoro Mugejo mana kaka ineno bende ka watedo to nyaka bed wang'isi ber mar chiemo ma bende watedo mana kaka isewinjo anguro kopogore kod kinyadala ma jomoko ng'iyo ni ponono kisechamo tok anguro tiketo chogo kumoro kata ipando chogo kumoro mar mondo mi ogeng'ni tuo moro amora. Kopogore kod mano bende onyalo konyi e ber mopogore opogore e dendi kanyo. Aneno ka osechiek osepodi wamiye time. Angushwa ni osechiek. Koro gima wadwa timo, wadwa wang'o otungu. Ka otungu bende osebedo golden brown to wakete nyanya to chiek achieka piyo. Koro mani tije oselosre mayot, wanyalo timo gimachielo. Kamano. Mano koro wadwa keto kitungu mar mondo mi bochieg maber. Wadwa keto otungu mondo koro Suya bende awinjo ka entiere godo maber. Suya to entiere go maber kabisa. Ma kaka in buta ka ni in binyalo winje. Koro kopogore kod anguro mari iwacho ni onego bed ni waloso gino ma bende iluonge nang'o? Gravy. Gravy. Wadwa loso gravy no en aena nying kose gravy no? Okay, wang'iyo gi soup. Chiemo moro minzawe pi. Koro soup ring'o en aena nokwang'i soup kanyo. Koro chiemo ailani ok udwa ni kwang'i soup. Iloso ne alosa nyanya. To bedo tender maber mayom motore maber e mo. Kaeto ikete anguro. Tiole mana pi matin mondo kik mi omok kanye e bwo sufuria. Koro iole mana pi matin to pi matin no gi nyanya. Ing'e ni ng'eny ji neno ga ni nyanya e chiemo. Lakini nyanya medo ga wach e chiemo. Koro kiket nyanya bende ma mang'eny nyanya matin. Koro nyanya matin gi nyanya moreg miluongo ni tomato paste ema koro wadwa chako processing no sani koro. Mana kaka ineno pod wadhi mbele kod tedo. Ka bende Bakita gisa kae ni gravy ma bende odwa loso jomoko ohero luonge ni soup. Kata kamano en to dende ni gravy. Gravy ma bende wadwa loso kawuono en aena kitungu gi nyanya ma bende oloso e yo makare to ok onjawe soup ahinya. Oketo mana soup matin kende mar mondo mi oket ring'o ma bende watedo kawuono omed bedo mayom kendo chieg e yo makare. Irito pan bedo maliet monde. Arito pan obed maliet mondo koka ketie mo matin. An ing'e ni ng'enyne ok apim ingredients. Nikech aseng'iyo gi tet, koro apime gi wang'. Lakini kuom joma chako tedo, dwarore ni ibedo gi gik measurements. I measure gimoro amora mitimo nade, ipimo gimoro amora mitiyogo miketo mondo kik i overdo. Koro kae mo onego bed ni iketo maromo nade? Kani dwaro 1 tablespoon. Ojiko mar chiemo chande. Ok ojik chai, ojiko mar chiemo iketo achiel. Kiseketo achiel to mano romo. Kitungu kawuono watiyo kod maromo nade? Kitungu to ang'ado kitungu chi 3 nikech anguro dwaro, ring'o dwaro otungu. Odwaro otungu mo odonje maber ineno. To bende kang'iyo style ma bende ing'ade kitungu mari, bet opogore aneno king'ade matindo tindo. Jomoko ng'iyo ni ka ng'ado kitungu margi to ng'ado gi round. Jomoko bende wanyalo wacho ni ng'ado gi akia naluong gi ni moro mibaro diere kasto ing'ado ang'ada slices cha. Mari ang'o momiyo ing'ado mathiso kama? Koro bende luwre gi gima itedo. An nikech atedo anguro to adwa ni otungu ni olal ei ring'o. King'ade madongo dongo to ang'e ni odhi timre nade? Odhi ng'inre e ring'o. Nikech koro en gi strips, donge? Lakini kang'ade matindo tindo kamani, odhi lal e ring'o. Ok adwa ni mondo sami chiemo tineno wang' otungu kata ineno wang' nyanya, ineno. Koro emomiyo ang'ade matindo tindo kamani mondo miyo kosewang' maber, to kikete ring'o, to otungu ok bi miyi ring'o. En ena gima oselal ei chiemo. Kamano. Ilero ka nyanya be naneno king'ado mana the same kaka ing'ado mar kitungu. Kitungu ano koro onego bed nochiek bochalo nade? Nikech be ang'eyo ni jomoko ka tedo gi kitungu, ok gihero mar mondo mi kitungu margi ochieg ahinya. Gihero kitungu ma ka gichamo to giwinjo ka radore matin e dhogi. Mari ihero mabedo nang'o? Mara ahero ma very golden. Owuok ma golden brown, marabuor maber. Nikech Par ni ring'o cha wawang'e mondo owuog marabuor. Koro onge tiende iketo otungu moko chiek marachar. Koro otungu ni bende onego bed ni iwang'e obedo marabuor kaka ring'o miwang'o chande. Ma koro gidhi to gi synchronize maber. Atang'eyo ni tedo kae Bakhita, ang'e ni e kinde ma bende itedo kata wacho ni nyaka sani intiere kod kambi mari ma bende isenyisowa nying kanyo. Kambi no untiere kod kumoro ma ubedo station kose mana kaka iwacho ni niloso page ni moro mar YouTube ma itedo tipost kanyo, itime e yo machalo nade? Koro kambiwa ni ok wabedo located in a place, watedo e ot. Koro watedo e ot, kimiya tich tatedo e ot ka nigi jok matiyo godo, to wating'o chiemo wabiro e venue mi allocate. Koro ok ni wan kamoro ma stationized, ni koro kachande kuma sani watiye, wan ana home based. Watedo e ot, timinyisowa kuma wakele chiemo, to wakeloni chiembi. To thothne ang'e ni tet ma kamago jathoro bedo kata gachiedh nade kata challenges moko. Kuom thuolo ma bende isebedo kitedo e yo machalo kamano, gin challenges kata chiedh nade mage mikale thothne? Challenges mantiere en seche moko iyudo ni joma konyi tedo ok odak machiegni kodi. Koro mondo gia kuonde ma gidake kata jok mitiyo godo kata waiters, mondo gia kuonde ma gidake nyaka gibi e ot kumitede e time madwarre nikech chiemo awach ni atedo ni lunch, adwa kelo lunch e function mi inyisa. Koro onego bed ni wachako tedo gimo saa 11. Tineno dong' saa 11 omondo ahinya. Mano saa 11 okinyi. Saa 11 okinyi. Wat kuma dakie kata mtokni makalo e wang' yo sechego pod onge. Koro mano challenge mwan ga godo ng'enyne. Challenge machielo en ng'e ni itedo e ot gi nyithindo. Nyathi dipo koketho gir client. Ineno, mano ng'e ni dhi asara. Koro dawach ni mago kende challenges masebedo godo. Man moko ma maseneno to pod onge. To ponono e kinde ma koro ng'ato omiyi kata order mar mondo mi itedne gimoro, nitiere pesa ma wanyalo wacho ni kaluonge kod dho ngere ni en mano mar down payment, omenda michuli mondi mar mondo mi ichak tich eka kisetieko timedi moro. Be mano timore kose in imiyi amiya order titedo ateda kisetero chiemo kacha koka ichuli te nyadichiel kose itime e yo machalo nade? Sa asaya mwasebedo mwasewuoyo gi client to wabedo gi agreement, gima gikuongo kwayo en down payment. Osetimre na marach ndalo mang'eny. Iwacho ni koro ma referral tadwa nati maber. Tadwa ni ng'ani bende okelna ng'at machielo. Koro iwacho ni wawang' ofuka. Atim nang'o? Alos ne client na ni gini. Ka nachopo anochul. Chieng' moro natimo kamano. Kachopo, okona mana ni na cancel gini. Nok iyudo message, ng'e ni isetiyo gi pesi. Isechopo nyaka kuma Isechopo intiere. nyaka kuma intiere. Kanyo transport nitie. Kanyo gik moko te nitie. Mano ng'e Asara ni bende dhi asara. Asara bende dhi asara moloyo. Koro tinde gima timo akwayo down payment mondi. Mondo ing'e ni ng'ato 50%. Mondo ang'e serious. ni en serious. Ing'e ni ok inyal olo pesa kuma ing'e ni pesa sani yudo tek. Koro dak awach ni agolo kata gimoro 20,000 nowang'. Ni koro an awach na cancel. An kisemiya 20,000 no, tang'e ni koro an kodi wan gi deal, wadhi timo ang'o? Wadhi tiyo. Lakini kok ikwayo down payment, bang' ka nosetimre na kamano nawacho no ok apar ni anyalo chako timo gima kamano kendo. Koro ikwayo down payment mar 50% kise deliver ma client satisfied titimo nang'o? Tochuli manodong' chande. Nikech bende nitiere wan go contract to contract wa bende wacho ni ka client ok satisfied nyaka itim gima iluongo ni compensation. Compensation koro itime e yo machalo nade? Itimo compensation, imiye kata discount. Nikech koro dong asebiro gi chiemo to usechiemo. Nok ihero gwenda. Wat nok ihero rech. Koro dak anyisi ni chula pesa na modong' cha te. Mondo bende Koro kanyo ahomb ema imiye chunyi maber. discount. Koro amiyi discount. Kaka timre To tinde. koro chieng' ma koro nichopo gi chiemo to koro awacho ni idong' gi chiemo ka chi lut. Nitimo ang'o? Kaka nadong' gi chiemo to ne en chiemo mang'eny nikech ne en chiemb ji 100. Ber ne kuma nwadhiye. Kaka e dho ndara kamoro kar kani. Ne nitiere ji. Ting'e ni sechego in gi chafing dishes, tin gi heaters ma ginene mamuro chiemo. Nadhi adhiya takawo mesni gago taketo kanyo te kaka nwauso. Lakini ing'e ni ng'ama nakelo chiemo to ok ong'e ni koro nadhi auso chiemo but kaka ng'ato kaka an koro gimoro aila no kotimre takwongo anyise ni koro ing'e ni Kama e kaka otimre, awang' in this much, in this way. Koro nyaka itimna gi, nitie kaka onego bed ni ichula mondo miyo kik awinj lit mar dhi hasara no. To kane mano timre, pod naonge contract. Contract na nok wach kamano. Aneno ka kitungu wa giseikore kose podi? Gichiegni ikre mana matin to gibiro bedo sawa. Koro kanyo kiyudo ka en ng'ama ok understand to nitimo nang'o? Ng'ama ok understand tiweyo aweya. Ing'eni bende ok unya yware ahinya to bende ok unya gore. Koro iweyo aweya tiwacho ni ose ose. Gima datim onge. Koro hafa ne ber, ne en but center moro kanyo matin to nwatimo nwaketa keta keta mesniwa kar kanyo to waketo chiemo to wachako uso. Nokawo gimo seche 3 mondo waus chiemo no te. Nikech ing'e ni berne ne en kuma nigi flow mar ji mang'eny. Koro ng'ato kokalo to nyalo kawo chiemo Nikech ing'e ni moro. pile ka pile gikalo ga kanyo to ginega jogi. To kawuono gikalo to gineno jogi. Ok watem gima jogi nigo. Koro nwauso ausa maber. To koro thothne kata orders ma ithoro yudo, ithoro mana yudo gi within boma ma Nairobi kae kose nitiere kata kuonde maboyo moko ma pono ni inyalo luongie to koro itimo nang'o kapo ni oluongi kuma bor ma en oko mar Nairobi mar mondo mi idhi ted kuro itimo nang'o? Koro bro lure kendo gi kuma wadhiye. Ka en kuonde machiegni chiegni kaka awach ni kata Sagana kani, kata Eastern kani, Machakos, Mwingi, mago kuonde machiegni mok bor ahinya. Ing'eni kendo kadhi Kisumu, mana ng'ado loka moro nono. Koro kuonde machiegni chiegni gi wadhiye, wanya dhi gokinyi to watimo gima watimo. Obedo okinyi moro mang'ich, ok ni okinyi ma saa 3 cha. To watin chiemo dwarre gimo saa 6. Mano to dhi lewo chiemo. Lakini kwadhi kuonde kaka Kisumu, wadhi kata Migori, to wadhi odiochieng' before event nino. Matiende ni koro mano to koro udhi tedo Wadhi kuro. watedo kanyo overnight. Nikech iyudo jomoko wacho ni wadwaro chiemo, breakfast, wadwaro lunch, to wadwaro chach saa 10. Koro ing'e gimoro kaka breakfast mano wanindo ok watiyo. Mondo idwal mok mandas, idwal mok ang'oni, itim ang'oni, ilos gige breakfast mondo oyud gokinyi. Gik moko oseikre. Kitungu koro oseikre makare. Otungu oseikre makare kani, koro adwa naket nyanya. Nyanya to ing'ado adi kawuono ma watiyo godo? Ka nyanya bende anyalo wacho ni bende ing'ado ang'ada matindo. Nyanya bende ang'ado matindo mondo mi gitore mayot. Ng'eny sama ing'ado nyanya moluorore kande, kendo iyudo ka pot nyanya opil to dong' e chiemo. Koro ineno ga ka ring'o ng'ado gik machalo strips mag nyanya. Koro ka ng'ade kamani, o prevent mano from timre, kaeto bende ohodre piyo. Ohodre piyo sama koro achiele kaka achiele ni. To koro sani seche ma kata koro nyanya wa podi ikore e yo makare. Wanyalo wacho ni ponono e kinde ma itedo mana kaka isenyisowa nyaka challenges moko ma nisekale. To support maduong' hie hie iyudo kanye kaluwore ni kata tedo e ot. Seche moko pek itedo e ot kacha, odi kae ma ji bire to chokore te to tedo to uting'o chiemo udhi godo. Support maduong' iyudo kanye? Support maduong' ayudo e family. Family ga jok mo supporta kendo mako lweta kabisa. Koro mago jok manie chunya kendo sama gimiya support kamano to gijiwa. Gijiwa mondo amed mana tiyo. Ineno, seche moko osiepe nyalo bedo very discouraging. Ng'isi ni, to koro itimo kama ok owuok maber. Nyocha itimo machano ok otimre maber. Ing'e ni mago gik mago chunyi piny. Lakini sama family omaka molo ahinya dawa. Dawa ng'ama nie chunya kabisa, dawa en ng'ama omaka kabisa. Koro support mar dana, mama na, megena, nyimine mamwa, nera, mago jok mamedo miya encouragement ni gimitimo ok idhi marach. Kata itimo marach, ilan, donge? Ing'e ni kano timre marach koro mabiro abiro timo kama mondo a rectify. Aneno ka nyanya wa be osechako Nyanya chiek bende osechako makare. chiek kar kani. Pod wamiye time mar mondo Pod wamiye time mondo ohodre maber. To bende nitiere ingredients moko monego bed ni wakete kose itede ateda kamano nyanya gi kitungu gik moko ariyo kende? Koro an watede kamani nyaka nyanya hodre maber. Kidwa ni ohodre mapiyo, tinya kete chumbi mana matin. Lakini marination mana timo cha nakete chumbi. Koro ok adwa naketh chiemo cha. Koro ok aketie chumbi. But inya kata ole pi moro matin. Kiolo pi matin, tineno ka nyanya cha e pig cha osok maber to ohodre. Lakini kata matemo timo ni, mani bende konye mana mapiyo piyo. To koro kopogore kod kata kaka itedo titero ne ji, wanyalo wacho ni itero ne ji supplies mopogore opogore. To inyalo yudo ni ponono nitiere jotedo moko. En otedo ateda to otero ne ji oko. Lakini e ot ka, to ponono be pod itedo ne ji mar mondo mi gibil lweti, kose in koro iwacho awacha ni an koro we ated ateda moro ma oko cha mamiya pesa to wang'e ni tinde udi mang'eny jomoko ndiko jotije. Jatich emiwene ting' mar tedo. Koso itime nang'o? Koro iparo kaka kanwachako nang'isi ni tedo ni chunya. Koro kata e ot, kok ated tedo moro, chiemo moro nadhi uso, kata e ot atedo. Shida man go en en achiel, jogo ok joma chiemo. Koro kata atedo ang'o no, ok gima, ok bed gimoro ma entice gi ni koro ni kawuono, ing'e ni giseng'iyo go. Kasto suya bende olo. Joga ka olo, ol gi suya. Koro tedo tatedo, but ok gin joma chiemo maber. Iyudo ni kata ng'enyne, osiepe ma oko kata family ma oko ema biro to enjoy chiemba no. Kwang'iyo nyanyawa kik kethre ahinya be. Nyanya to dhi mana maber kani. But opodhi matin, pod en mabor matin. Pok obedo kaka adwa nobed. Koro ing'e ni spices ka, an waket ka osehodre maber koka nwaket spices mondo miyo kiketo spices sechegi tamoga nyanya chiek, tamega hodre maber nikech gichako moko piny. Koro irito arita mondo ohodre maber koka iketie, imedie gimoro amora mida mede. Aneno ka pod odhi mbele makare ahinya. Koro Ramogi nyaka sani kata obedo ni watedo to wagoyo mbaka, kata kamano mbaka bende makonyo e gero oganda ka bende Bakhita nyisowa kaka osebedo kodhach ahinya ahinya to e kinde ma bende otedo. Kata kamano watedo pork chops ma bende kawuono wadwa chamo gi kuon kaachiel kod alot. Alot bende Bakhita biro nyisowa ni alot ma bende otedogi, otedogi e yo machalo nade to pogruok mage ma alot motedo entiere godo kod chiemo mamoko. Ake namba akonyi ane e ng'iyo ka nyanya nitiere makare. Inyalo konyo maber. Opodi matin. Opodi matin. To be mana kaka iwacho ni kitungu ka ok ber ka nene chiemo ahinya. Iwinjo ka badi ojony. In ema ipuonjowa tedo kawuono, kik akaw kari ahinya. Onge wach. To koro e kinde ma bende koro iwacho ni in thothne ipuonjori tedo, wanyalo wacho ni anyuola miaye ema ne ohero tedo, mano emomiyo in bende koro niwacho ni mak motegno wachni mar tedo kendo nidhi ne nyaka e skul mar mondo mi iyud lony mar ariyo. Wanyalo wacho ni ponono nidhi kacha mar mondo mi iyud certificate ma kata ng'ato kopenji ni ijatedo, be intiere kod gino manyiso ni itiegori makare. Ng'ato ka dwaro ni mar mondo mi ipuonje, kaluwore ni sani isebedo gi lony mar tedo chiemo mopogore opogore, obed ma pacho kae, obed ma ok ma pacho ka, bende inyalo puonjo ng'ato tedo? Puonjo ng'ato tedo, wapuonjo ji mang'eny. Wapuonjo ji mang'eny tedo. Kendo dawach ni asebedo gi ji madhi 42 masepuonjo tedo. Mamoko bende oseyawo kuondegi mag tedo matindo tindo, moko bende oyawo moko mane dho ndara magiyudo kuo magi bende gitemo apply kuonde ma gintiere. Koro dawach ni asepuonjo ji 42 to adhi mana mbele puonjogi. To e kinde mipuonjo jogi, ipuonjogi out of goodwill. Wacho ni ipuonjogi apuonja kaluwore kod chuny maler ma intiere godo, kose nitiere gimoro matin ma gimiyi mar mondo mi ipuonjgi? Kanachako, ne en gima natemo. Koro nachako ji 5 mokwongo napuonjogi out of goodwill. Lakini kane jomoko go biro, ing'e ni kani an manyiewo chiemo. Koro nyaka koro ayud kaka danyiew chiemo no mondo apuonjigo, donge? Koro nachako nyisogi ni gima dutim, inyiewo chiembi, ibiro, watedo, an iting'i ago. But an iwena gimoro matin nikech gas bende tiyo, donge? Stima bende tiyo. Koro mana gimoro matin ma datem timogo refill mar gas. achul go stima effort na bende ni kar kanyo koro ok en na dawach ni en fee moro kaka an nachulo fee e college cha dawe en aena gimoro matin ma imakri godo To ng'eny kuom be onge jogo ng'ama nobiro Nairobi nindo nwabiro penyo wate Kila ng'ato nowuok dala kong'eyo gima kele Gima kele e Nairobi town. ka. Eh. To bende kuom jogo te ma isepuonjo, be nitiere ng'at achiel ma ponono osewuok e oko ma ponono ineno ka tije kata kit tedo manipuonje lony mare koro ber ma kata kochung' kumoro notedo tinyalo wacho ni adiera ng'ane chane ema puonjo tedo ma tedo kit chiemo mamit kamano. Nitie osiepna moro manachako godo mane ayawo YouTube. Nitie osiepna moro manachako godo ma sani en Rwanda. To higa mokalo ni nyamera moro nyocha odhi oko. Nyocha oyudo tich mar tedo oko to ok ne en gi certificate mana konyruok tedo mana kaka koro wapuonjre kodi kani. To bing'e ni aneno ka wantiere gi akia ni wated kuon mondi eka ang' wamur alot kose watim nang'o? Wanya timo moro amora en Kaluwore ni mano koro ang'e ni mano to koro ok odong' seche mang'eny ahinya. Da mani odong' na matin koro to biro bedo noseikre. Wanyalo kaka keto dwa pi ni. kuon chuth. Wanyalo keto pi kuon mondo pi kuon ochak losre. E wantie kod sufuria wa, wakete kanye? Adwa ni wakete kani kose? Wakete e side Mano mano. apan tin. Ang' watiyo gi ma. Atiyo gi mano. Lakini adwa naket pi maliet mosemorere chuth. Koro dipo ka aloko mani kar ka. Ok adwa nomoke momiyo koro adhi mbele ka ginene kaloke. Mana kaka ineno nyakwar Ramogi Ajwang' pod wadhi mbele kod tedo kae gi Bakita ka nyaka sani pod waloso Bakita oluonge ni gravy. Gravy ma bende wadwa kete pork chops marwa ma bende wasetedo kanyo e yo makare. Bende koro ka walose to nyanya gi kitungu bende kaka iseneno onego bed ni wang'ado gi matindo tindo mar mondo mi kik gibed mago ma koted kata kitedo chiemo to ineno kanyo ka nyanya gi kitungu pod ilewore kata e wi pi. Kata kamano oluonge ni gravy, kihero tinyalo luonge kata ni soup, gravy. Ok en gravy, en gravy. En gravy. Kata gravy. Ing'e ni koro skunde mane wadhiye bende opogore. Inya yudo ni japuonj ma koru nopuonji ni gravy. An mara nonyisa ni gravy. Gravy. Koro in aina kare. Pi be aneno kiseketo kanyo matin. Ng'i ane ka koro oromo. Sani to koro aneno koromo kaka adwa nobed. Ang'o ma koro onego bed ni waketo kanyo kendo? Koro onego bed ni waketo spices mana an godo kande. Spices go giketo gi aketa te nyadichiel kose nitiere kaka Iketo gi iketogi? aketa te nyadichiel. Ok ochuno ni iketo achiel kachiel. Kata iketo achiel kachiel pod gidhi romo kanyo gite. Nyaka kitungu saumu gi ginger. Nyaka saumu gi ginger nwaket. To ing'e nitie jok ma chielo saumu gi kitungu karachiel. Mari ang'o momiyo opogore? Opogore nikech saumu gi ginger kichielo karachiel gimoko ga ahinya e sufuria. Koro iyudo ni kitungu otungu ok chieg lakini saumu gi ginger to wang' piny kucho. Inyalo manyisowa ni miseolo kanyo mokwongo no mane iolo spices kaka mage? Ka niseolo turmeric, aolo mixed spices, aolo nutmeg, aketo ne nitiere gimoro kanyo miluongo ni aromat, mano bende kanyo aseketo. Koro atemo nalokgi mondo kik gibed gi lumps, nikech ing'e ni kok iloko to kendo bedo gi lumps, to lumps go an iwinj gi e chiemo tiwinjo ka kaka spices ma Modong' gi mang'eny. be iketo? Modong' gi bende aketo, magi pod mana spices. To ber mar spices gi gin ang'o? Ber mar spices gi gi add, gimedo taste e chiemo. Gimedo taste e chiemo, iyudo ni chiemo mo, kitedo, ing'e chon chande nitedo chiemo ma very plain. To tinde kimede spice tiwinjo nitiere gimoro mopogre e chiembi no ineno. Ng'eny ji ok ohero spice, anto advice ni kata kitiyo gi spice titiyo atiya gi matin, kik ijimb. Iketo aketa matin moro ma an iwinje gi mabor to ok ni kendo koro man ka nachiemo to ang'e ni ma to roiko ma to roiko. Lakini aneno koro kaka aketo gi mang'eny mopogore no. Mondo sama an ichame ting'e ni gini ema ni kani. Bende ipare ahinya ineno. Kato- Mani to koro nyanya moreg moreg to en gapilo. Koro ing'e ni nitie jok mohero tedo gapilo, nitie jok Jomoko mohero tedo be ok ohero gapilo apilo. eh. Lakini an koro akete mana matin mondo omi omed miye mana taste. Ok en apilo moro man ka nichamo tiwinjo ka lungi ahinya cha. Okelo akela nini moro matin Okelo kanyo. akela ndhadhu moro matin. Kabisa. Awinjo ka gigo te ma koro iketo kanyo, awinjo ka gikelo suya moro mamit. Gikelo suya mamit kabisa. Kendo dukwiny jirani. Jirani ne achako sudo machiegni ka Jirani noneno achako winjo sudo ka harufu machiegni moro gowe. mamit. Ing'e sani wuok e itedo gima jira- e ber kama jikondi. nitiyawe dirisa matin. Ikiny go ji. Mna matin lakini. Koro spices go te kiseketo kanyo onego bed ni gichiek kuom thuolo maromo nade kaluwore ni spices bende ber ka chiek e chiemo Ber ka maber chiek. kapok i serve kata. Mani an awe mondo gichieg gimo dakika 5 kar kanyo. Ok adwa ni gichieg ahinya bende. Lakini kimiye gimo dakika 5 to iyudo ka koro osemako maber kendo chiek. Ok icham gik manumu. Nitie jok mabro tede gimo dakika 10 lakini dakika 5 en okay. Ato koro kinde ma koro kata kwaweye kuom dakika 5 pi kuon mane waketo kanyo be aneno koseyienyo. Pi kuon oseyienyo kanyo adwa mana runde sani sani sani. Gima natim, an nalok jikoni, aket mani iye koni mondo tedo kuon obed mayot gi kuma chungeni. Kuon kawuono watedo kuon ma chalo nade? Kose en aena ma kawaida nyachenga ma ji ong'iyo godo? Kose en kuon bel? Kose en aena mar duka ma kawaida? An kaka inena ni ang'e nahero gik ma traditional lakini kuond bel to ok en ga jaka kora ahinya. Koro an watedo ateda kuon ma wang'iyo go mapile mapile ni. Ema an wated. Kuon bang'e ni jomoko tedo pogore. Tedo to pogore. In kitedo kuondi, ang'e ni ndalo moko ng'ato nopenja ni inihero kuon machalo nade? Kuon marep rep kose kuon moro matek cha? Kuma ae ji ohero kuon marep rep. Kuon matek cha iwinjo ga ka kodeyi. Iwinjo ka kichame to nyaka ichame gi pi moro ma ride. An ahero kuon marep rep. Kuon marep rep mokwongo iyude gi mala, okowre maber kabisa. Koro kuon matek to ok ahero ahinya. Thothne atedo ga kuon mayom marep rep. Ok no rep rep no numu, orep rep nochiek. In ema koro ing'eyo ang'eya kaka iketo mogo Kaka mari iketo kanyo mogo. makare. Mogo bende kiket mang'eny, kiketo mogo mang'eny tidhi kore. Koro ikwongo iketo mogo matin. Kiseketo mogo matin ti ichako tedo, idhi, itedo kidhi mbele kineno ka onego amed mogo kose oseromo. Kamano. To koro nyaka sani kaluwore ni isebedo kitedo kuom thuolo malach to kinde duto itedo mana e ot. Kisetedo e ot kok itero ne ji oko kacha kitimo supply. Be nitiere kod lek moro amora mar ponono mar yawo kari moro mar mondo mi koro ibed kod station mopogore kod ot koso ichano timo nang'o? Kata wawach ni e higni 2 kata 5 kowuok sani inenori kanye kaka Bakita ma bende nyaka sani nitiere kod lony e weche mag tedo. Kaka iwacho ni lamona maber kabisa nikech mano e gima chunya dwar. Adwaro ni higni kata wach ni higa machiel achiel mabiro yudo ka an gi kara moro mabedo stationized ma anyalo tede mayot maber ma kata inyalo ndike ji ma kata sami ionge to tich to dhi mbe tich dhi mbele. Ing'e ni seche moko kionge to injin onge tich ochung' to sama intiere tineno ka gik moko dhi kaka in emidwaro. Ing'e nitie jok ma inya timo ne gimoro to oneno ka chunye dwaro ni abed notime owuon kok obedo satisfied. Koro abedo dadwar ahinya alamo ahinya ni ayud kara moro ma dabed ni ayawo tandike ji mondo jomoko bende oyudie kuma gilose gimo matin. To nyaka sani wanyalo wacho nang'o momiyo pok ibedo gi paro mar loso kari kose pod itedo ateda e ot ne ma pod ineno ka long'o? Kaka economy wa osebedo, gik moko osebedo matek matin, lakini atemo. Atemo ni mondo kaka adhi ni, kaka adhi ka adongo e tijni, gimoro amora manyalo yudo to aketo thenge tawacho ni mani koro specifically for adwa yawo kamoro ma koro wabetie. Watiye koro. Nini sauce wa mwaloso no? Mani bende aneno ko ochwiny kani maber. Ok odhi marach. Pod wamiye time. Pod wamiye mana time. Kuon bende aneno king'eyo niaso kuon maber ahinya. Nyaka ang'e nyaso kuon yawa, an mihich dayo. An nyadayo. Nopuonji kaka iniase maber ma kitedo kuon to onge mogo moro amora madong'. Eh, dawa dwaro ni kitedo kuon tikwongo itime hama kaka timoni. Mondo mi mogo mani i kuon kanyo kik ibed gi gima mwaluongo ni niginia. Eh. Iluongo ni? Niginia. Dawa luonge ga ni niginia. En mogo ma kichamo kuon tiyudo mogo i kuon. Dawacho ni to kuon mitedo ni kawuono opong'o niginia. Niginia nango awach ni en dho jo Siaya. Ah, mano dhowa. Mano dhowa. Nyaka Ramogi Ajwang' bende ing'eyo ni niginia en ang'o? Mana kaka Bakicha nyisa kae ni niginia en kuon ma kichamo tiyudo ka nitiere wanyalo wacho ni gin balls moko matindo tindo mantiere ei kuon kacha to Mogo mok ochiek. Mogo mok ochiek ei kuon. Kata kamano wacho ni en kuon motedo ok inyal yude niginia moro amora. Emomiyo aneno ka ober e dwalo kuon ahinya kendo kuon iwacho ni ihero marep rep makare. Eh, kuon marep rep aneno ga awinjo ga koridre maber e dwal. To Bakita mana kaka inyisa ni in nyathi modongo, wanyalo wacho ni idongo thothne gi dau be manopuonji tedo, ema nomiyo ibedo kata kod chuny mar dhi tedo, dhi e skul mar tedo kacha, ibed kod lony mari mar tedo. Mana kaka isewacho ni intiere kod nyithindo. Nyithindigi bende in bende iketogi gilu channel kaka mane luwo kose podi? Ing'e ni wan ka nwadongo, gima janyuol nowacho ni timo ni mane ma gidwa ni tim kata chuny gidwa ni tim tineno ka kone ma ibedo diversed to donge. Lakini anto gi nyithinda awacho ni ka gidwaro tedo aonge wach. Ka ok gidwa tedo gima chunye dwaro notim en abro miyo gi thuolo mar tim gima chunyi dwaro ni tim. Ineno kaka an kuma naponie en gima chalo hierarchy. Oa kuom ng'ani odhi kuom ng'ani odhi kacha kacha kacha. Koro gima nopusha ne en encouragement ni kanie kumiaye mae gimutimo. Koro no encourage to nomiyo I end up hero gima timo. But nyithinda ok abi chuno gi ok abi chuno gin gitim gima timo ni. But aneno ka choka ni e yoni. Achiel kuom gi. Achiel kuom gi ni yoni. Nikech sama ing'ado otungu te ni bathi kanyo. Iwacho ga ni the fruit does not fall far away from the tree. Matiende ni en bose mana chako luwo ndachi mar tedo ni. Kabisa. To koro nyaka sani kisefwenyo ni en bende yor tedo ni ema odwa luwo. Isechako ponono miye mijing'o kose pod iweyo ni omed bedo ng'a duong' matin. En na jahigni 2. Lakini ing'e ni e tin ka a emilose. Koro be sama wang'ado nyanya tata miye ka pala moro ma a bit blunt. Mondo oneno be otiyo madik dik kama. Mondo oneno be nitie gimotimo otiyo. Kitedo tigaide kata kwa tiyo gi meko moro man piny kamani. Timiyo bende oloko maber, owinjo ni kama e kaka gini dhi. Koro sa asaya moneni jikon ni chako ng'ado otungu to en kodi kar kanyo. Koro aneno gima aneno ka gima en gima odwa notim, ok abi wacho ni ok adwa notim kata adwa notim kaka chunye dhi tere. E kaka wabro dhigo kode. Kuondwa na akia kiseniase maber moromo kose podi? Kuondwa ni tasemna ni asedwa nochieg iye omak mach matin. To bende ang'e ni nyaka sani jomoko nya bedo ni penjore ni ya to kuon ma kawuono itedo to ok mok e sufuria ni lony ma nyasani nyaka Ramogi Ajwang' omiyo tinde nitiere sufrieche moko ma kata kiniase kuon to kuon ok mok e sufuria. Kisetieko tedo e sufuria ma kamano, ponono ka in ng'at modak kende to kidwa lilo sende mang'eny, sufuria onogo pod inyalo chiele kata alodi, inyalo chiele kata ringi, kaluwore ni kuon ok mok kacha. Mana kaka ineno mano ma Bakita nitiere godo odiochieng' ma kawuono. Soswa mane walosono be? Soswa mane walosoni, adwa nagol kuon ni mondi kasegole, to waket ringo e sos kanyo. Aneno ka kuon be koro idwa ma ng'ine maber. Adwa mana ng'ine mondo amiye shape. Ing'e ni dawa wacho ga ni kuon mokele mesa maber en mana en gi shape ma jaber. Ng'ato kuong chamo shape mondi kata kapok ochako Kapok ochamo kuon nogo no. Eka itoke e san Koro kuon maber. dwaro ni ilose maber. Mondo rach suchni gi ineno ka kuon kier nikech ok omok. Kata kamano chiek to chiek maber. Chiek to chiek maber. En ena kuon manana maber. Entiere kare koro. Entie kare. Koro an aloke to kuon bende kigole mach. Ok iel suria, nikech kielo to ikweye. Kuon maber en kuon maliet. Ober kapod oliet kamano. Ober kapod oliet kamano. Koro pod ida ume kanyo maber. Adwa ume kanyo maber. Mondo o maintain heat ma en godo no. Iwacho ni soswa ma bende waloso kanyo no be koro onego bed ni ikete ring'o. E soswa ni onego bed ni kendo koro akete ringwa ni. Ang'i ane ka koro kaka ochal. Ineno pogruok? Aneno ka bende en iwacho ni ok onego bed ni en gi pi mang'eny ahinya. Koro gima adwa timo, adwa mana loke kani. Iloke ei ring'o kanyo. Aloke e ring'o kani nikech ohuria man gi ring'o ni is a bit big. Oduong'ie matin. Koro e gima adwa natim. Igolo agola te maber. Igolo te maber. Mano koro e pork chops wa ma bende watedo kawuono. To bende alot be wantiere godo ka kaluwore ni kuon wasetedo. Ringwa no, pork chops wa no be nyaka sani wanyalo wacho ni en aena ma osemana chiek. Osemana Alode chiek. mwantiere go kae gi Bakita aneno ka wanyalo wacho ni gin alode mag kienyeji kaluwore ni kit chak ma bende aneno kowuotho ei alode ariyo gi en chak motimo newa. En chak miluongo to yie. Koro an gi alode type ariyo kani. Mani en atwago. Iluongo ni? Atwago. Atwago to alot mane? Atwago en alot ma olos rit matin to adwa naduok mach piny. Nyakwar Ramogi Ojwang' gisewinjo alot miluongo ni atwago. Kata kamano Bakita nyisa ni atwago no e achiel kuom alode ma bende entiere godo kawuono. Kata kamano odwa nyisowa ni en pogruok mane ma atwago kata alot ma otedo kawuono nitiere godo kod alode mamoko ma ponono ichamo kacha. Ponono ing'iyo kod chamo alot mar skuma, ing'iyo kod chamo alot mar cabbage. Kata kamano kawuono Bakita nyisowa ni kawuono entiere kod alot moro machielo ma bende odwa tedo. Mano ma bende oluongo kae ni otwago. Atwago. Atwago. Atwago ni en alot mane Bakita? Atwago ni kaka mani nakiko alode madhi ang'wen. Mano mokwongo ni? Mokwongo ni. Atwago. Atwago ni akiko alode madhi ang'wen. En go suga, to en go dodo, to en go bo. To nakete ang'ono kendo nakete ok aket ga e saga nikech saga miye omiye ga kech moro kar kanyo ma kata koseikre mochal kamani pod iwinjo awinja kokech. Koro alose ga mang'eny mondo odhi ndalo mang'eny bende. Koro alot ni kaka inene kani ni ma alot manachako loso dwe mar 8 higa mokalo. Dwe mar 8 higa mokalo. Sani wantiere dwe mar 3 higa Wantie dwe mar manyien. 3. Koro aloda ni en alot ma kisechwako tiweyo pi duono te. Pi koseduono to koro iole chak. Mondo olosre mochop kani en aena ni gima iole chak pile ka pile pile ka pile nyaka olosre kama. Matiende ni Emomiyo waluonge ni atwago. En en Atwago. alot motwak e chak. Ok chiele e yo moro amora. Inyalo chiele. Ineno kaka entiere ni. Kidwa chame koro anya gole matin, aloso ne otungu gi nyanya matin tachiele mondo amiye mit moro mar mo. Lakini ing'e ni oonge mo. Oonge mo ma en moro godo amora. en mo mar chak. Malewre ga e chak cha. Mano e mo ma en godo. But oonge mo to ok achiele. Lakini sani ichwake tikete chumbi. Koro pile ka pile kimede chak, ng'e ni chag cha dilute chumbi cha. Koro sama idwa ni ited, sama idwa ni ichame, tikete chumbi matin. Inyalo kata ichwake kete mar matin. mondo mi omurre. Anyalo mure koro. Kisedo ma iwacho ni en atwago. Nyakwar Ramogi Ojwang' ageno ni ing'eyo ni koro atwago en alot mane. Kata kamano en alot ma Bakita nyisowa ni nochako tede dwe mar 8 higa mokadho. Inyalo go kwan ni osebudho kuom thuolo maromo nade nyaka sani. Kaluwore ni en alot ma ochwake achwaka kosechwake mochiek maber boduono to koro imede mana chak, imede mana chak manyiso ni chagno ema koro chiek godo e yo makare. Kopogore kod atwago Bakita, wantiere kod alot moro machielo kae. Ma to koro imiyo nying mane? Mani to koro atiyo gi alot mwaluongo ni akeyo. Jomoko ong'eye kaka saga. Mani akeyo gododo. Ododo aketo mondo ogol kech mar sagano mar akeyono. Koro emomiyo akete ododo. Lakini mani ma osebedo jumbe 2. Ne en alot mana ng'iewo to waloso to wachwako. Bang' chwake to chiele. Kosechiele tiole mala. Kiseole, donge ineno ka en chage opogre gi mare nikech chage ineno nigi Pogruok nitie. particles moko. Koro en chage iole mala to ikande kata gimoro ndalo 3 tinya chame. Kata sama ilose no mikwongo ole mala no, sechego bende inya mana chame, but an ahero ga chame bang' ndalo 3 koka iwinjo mitne. To ng'ato nyalo penjore niya, to bakita ni to yudo sa kanye? Kata en to obedo kod rieko mane mar mondo mi okuog, en kuog alot. En kuog alot. Ikuog alot kuom thuolo mang'eny kamae, yo machalo nade? Ing'e na jatedo. To an ng'ama ni chiro ng'enyne. An e chiro, an ng'ama an gi order, adhi chiro atimo ang'o. Koro sa asaya madhi chiro to akawo alot. Sa asaya madhi chiro to akawo alot. Kaka mara ni, kaka inene kaka odong' no, mano kende modong'. Mamino ni onego bed ni achako atimo ang'o? Ichako Achako kuogo kuoge machielo. kendo moro, achako kuogo machielo. Koro mani, kadhi chiro the next round, onego bed ni aduogo gi alot to achako kuoge mondo olosre. En alot mamit. Ing'e ni ng'ato nyalo wuoro ni ang'o michamo alot mobet? Mosedak kuom thuolo Mosedak mang'eny. kuom thuolo mang'eny kamano. Alot no en healthy kabisa. En alot ma healthy. Oonge any preservatives, oonge spice moro amora, en ena natural kaka entiere no. Mani bende nochiel mana gi otungu gi nyanya gi chumbi. Onge gimoro amora mamedi. Mano omiyo aluongo gin gik ma gin alode mag traditional. Gin Gin gina gik maloso traditional ma alot. onge gimomedie. To koro- Kaka wamedo gik moko e mani. Kaka niseolo sauce wa kanyo, mano matiende ni oseikore kose podi? Chiembwa ni to oseikre Thuolo maber. marwa bende kik mawa wang'wa. Chiembwa ni oseikre. Ng'ene ring'o nokwongo chiek. To waloso gravy. Koro kiko gi ok omino ni ginumu. En ena chiemo mosechiek man maber. Kanie kuma kidwa kete dania, tiketo at this point. Ka en ng'ama ohero dania, nitie jok moko ohero dania. Ka en ng'ama ohero dania tiketo at this point mondo iketo sama idwa gole cha mondo kik chieg ahinya. Ing'eyo dania kendo koro kochiek e chiemo to kendo rabuor. Ok en gima neno maber. Iluongo ni alot mokuogi. Alot mokuogi. Nyakwar Ramogi Ajwang', ikuogo alot mogik karang'o? Kata kamano, an gino manyalo wacho ni nyaka sani an omako dhoga ka be alot inyalo kuogi kochakore higa mokalo. Nyaka sani to alot pod nitie. Kendo alot imuro amura tikete chak. To mana kaka ineno, oneno ka alot mamit ahinya kaluwore ni nyaka sani osebed kikuoge to en mana chak miole. Matiende ni en mana chak emopong'o iye kopogore kod gik mamoko. Magi koro en mana mura mura. Magi koro en mana mura mura nikech gin gik ma oselosre. Imuro gi amura. Tijgi ok ng'eny. Tich ng'eny mana sama iloso gi e cha. But sa chiemo, To tich ing'e ni yot, imuro wang'iyo gi amura. kendo joma nigi tuoche mang'eny ng'eny gi. Magi alode maber ka jogo chamo. Ok, skuma waluoro nikech leny. Jomoko ok ohero spinach kaka an ok ahero spinach. Jomoko bende ok ohero cabbage. Cabbage jokorwa gi central koni ema ohero. Koro iyudo ni korwa kocha ng'eny ji ok ohero alode moko gi. Traditional gi ema moro chunygi. Koro jok man gi tuoche mang'eny mag skar, magi alode monego bed ni gichamo. Gichamo gima onge gimomedie mak mana chak. Chak emiyo ikuoge akuoga go pile ka Chak pile. emikuoge go pile ka pile nyaka omak. To koselosre kama, ok ochuno ni koro nyaka iole chak pile ka pile. Inyalo kelo ketin tiumo tikete e freezer. Koro kidwa chame tigole. Igole ipogo matin Ipogo matin timuro, tichamo. timede chak mondo kik obed notuo. Nikech machako kimede chak otuo ga marach kabisa. Nikech o absorb chak mang'eny. Koro en gima itimone en mede ameda chak matin timuro to chiemo dhi mbele. Par ne ji kendo alot ma iriwo kanyo mar mondo mi omi obedo kuom thuolo malach kamano. Kani nakete osuga, akete ododo. Ododo Osuga, en ododo. mchicha. Akete ododo, akete bo, akete kanzira. Mana alot ang'wen go Alode kende. ang'wen go. Ema aketo. Gima ok Kisechwake aketo, maber. ok aketo akeyo. Nikech akeyo kimedo ng'e ni osuga chande kech. Akeyo bende kech. Ka giriwre kar ariyo, alodno biro kawo time mang'eny mondo olosre. To bende koselosre, pod iwinje kech moro mabor. Mani alot ma sani kichamo dak ing'e ni osuga nie kar kanyo nikech onge kech moro amora. Koro tije en mana mede chak, mede Tije en chak. mana mede chak. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende inyalo temo mar mondo mondo mi ikuogi alot kuom thuolo mang'eny. Mana kaka isewinjo, Bakita osenyisowa ni alot ma bende osekuogo kuom thuolo mang'eny, wanyalo wacho ni en mar dweche. Osenyisowa kanyo gigo ma bende ne oketo kanyo mar mondo mi alot ma kamano oriwre e yo makare. Wan galot mosebedo kuom thuolo mang'eny to wantiere galot mosebedo kod jumbe ariyo kende. Kata kamano, aganyisi ni pogruok nitiere kanye. Chiemb osechiek koro Bakita. Chiemb osechiek. Koro ang'e ni in kaka jatedo kinde mang'eny ing'eyo kaka itoko kata kaka iketo chiemo mari e mesa kacha mar mondo mi ng'ato kapok ochako kata chiemo to kaka kit kaka opedhne chiemo e san ema kuong miye appetite mondi. Koro ing'e ni bedo ja hotel nikech asetiyo e otende mang'eny dawach nitie kaka watoko mesa bende nitie kaka wapedho kia an wapedhie mesa mondi Ah, kawuono wakete gik moko Kawuono ka lakini gieno nitie mar kaka mondo mi nitie kaka wapedh mesa watoko ahinya. bende Kawuono ang' watok mana e san direct. Onge wach. Mana kaka ineno, watedo kawuono kod jatedo Bakita Nyakwar Ramogi Ajwang'. Wasetedo pork chops magwa. Pork chops kawuono watedo gi kuon kaachiel kod alot. Alot anyalo wacho ni en alot mar kienyeji, mak mana ni gin alot mag kienyeji tieng' ariyo. Nitiere mano mosekuogi kuom thuolo malach to nitiere mano mosekuogi kuom jumbe ariyo kende. Pogruok nitiere kanye? Bakita ng'isa ni magi gin chiemo mantiere kod ndhadhu mamit ahinya. Ma bende alot ma kichamo to ponono ober kaluwore ni ok oonge koda wanyalo wacho ni jogo ma ponono okwero kata otam ni kik cham kit alode moko nyalo chamo mae kaluwore ni ogeng'o tuoche mopogore opogore e del. Ang'eyo ni in kaka jatedo Bakita ing'eyo kaka thothne itoko. Toko ka ni bende dawa wacho ga ni pod arach itoko kaber itoko. Irach e toko e yo machalo nade? Arach e toko. Seche moko naketo mang'eny, seche moko nakete matin. Lakini abro temo kar nyalona. Koro e hotel inyisi ga ni nitie kaka itoko. Nitie Akeni kuma ikete- waket gi kae mondo watok Wakete gi gi e yo kae mondo makare. watok e- okay. Mano iseketo Mano aseketo pork chops. Koro gima adwa naket, adwa natok ododo gakecha ni. Mano ododo gakeyo. Ma ododo gakeyo. Ting'e ni mani alot ma kichamo en alot matindre. Koro kitoke mang'eny en otami tieko. Koro kitoke mang'eny ahinya ikete mana Ikete matin. mana mathis. Nikech ng'enyne onya tami tieko. Ikete mana matin ok ikete mang'eny. Mano kamano romo. Mano romo. Lakini iyi bende in ema ing'eyo. Luwre gi ng'ato be. Luwre gi ng'ato. Koro mano ma iwacho ni iluonge nang'o? Mani akeyo. Akeyo. Nying moro iwacho kacha? A? Atwago. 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 Atwago bende iketo mana mathis. Mana matin. Ok idwa ni njawe. Kete mana matin to. Kundwa be wasetedo kanyo maber. Kuon bende ni kani mosechiek maber. Nyakwar Ramogi Jong mana kaka ineno, anyisi ni kawuono tedo, watedo pork chops kaachiel kod alode mag kienyeji. Kineno moro no, Bakita onyisa ka en iluongo ni atwago moro no to en alot ma atwago no oseketo kuom thuolo mar dweche mathoth. Moro no to podi osemana bedo jumbe ariyo kende. Kineno chiemo kae, kanyalo ng'iye, kata kapok ibilo chiemo to lap dhogi nyalo chako ndong'. Kaluwore ni kit kaka chiemo chalo, oneno mamit maratari. Kata kamano, koro ang'e ni jomoko koro rito na migi duoko. Imigi duoko, wagolni ojiko gi gimo, kata fork gi pala kamo. Mana kaka ineno Nyakwar Ramogi Ajwang', gi sani koro anyalo wacho ni sa koro ochopo mar bilo lwet Bakita. Ma koro Bakita ma bende watedo godo kawuono, osetedonwa kit chiemo kama kang'iyo to wanyalo wacho ni akuong abil mondi eka mi joneno magwa duoko kawuono. Koso abol kijiko gi fork piny. Idhi mana gi lweti. We akuong atem go matin mondi. Ma alot mokwongo cha. Ma ni mar jumbe ariyo no. Mar jumbe ariyo, awinjo komit. Omit? Kabisa. Amor. Moro ni tinyalo we ni imadho mana chak. Nikech omadho chak mang'eny be. Pork chops be awinjo ka mit. Awinjo komit. Spices te Oyom miketo kose kacha winjo kotek? oyom. Gigo te miketo e iye kanyo. Bende awinjo ka mit. Oneno ni ng'ato dwa manyi mar mondo mi oyudi itedne kit chiemo mamit kama. Alode bende itedo mamit, inyalo yudi e yo machalo nade? Inyalo yuda wan gi YouTube page iluongo ni Usla's Essence. Usla's Essence. U R S U L A apostrophe S and then Essence. Iluongo ni Usla's Essence. Instagram bende iluongo ni Usla's Essence. Anya chiwo namba? Namba na en 07 1 1 2 2 7 6 9. Inyalo mana nuo nambano king'iyo kamera kata mar mondo mi joma neni sani owinji e yo makare. Namba na en 07 1 1 2 2 7 6 9 0711 227 697. Mane nambana. Erokamano ahinya Ursula, ayie ni ing'eyo tedo. Tedo pogore pile ka pile, jolony mopogore opogore nyiso lony margi e tedo. Wanyalo wacho ni in kawuono inyiso lony mari e yo makare mar tedo alot mar kienyeji kaachiel kod tedo anguro e lony mopogore. Nyakora Ramogi Ajwang' gi kanyo ema wachopo godo e giko mar chenro mar tedo gi chiemo odiochieng' ma kawuono. Nyaka kendo warom e chenro machielo. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Okal nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech, itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, saa 1:45 mar otieno. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kaende kaende na shabiki.com. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana, asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini, it's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi ka wakikogi makare yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien Nyakwara mugi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of the of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Oyawre nyakora mag jwang' kendo machiegni wantiere kae mbaka oromo chako sani wasewinjo tedo mokel kata kod Joyce Oduor kendo koro sani nyakora mag jwang' yeno mondo mi wapenji kendo warangi gigo matimore kuonde ma opogore opogore. Wantiere kae mar rango ni gik mage matimore e counties wa moko matimore e kor gwenge matimore ka gi kacha. Wantiere kar kae mondo mi wakoni ni mage ma waiko ne odiochieng' ma kawuono machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch. Odiochieng' ma kawuono piny mangima hingo odiochieng'no mar pi kata odiochieng'no dhialo odiochieng pi e piny mangima. Idhi bag nyasi machalo kama kuonde mopogore opogore mago ma oting'o e kaunti ma Migori mano oting'o weche mag kata dhialo odiochieng'ni ma kawuono e kaunti ma Migori. Nyasi ma kamano idhi tim gwengego ma Sori. Sori idhi tim e odiochieng' ma kawuono. Water Day Celebration, World Water Day Celebration ma bende dhi bedo kacha ka ibago e kaunti ma Migori, Sori. E kaunti ma Siaya odhi bedo kacha ka itime Bondo Sub County mano ka entiere Oele Beach. Oele Beach odiochieng' ma kawuono. Kaeto e kaunti ma Kisumu bende nyasi ma kamano dhi bedo katimore. Waluwe kendo wabiro yude e yo moro makare. Mano ka wamedo mana luwoni gi achiel kachiel mondo mi wakoni kaka wamedo mana yudo gi weche mawuok e kaunti gi moko bende mabiro achiel kachiel mondo mi walugi. Kamachielo nyakwara Moge Jwang' mae dhi biro kata kadho wadh nam chumbi ma dhi bedo twak mano e wi weche mopogore opogore kotenore kod wechego mag ng'anyo. Jotelo kata mag din Salam dhi bedo kanyo karango achiedh nade manitiere kar ka mano mar ng'anyo. Twak jo Salam ewi ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Gidhi twak ewi ng'anyo mano bedo kata ka mano tim kod Azimio kaachiel koda kamago ma bende koro sani gisingo ni dhi bedo kata ka timore kinde mabiro mano ka gintiere kar kanyo ka gintiere kaunti ma Mombasa. Twak madhi chako kata saa 3:30 mar okinyi ma kawuono ka gintiere kacha ni Media Center odiochieng' ma kawuono tarik 22. Gidhi bedo kata ka girango ni ng'anyo mano ma bende ochik kod jo Azimio wacho kanyo ni mano dhi bedo kata ka dhi e yo machalo nade. Mano ka warango twak machielo, ang'e ni wadhi bende e kaunti ma Homa Bay bende ang' warangi kanyo gima timore. Ang'e ni ma Homa Bay ka nitiere kar ka ang' warange ane kaka entiere ng'anyo koro ka nitiere kar kanyo ma Homa Bay wacho ni wadhi biro mondo warangi. To sani jotelo mag din Salam e kaunti ma Mombasa dhi bedo kanyo, wacho ni MPs mano caucus mano moting'o jood burago ma jo Salam dhi bedo kacha ka chiwo twak machalo kamano. Nyakoro moke jong warango kamachielo bende wadabedo thuolo mar rango ni nyaka sani mane matimore ponono ka entiere kaunti mano ma Kisii. E kaunti ma Kisii nyakoro moke jong kinene kama en jaloso e lo kar jot mar jatend piny Kenya kata State House spokesperson mano Hussein Mohamed. Hussein Mohamed odiochieng' ma kawuono dhi bedo kata ka twak e kaunti ma Kisii. Iwacho ni e kaunti ma Kisii odiochieng' ma kawuono mano ka odhi bedo kata ka en ikruok ne limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Kisii. Limbe ikruok ne limbe Ruto e kaunti ma Kisii. Wadabedo kanyo mano koro wadhi bedo kanyo ng'anyo mar Azimio podi ema pod wadoke kata mondo orangi ni e kaunti ma Mombasa gimane mosebedo kata katimore. Nyakwara mogo jwang' e kaunti ma Mombasa johera mag Azimio mano riwruogno miluongo ni MDD wacho ni Movement for Defence for Democracy odiochieng' ma kawuono wacho kacha ni gidhi bedo ka ging'anyo kendo gidhi bedo ka ginyiso gik mopogore opogore mano ng'anyo gigo mane ochiw odiochieng' manyoro kembe mane jatendgi Raila Odinga bende ne okete lela ni ok onego bed ni gitiyo kata gikwedo e okang' mamalo. Mano ka giwacho kacha gidhi bedo ka giwuok ka gidhi e kambi mar Safaricom kama gidhi chiwe laindegi kaeto ang' giwuok gidhi nyiewo lainde manyien mano e kambino mar Airtel odiochieng' ma kawuono. Warito ni mano ang' timore kar sa adi kama agiwacho ni okinyi kochako kar sa 3 ang' warango ni mondo wayude e yo machalo nade odiochieng' ma kawuono. Nitiere mago ma bende koro aneno chal mar wach nyakwara Moke Jwang'. Ma en picha mineno ka, ma en jomoko luonge ni Obudi Nyanam, jomoko luonge ni Rao. Iwacho ni koro e kinde ma wantiere kar kae Rao koro neko Rusinga. Rao moneko Rusinga nyakwara Moke Jwang'. Ripot machoponwa okinyi ma kawuono en ni e kaunti ma Homa Bay jalupo onegi kod Rao mano ka entiere kata Mikuna Beach mantiere Kolo Village odiochieng' ma kawuono mano ka gintiere kacha e kaunti ma Homa Bay mano ka gintiere kacha Rusinga East mane gino modonjo kar kanyo ma bende wabedo kacha ka waluoni e yo moro makare. Ezekiel Machogu bende ka entiere kaunti ma Kisii en achiel kuom jotelo mageno ni dhi chopo kar kacha mondo orangi chenro ma opogore opogore. Nyakwara Moge Jwang' watieke gi kanyo mbaka oromo chal mar fwambo rumo gi kanyo. Mana mondo mi wakoni gigo ma ponono waluoni dhi bedo kacha ka warango chal mar fwambo kuonde mopogore opogore. Ang' wadhi e kaunti ma Kisii wautude kata kod Crispin Otieno, wadhi e kaunti ma Homa Bay wawinj ane Beach wacho nade kotenore kod twak mwadhi bedo godo odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Moge Jwang' bed kodwa ni mar twak mabiro wadhi bedo kacha ka warango tij obila e ng'anyo en mane ei ng'anyo kata ka gintiere ang'o monego bed ni gitimo, nonro ma itimo onego bed ni kawogi e yo machalo nade. Bed koda wadhi bedo ka kod apisa mochung' ne timo nonro kata investigations mago mantiere kacha e duolno mar IPOA wadhi bedo kacha warango gin ka girango kendo ginono tij obila gitimo gi e yo machalo nade. Nyinga Cleophas Oluoch wakaw yweyo masani ka waduogo twak dhi nyime pod wantiere kae mbaka oromo kik idhi mabor. E odiochieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 mar otieno mana e Ramogi TV. Koro we awuondra ni alwar to behind bro maka. Nyakoni kanyo to donjo e dalawa ka. To en miya hera te monego imiya, eh? Ang'o momiyo ok inyal hera kata matin? To ng'at ma adwarono mondo obed minwa to kendo ahere gi chunya te nyinge en In ibori warus koda koso ok ibori warus? To ka in itamri ni warus koda, an abowuok e odni to adhi. Wach gimoro sani sani. Masema na chake na kuromoga jwang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. E dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo nyaka saa apar gariyo. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro to ibonwa e ngeso ka ngeso saa abiriyo gi nus odiochieng' mana e chenro mar mine nyalo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa mawantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar Pok Opogore Nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo miipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima napando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi ema idwaro dhruv ka, to in ok ibi yude. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abiro riembi e odni kenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In ni wuondre awuonda kae to koro sani in idwa riembowa. Oromo Shraddha. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Oyawore nyakora Ramogi Ajwang' machiegni waseduogo kar kae. Iwacho ni okinyi ma kawuono, okinyi ma jaber, okinyi malong'o ahinya, kata kinde machuok iwacho ni gigi mosebedo kacha ka kalo, kendo gigi mosebedo kacha ka timore. Nyakora Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono, bende ang' wayudo thuolo mag rango nonro manotim kata kod duolno mar IPOA kotenore mano duol awacho ni obila ma pacho kae mano kotele kod Japhet Koome, mano ogai mag obila ma pacho kae bende osegolo nonro margi ni ng'anyo mar Azimio to ne otim e yo machalo nade. Jomage manomaki, jomage manowito ngimagi, nomakgi e kaunti ma Nairobi, e kaunti ma Kisumu ne chalo nade. Nyakwar Ramogi Ajwang', tij obila e ng'anyo ni en mane? Mae penjo mantiere ka maduong' ahinya ka koro ang' wachako kata girango bende nonro machalo kamano ma otim kod obila ni kwan gi chalo nade, obila maromo nade manomaki e kaunti ma Kisumu, kaunti ma Nairobi, mano kaluwore kod ng'anyo. Odiochieng' ma kawuono mano ang' wawinjo report, kata ang' waneno report mar obila ewi ng'anyo. Nyakwar Ramogi Ajwang', odiochieng' ma kawuono bende watwak. Twak odiochieng' ma kawuono en twagno mawalose tij obila ei ng'anyo. Ng'anyo timore, obila nitiere ei ng'anyo. Tij obila onego bed ang'o? Wuoth koda nyaka giko. Nyinga Cleophas Oluoch. Kendo koro sani wantiere kae kod jatend nonro kata jal mochung' ne timo nonro ka IPOA. IPOA en duol mochung' kata mag rango ni obila to timo tijegi e yo machalo nade. Nonro ma kamagi itimo giga e yo machalo nade. Nimar okinyi ma kawuono wan gi mor mar bedo kae ka wantiere gi e studio ma Nairobi kae. Wantiere ka kod Evans Okeyo. Evans Okeyo ma ochung' ne timo nonro e duolno mano mar IPOA ka warange achiel kachiel. Achak kodi Evans, aosini oyawre kendo machiegni e Ramogi TV, ero piny okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya, oyawre jothurwa joneno, duoko erokamano kuom biro e studio ka. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro kodwa kae. Ang' wadhi nyime bende nyakora Ramogi Ajwang' e studio ma Kisumu. Wantiere kanyo kod jal ma kedo ne ratiro mano mara e kaunti ma Kisumu ka wantiere kod Audi Ogada. Audi Ogada jaked ne ratiro mag oganda ka entie e kaunti ma Kisumu. Audi Ogada oyawre Kisumu chiewo e yo machalo nade okinyi ma kawuono? Kisumu ochiew maber ahinya kendo waduoko erokamano ne Nyasaye ni wasebedo kwayudo koth manyocha wagombo kendo nyocha wageno ahinya. Erokamano ahinya. Odiochieng' ma kawuono watwa kendo wadalose ting' obila kata tij obila. Mokwongo adwa nawinj pachi in kaka jadak e kaunti ma Kisumu, ng'anyo ne odhi nade? Nineno ng'anyo ka obila nitiere e ng'anyo e kaunti ma Kisumu chieng' wuok tich. Ninene e yo machalo nade tij obila? Aduoko erokamano ahinya. Ng'anyo en ratiro mar oganda ma oket e katiba wa yo moyangre ahinya, yo maler ahinya, kendo en chapter 4 mar Bills of Right, chapter mobedo protected e article 37 mar the constitution moyiene ja Kenya as individual, kata ka an awuon anyalo ng'anyo ki an, anyalo ng'anyo gi ka wan gi group, kata ka wan oganda malach, chik oyienwa ng'anyo. An mane ng'anyo ma nyocha waneno kotimre e Kenya ka, to moloyo Kisumu ka, nyocha ng'anyo timore ma jopiny nowuok kaluwore gi ratiro moa e section mawachono mondo mi giter petitions mag-gi, giter ywak mag-gi kuom gigo ma iywago ni chandowa e oganda. Achiel kuom gigo ma nyocha giywago en ngima matek, achiel kuom gigo ma nyocha giywago en bech gik moko modhi malo ahinya, achiel kuom gik ma nyocha giywago en skul, nyithindo madhi skul, ting' mar somo odhi malo ahinya, gi mamoko. Mano ema nomiyo ing'anyo. To maduong' ahinya en adier mane jo Kenya oyudo sama ne itimo election, mondo oket ayanga, mondo owachi, oyaw sava, mondo owachi ni kura nogore nade e Kenya ka, to ng'ama noyombo to noyombo gi kura adi. Mago e gik mamoko manyo jo Kisumu owuok ne oko koriwore gi jo Kenya mamoko mondo obang sirikal mondo adier ma magi oyang e lela. Erokamano ahinya. Kamano achiel kuom gigo momiyo ng'anyo ni ne dhi nyime. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango nonro mar obila. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod jal mawuok e duolo marango kaka obila osebedo katimo tijgi, mano IPOA. Evans Okeyo, un bende un gi nonro maru ma utimo. Bende useyudo thuolo mar nono kata kinyalo mana chako obila ne oting'ore kata ne otimo tijgi e yo machalo nade chieng' wuok tich e ng'anyo mano bag pacho ka? Erokamano ahinya. Mokwongo adwa yie kod gi gima Audi owacho. Jaduong' Audi wache maler ahinya. En ni katiba kata chik ma wan go e Kenya chiwo ratiro maber kaka ng'anyo onego timre. To ng'ato ang'ata nigi nyalo timo ng'anyo, nyalo ringo e ndara, oting' otas, oting' gimoro amora. Kamoro matin ma aparo ni Audi ok odwa lero maber en ni Article 37 mowacho no wacho ni ng'ama dhi e ng'anyo onego bed ni orito kwe. Owacho ni peaceably and unarmed. Manyiso niya, ka in e ng'anyo to onego bed ni irito kwe. Unarmed nyiso ni ionge gi gimoro amora manyalo hinyo dhano. Gig lweny. Gig lweny ionge go. Mano oting'o nyaka kidi ni e iye ka. Nyaka kidi. Donge ing'e ni Muma maler ka wasomo wacho ni kidi nonego Goliath, manyiso ni kidi be en gima nyalo nego dhano. Wan kaka IPOA ne watimo nonro kendo wadhi mbele gi ng'iyo. Ne wang'iyo kaka polis notiyo. Ne wan gi jok ma waluongo ni monitors, manyiso ne wan go kuonde mopogore opogore ei Kisumu, kata Nairobi kae. To ne wang'iyo ka nyoro jatendwa mar IPOA, chairperson mar IPOA miluongo ni Anne Makori, ncha nogolo press release kowacho kaka ne watimo nonro, ne wang'iyo ng'anyo ni. To ei report mogolo ni e iye kanyo nopako matin kaka polise be notemo tiyo, ng'iyo ratiro kaka onego bed ni gitiyo. Nineno ka kuonde moko nitie jok mane oting'o kite kendo ne gibayo polise, tineno ka polis notemo kabisa ma ok ogore gi jopiny. Mak mana pod ne nitie kuonde moko mane polise otiye gi teko. Ma mago gin weche ma sani wanono. Maseno University kocha nitie nyathi skul moro ma ncha ne ogo gi bunde motho. Mano kes ma wanono kata kawuono ma awuoyo kodi ni jotijwa matimo nonro nitie Maseno sani, kijana no iyang'e. To wadhi ng'iyo maber, to wabro timo nonro wang'i ane ni to obila manotiyo gi sheria manogo bunde no be nogo bunde e yo ma sheria wacho koso notiyo gi teko mokalo kiasi. To kane wayudo ka otiyo gi teko mang'eny to wabro kawo hatua. Kamano e gima nitiere kar kanyo koro Ramogi Jwang'. Penjo mane nitiere kapok wachako odiochieng' ma kawuono. Obila nitiere e ng'anyo kacha. Tij obila maduong' onego bed ang'o, Evans, ka entiere iye kacha gi jong'anyo? Erokamano. King'iyo katiba article 37, tok mano pod wan gi chike moko manyisowa kaka ng'anyo onego bed ni itimore. Wantie gi sheria miluongo ni Public Order Act. Public Order Act kanyo nyisowa ni ng'ato ka ng'ato ei ng'anyo kanyo nigi gima onego bed ni otimo. Japiny wawach ni kaka an kadhi e ng'anyo, onego bed ni ka wapango ng'anyo, sheria wacho ni, chik wacho ni onego bed ni wachiwo notification, wanyiso polis ni tarik ma kama wabro dhi e ng'anyo. Gimomiyo wanyiso polis en ni polis ochung' ne arita kwe. Manyiso ni obila koro bro pango ni tarik ma kama ei Kisumo, ndara machal kama, ng'anyo bro bete. Koro polis ng'iyo ni odhi chiwo arita kwe ne joma nie ng'anyo to gi kata jok moko mopogore manyalo biro ni mondo ohiny joma nie ng'anyo. Manyiso ni polis chiwo arita kwe ne jok matimo ng'anyo, jok manie ng'anyo kata jok moko mopogore manyalo biro ni mondo omonj jok manie ng'anyo. Mar ariyo, abila be tije man kanyo en ni ng'iyo ni joma nie ng'anyo gi be nitie jok moko ma dhi weyo ng'anyo mane koro ne gitimo ni kata mondo okwal kata oketh gik jopiny. To ka giketho gigo, obila onego bed ni mako ng'ama otimo kamano kasto ikawo ne sheria, itere e court gi weche machal kamago. Bende waseneno tim ma kamae kadhi nyime ne obila ma pacho kae. Ponono ka nitiere iwacho ni e report kata manogolo odiochieng' manyoro wacho kacha ni monitoring of police conduct. Mano koluwore kod ng'anyo mano bag kacha kod mago man Azimio. Toke kacha gino mwacho mokwongo obila onego bed ni rango yore ma ok nyal kelo hinyruok ne japiny e kinde ma entiere kacha. Ma mago bende luongo kacha manyo non-violent means ka gintiere kar kanyo. Obila ponono oganda penjo nitiere thoth ka kendo gimedo mana donjo. Ng'ato penjo kanyo ni obila ema nochako ng'anyo, jopiny ne kweyogi. Nyalo bedo achiel kuom gigo ma giwacho mana e gweng' kacha, to kata sani gino ma gitemo wacho ni obila ema nyalo bedo ni chako gik machalo kama. En ga adieri mar wachni ga kure e gigi duto? Iwache maler ahinya. Ei ng'anyo kae, mana kaka wang'eye pile en ni obila oyiene tiyo gi teko nikech en afisa mondik gi sirikal. To ei tiyo gi teko ni nitie chik momiye kaluwore gi kaka onego bed ni otiyo gi teko. Nikech wamiye bunde kaluwore gi ushuru ma wachulo, wamiye nyaka miluongo ni tear gas wamiye, to wamiyo gi gik mopogore opogore. To sheria wacho ni ei ng'anyo, obila onego bed ni tiyo gi non-violent means. Manyiso ni onego bed ni okwongo chako gi yore mar kelo kwe. Otemo wuoyo kodgi, ni neno ka obila moko seche moko temo wuoyo gi joma nie ng'anyo mondo orit kwe. Otemo kabisa mos mos, to kochuno ni oti gi teko, to chako gi teko ma teko ma nitie kaka ochako gi teko moro ma tekone ni piny, odhi e madiere to odhi e mamalo. To sheria wacho maler ni tiyo gi bunde onego bed ni obila temo matek mondo kik ti gi bunde. Kaluwore gi chik mantie sani, bunde onego bed ni tiyogo mana ka obila ngimane oneno ka ngimane koro ng'ato dwa kawo ngimane e yo ma ok ber, to gi kata kong'iyo ngima mar ng'at mopogore. Ndalo moko nitie court, jopiny moko, jo Kenya moko nodhi e court iluongo ni Katiba Institute. Ne gidhi e court ka giwacho ni sheria ok onego bed ni oyiene obila mondo oti gi bunde e rito, wawach ni rito mwandu, kata mako, kata ng'at moro mawach ni obila nomako to ringo tiyo kuome e yo ma kamano. To wachno court nowinjo masani, to mano be e sheria mantie ni obila kotiyo gi bunde onego bed ni mana ka ngimane owuon nitie ng'ama dwa kawo ngimane e yo mok owinjore, kata ngima mar ng'at moro amora. To ok ni otiyo gi bunde kowacho ni orito go mwandu, mano sheria sani ok oyie. Mak paro ni kanyo Evans Okeya adhi e studio ma Kisumu atudra kod Daudi Ogada. Obila notiyo kod teko mang'eny koso oyo. In ka irango kaka ne gi deal kod oganda e kaunti ma Kisumu, e kaunti ma Nairobi. E thuologi duto ka nonro bende imedo gol ka kaka obila nohinyore mathoth, mano oyudo hinyruok jopiny manomaki. Inyalo wacho ang'o kotenore kod tiyo kod teko e kinde ma ng'anyo? Aduogo erokamano ahinya. Mokwongo awinjo ka Evans wacho ni polise nomi, nomi, nomi. Matiende ni polis imiyo chike monego gitigo to kwaduogo e ratiro mar oganda, ratiro mwaluongo ni, ni rights mar japiny ni e article 19 kare 3 A wacho maler ni ratiro ok miye ng'ato. Onge ng'ama miyo dhano ratiro. Ratiro inyuolo go dhano kendo dago nyaka otho. Article 19.3a wacho mano maler ahinya. E tiyo gi teko mang'eny ma winjo ka Evans owacho bende ayiego ni yes, Schedule 6 Schedule 6 of the National Police Service Act, Schedule 6 oyie ni police use force, oyie ni police use firearm and oyie ni police timo mano. But owach notimo mano ka en ngimane ni e andaki ka ng'ato machielo inego kata jomoko geng'one tinego oyie ni police tiyo gi force kata gi firearm to ok omiye ratiro mar nego the person nikech the intention here en to disarm ng'ano madwa nege. Ka en gi ng'ama odwa nego police, for example, kodwa go police kata odwa hinyo police to en go panga kata en gi bunde, police oyiene mondo ogoye gi bunde to disarm him. Koting'o bunde lwete onego bed ni go lwete, koting'o bunde koringo igo tiende. Gik ma kamago ema chik oyie ni police tiyogo. In fact, kidhi e constitution, article 238 wacho maber ni police sama execute their mandate, they must execute it in total compliance the rule of law. Kae ema wa anyalo wacho ni wang'iyo ni be police notiyo within the law. Nyathi e university ni ne en armed, for example, achiel kaka ranyisi, ne en armed momiyo noketo life mar obila e danger. To kata ka ne en armed, ne en gi armed gi silaha aina mane momiyo ne nyaka gomna ng'ute risasi? Mano provision ok oyiego kata matin and onge kama wayude either National Police Service Act kata idhi e National Police Manual kata idhi e National Police Standing Orders, nikech mago e chike marito police, Police Standing Order, Police Manual kae gi National Police Service Act. Schedule 6 is very clear ni to in the event ni police otiyo gi lisasi kata in the event ni otiyo gi excessive force ma ng'ato ohinyore, okawe ka en ng'ama otho itere mochari, ka en ng'ama ohinyore ikawe to police ringo kode e osiptal mondo oyud kaka inyalo rese. Mane kaka chike wacho. A justify mano kaduogo e National Police Service Act section 24 manyiso gigo mote ma ang'wen mokwongo ma police tiyo. Tich police mokwongo, ang'wen mokwongo gin 10, but ang'wen mokwongo, achiel mokwongo, namba 1 en protection or provision of assistance to citizen, konyo japiny. Mane tich police namba 1. Enforcement law and order, ensuring ni law and order obedo enforced, preservation of peace, kelo kwe gi mamoko. Mane kaka gilure, mane kaka ang' obila onego wachi. Mano kidhi e section 24 of the National Police Service Act, tichako idhi e section 27 mar the Administration Police. 24 en National Police Service, 27 en Administration Police. Administration Police gi National Police iriwo kanyachiel to waluongo gi National Police Service. Mane kaka onego bed ni gitiyo under the law. Erokamano. Audi Ogada, kapok awuok kata iri kanyo, ka irange kendo e thuoloni duto, iwacho ni obila ero onego okony oganda, okony jopiny, okel kwe e kindegi bende. Kirane nyakwar Ramogi Ajwang' e ler. E kinde ma obila koro konyo mondo oganda mondo mi obed e thuolo manyime mar timo ng'anyo e yo moro makare. Inyalo mana leronwa. Bende jopiny osechiwo lwasi makare ne obila mondo mi ochwal kwe. e kinde ma gin e ng'anyo kacha. Koso lwasi osebedo moro mapek ma kata jopiny kama gintiere kacha bende chuno achuna obila mondo orakre kodgi. Erokamano. Kirango gima waluongo National Police Manual, wacho maber ni police nigi wide powers in law. Gin gi wide powers. Tiende ni police omi teko mang'eny gi chik mondo mi girit go oganda, girit go kwe marwa, girit go mwanduwa. Omigi gin gi teko mar timo mano. Japiny kirango under general instruction ma police, japiny ni chik wacho ni waduto nyaka warit chik. Actually kidhi article 3 wacho as Kenyans wan gi ratiro to respect, defend and uphold the constitution, the law. Koro wan kaka jopiny, ratiro marwa nitie kama gikie. Ratiro mar ng'ato ang'ata kata kinda kodi kata kinda gi Evans nitie kama raticha gikie to mar Evans be chakore. So kama timo gira moro koluwore gi chik kata katimo within my right, to right na no ok onego dhi maketh ratiro mar Evans kata mari kata mar japiny moro amora. Mae kaka chik oketi, omiyo japiny bende ong'e ni ka waluongo ng'anyo ma waluwre gi the law, the intention mar ng'anyo en ang'o? Ka the intention mar ng'anyo en gik mwawacho tero petitions go, tero gik mwawacho the office mar commissioners, the office mar kata president, ang'o ma chik wacho ni nyaka wadhi ka warito chik manyiso ni ok onego wabed armed kaka Evans owacho no, mano is very much provided, mano oyienwa. Omiyo e kind japiny gi police, ratich police mar neno awache kacha preservation of peace, achiel kuom tijegi ma is clearly spelled preservation of peace en tich police mondo one ni kwe nitie, kwe mar ng'ama wuotho e ndara ma jong'anyo dwa luwo cha, kwe mar matoka maringo e ndara kama ng'ato dwa tiende ni other road users, jogo ma be tiyo gi gik kuonde gi gik mutiyo tiyogo seche mudhi e ng'anyo go, ratichgi en tich police mondo ne ni orito. To wan bende kaka jopiny nyaka wan bende warit ratiro mar jomoko, kata mana ei ot kamidake, kata mar nyathini, kata mar oganda mano. Mano e kaka chik wacho ni waduto wan gi ratiro. Erokamano ahinya mana Udi Ogada ka nitie e kaunti ma Kisumu. Wacho ni oganda nitiere gi paro mopogore opogore ahinya okinyi ma kawuono ka wantiere kar kae. Nitie penjo ma bende biro ni Audi Ogada, penjo moko bende ibayo ne Evans. Okay, kama wantiere kar kae mondo mi warangane ni nyaka sani jopiny osechopo kama chalo nade. Mondo lwasi mar obila ochop e yo makare, kata e kinde ma itimo nonro, Evans, inyalo mana leronwa ni nyaka sani inyalo time e yo mane? Mano e kinde ma wantiere sani. Iwacho kaka ni jopiny nyalo bedo ni ok ket lwasi obed makare mondo obila bende mondo otim tijgi. E kinde ma utimo nonro, bende urango ni jopiny ponono ema ne ochako lweny momiyo obila odonje, koso igole e yo machalo nade? Erokamano ahinya. Audi be olere maber maler ahinya. Adwa wacho kama, sama watimo nonro, mana kaka wasewacho ni ei ng'anyo, ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mare, ng'ato ka ng'ato nigi gima onego bed ni en be otimo. Japiny, joma nie ng'anyo, onego bed ni rito kwe, onego bed ni ok giting'o gimoro amora manyalo hinyo ng'ato. To onego bed ni ok gimonj obila. To obila be nigi ratiro monego bed ni otiyogo, nitie chik momiye. Manyiso niya, obila onego bed ni mana kaka Udi owache, chiwo security ne joma nie ng'anyo, ne jok moko ma be ni ok onge ng'anyo, to be wawach ni ne giwuotho awuotha mondo bed ni ndara ok olor, to be rito mwandu mar jopiny. Manyiso niya, sama watimo nonro, wang'eyo maber ni chik e Schedule 6 ma Audi owachono, nyiso chiwo chik maber kaka obila onego bed ni tiyogo. Ka wawuok wadhi e nonro, wabro ng'iyo maber niya, nikech chik wacho ni kata kochuno ni obila nyaka ti gi teko, teko no nyaka bed ni en teko moro ma ok okalo ma ok obed ni koro en teko modhi mang'eny ahinya. En teko monego bed ni opimore gi ng'at moro miwa, iluongo ni proportionality, necessity and proportionality. Wacho ni teko ma jopiny otiyo godo, Eh, obila bende onego oti gi teko marom kama. Ka wawach ni ka gin ji ariyo adek moko man gi kidi, obila ok onego bed ni chielo gi gi bunde. Onego bed ni ong'iyo yo moro mokwongo. Obila onego bed ni gin gi, ineno nyaruga, gin gi gik moko monyalo monyalo en be ting'o malo mo kidi kik chop ire, en gi tear gas, yore mang'eny mar nyiso ni warito ngima ji te manie ng'anyo. So wang'iyo wechego te, wang'iyo mokwongo ni ji ne gin ji ne romo nang'o, obila ne romo nang'o. Ah, obila nochako nang'o? Wawach ni kata ka ne gin ji 200, to obila osetiyo gi tear gas ma ji oringo modong' ji adek. Dong' kochopo ni odong' ji adek, manyiso niya tear gas cha otiyo atiya maber, ma pod komedo ameda tiyogo matin to pod odhi konyo, onge ng'ama ngimane ng'ama dhi tho. To ka koro odong' ji adek, tiyudo ka obila achiel en e korka ogolo bunde ochielo go ng'ato, mago koro wang'iyo to waneno ni mano chik ok oyie. Lakini ka wang'iyo ni japiny en koro kawo kidi to olawo obila kabisa, ochielo obila ma koro obila ngimane koro ni kit iluongo ni akuru gang'o? Akuru gasumbi. Eh, akuru gasumbi. Mano nyiso ni obila oyiene tiyo gi bunde kochopo kanyo mondo orit ngimane kata ngima ng'at moro cha. Kamano. Ma kanyo ka wang'iyo to wayudo ni japiny be nok yier. En nochielo obila gi kidi gi kidi ma koro gidino ne obila e kona, ma obila otiyo gi bunde. Mano koro be wang'iyo ni obila otiyo atiya maber kendo oluwo chik. To obila kok oluwo chik to kot ni mbele ka kendo wabro donjo negi. Aya, nyakoro Ramogi Jwang', kuom mano warangane moko kuom nonro mantiere kar ka. Obila adi mano ma mano oyudo hinyruok, mane omaki, jopiny mane omaki gin mage, kaachiel koda ka mamoko. Wawinj ane sani kata wanyalo neno ane nonro moko kuom mano mano tim koda IG mano ogai mar obila ma pacho kae, mano Jafet Koome. Wanyalo mana neno sani bende kinene kar kanyo ni ji 25 ne omaki mane kaunti ma Kisumu. Kwan ma kamago bende inyalo mana neno kanyo ka obila abiriyo ne ohinyore, ka ng'at achiel ne owito ngimane, ma ng'at achiel ne en nyathi sikul ma jahiga mar 3 e mbalariany ma Maseno. Kamachielo, mano kawuok e kaunti ma Kisumu. Mano ka wantiere kanyo, warang'ane kaunti ma Nairobi bende, ka mano oboke mano oor kacha. Chung' mar obila en mane? Owacho ni jong'anyo ema nochako tulo. Obila bende ne otemo gayo jong'anyo ma kamagi. Obila nodino yore mopogore opogore. Obila nodino yore mago magayo jong'anyo. Mano nwaneno kata buore Nairobi ka Kisumu ne gintiere. Obila bende oseyo kethruok mag mwandu ahinya manotimore kata e kaunti ma Kisumu, moko bende notimore e kaunti ma Nairobi kar kae. Kamachielo, ka wanyalo yudo kanyo ripot mar obila e wi ng'anyo ma kama. Ka chung' mar obila pod dhi nyime ka giwacho kanyo ni jong'anyo ne geto kar jot mano mar jatend piny Kenya. Mano e gima ne nitiere kacha maduong' ahinya kane gintiere. Jong'anyo bende ne ong'anyo ne pek, ne wacho ne ok ong'anyo ne pek mar ngima. Mano kaluwore gi ripot margi mar obila mantiere kar ka. Kamachielo bende, ka wanyalo mana yudo ripodni gi e kuku mare. Chung' mar obila kendo wacho kar kanyo ni obila ne oikore mag rito mwandu jopiny. Ka obila bende biro neno ratich oganda mamoko okorochi. Audi Ogada, kapok akawo kata yueyona mokwongo, ma ripot mantiere kar kae, kendo ripodno kaluwore kod obila, jong'anyo mantie e kaunti ma Kisumu ne geto chopo kata Kisumu State Lodge, nitiere mane temo chopo State House mabor e Nairobi kar kae, mano kar jot mar jatend piny Kenya, kaachiel koda ka ketho mwandu. Ka iwacho ni ng'anyo ma kama bende ne ok opuodhi, mano be achiel kuom ote mochopo kar kae. Inyalo wache ang'o? Mano kotenore kod tiyo, iwacho ni obila geng'o rode mopogore opogore kata yore mag chopo e kar jot mar jatend piny Kenya, kaachiel koda ka yore mamoko ma po nono ne gidwaro mondo mi gichop gitim ng'anyo e counties mopogore opogore. Audi. Mokwongo e Kenya ka wan gi kuonde ma wang'eyo ni chik ok oyiene ng'ato dhiye. Kuonde machalo kaka barracks mar lweny ok inyal wuok awuoka ni udhiye. Mano chik odagi. To Kisumo for example, onge wan gi State House, yes, to ndara ma kadho e State House no ok obedo gazetted ni ng'ato ok onego luw kata jong'anyo ok onego luw, nikech iluwe ga ndalo duto ma jong'anyo jong'anyo mang'eny osewuok Dunga kucha kabiro Kisumo, kata ka Wanyalenda kotu kacha kabiro Kisumo ka ging'anyo gibiro, gikadho akadha ma gichopo Oginga Odinga ro, ma gichop nyaka e bus park ma gidhi nyaka Kondele, the same to Kondele. So ndara mane obila odino Kisumo ka Ok en gazette, nok en gazetted ndara ma obedo gazetted ni ng'ato ok nyal dhiye. And therefore kanyo no obila okierie matin nikech ndara ne japiny chik oyie ne japiny mondo odhi kamoro amora. Article 39 wache maler ahinya ni inyalo dhi kamoro amora ma idwa dhiye sama idwa dhiye kamoro amora. So dino ndara no mokwongo ne en makosa nikech japiny ne dhi ng'anyo ang'anya kakadho, ok ne tamogi kadho e ndara. Mano nochiwo tension matin e kind japiny gi polis. Mar ariyo, anyalo wacho, anyalo yie gi Evans ni kuonde moko nitie mane japiny okiere maber, ma kier akiera ahinya, moloyo kaka kawo rujre kata kawo kidi, to ichiko go achika polis, to polis bende nigi bunde, ochiki gi bunde kendo ne gin gi bundni maboyo maboyo ahinya. Watimo mano en kier kuom japiny nikech mano ok onego timre ahinya, nikech ka polis otiyo gi bunde, oyawo bunde cha, to in be yawo kidi, ka kidi ogo polis, polis samoro ngimane nyalo dong' ka nitie, to in to ngimani ok nyal dong' ka nitie. Miyo sama itimo ng'anyo gi ratichi, achiel kuom gino maduong' e ngimani en rito your life, saving your life. Life mari iwuon onego ikuong ing'i kaka irito kapok ing'iyo kaka irito mar ng'ama chielo. So jowa kata vijendewa matindo tindo masani, wabiro kawo thuolo kendo en ting' marwa kaka jotelo mondo mi wanyisgi ni gin gi ratiro ma moko, to ratiro moko ma kama ratiche chope no onego bed ni wanyise maler. Mano notimore, ne wadhi to some excess, mana kaka polis bende wasewacho chien kucho nodhi to some excess monego kata nyathi maseno kanyo. Namba ma polis owacho ni ne omak Kisumu kata mano ohinyore Kisumu ni piny ahinya, nikech wan gadier ni wan gi joma moko ma be lisasi nomako kata nohinyore kabisa manie osiptande mopogore opogore. Wabiro chiwo report kaka jogo makedo ne ratiro, ka wase liaise gi leaders mondo mi wachiw the entire report manotim kata jowa ma ohinyore ma pod nitie e ute thieth nyaka sani. Erokamano ahinya. Wang'e maber ni nitiere japuonjre machielo bende mantiere e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral mong'ere kaka Russia mantiere mantiere boma no ma Kisumu. Mano ka achiel kuom jogo manochwad manochiel kod magina no nowito ngimane mano e county ma Kisumu. Evans, ang'e ni wada kawo yweyo machuok sani, to kapok wakawo kata yweyo ni, kaluwore gi Maudi Ogada owacho kacha, nonro gi biro e yo mopogore opogore. Jopiny po nono nyalo yudo pogruok mar paro ka IPOA ohero golo mare, obila ogolo mare, jogo makedo ratiro ogolo kwan mopogore opogore. Kwan gi iyudo gi kanye? Onego yudgi kure? To kaka un koro kaka IPOA koro udhi rango ni ji adek nogo risasi. Udhi kanye ma obila ok nyal dhi mondo mi odhi kacha okaw nonro ma un bende un gi thuolo mar kawo? Erokamano ahinya. Audi owache maber nikech ok inyal golo report kapok ing'iyo maber minono ni report magolo ni be en adier. Manyiso niya, nyaka ikuong iwuoth e osiptende gi ti ichak iwuo gi jopiny, irit ane ni to ji adi madhi biro mondo owach ni ohinyore. Sani kaka wawuoyo, sani ma wawuoye ni, wang'eyo ni nyathi university achiel notho. Jononro wa nitie kendo gin Maseno sani. Aseyudo report ni nitie achiel moro kendo mane ogo bade bunde. Ohinyo bade, en Jaramogi kanyo, en e osiptal. Report moro be wayudo ni nitie japiko moro ma be obila ne ogoyo. Magi report ma pod wanono. Iluongo ni unverified reports, unconfirmed. Manyiso ni nyaka wakuong wanon gi mondo wang'i ane ni to be gin adier. Ma koro gima watemo nyiso jopiny ni kapo nono ni nihinyori e ng'anyo, to wakwayi mondo ichiwri, igo kata simu. Ofiswa mar Kisumu, mar IPOA Kisumu, nitie kama iluongo ni Central Square, gorofa mar 2. Central Square cha ni but Cooperative Bank. Idhi kanyo iwach ni an be nahinyora na an e ng'anyo mondo wakonyi, wakaw ripodi mondo watim ane nonro. To ka ok kamano, tinyalo go simu, iluongo ni wan gi simu 1559 toll free number. Ok ng'adi pesa, igoyo agoya tiwacho nyingi, tiwacho ni nihinyori kanye. Mano wacho ni en namba mane? Mano namba migoyo koro ka gida report. Toll free number, jogo manokalo e 1559. 1559. Mondo okonywa e nonro. Manyiso ni report mane wagolo nyoro cha en aena preliminary report. Wabro golo report ma koro wase verify ma wa confirm gimoro amora. To nonro kaka watime, wabro time kalure gi case ka case. Manyiso ni mar university cha ka wayudo ni polis notiyo gi teko mang'eny, to obila no ema waboyudo to wawuoyo gi DPP to watere doho. Wang'iyo moro kendo, wang'iyo ni to ma be obila notiyo maber, kotiyo maber to waloro alora file. Koro aparo ni en kamano. E kinde ma obila tiyo makare, iwacho ni kwan gi kama gintiere. Mano bende penjo ma nitiere kaka to isetimo maber mar duoke, ni mar en mar ng'eyo ni obila otimo tich e yo machalo kama, to mae e gima onego bed ni itimo ne obila motimo gima opogore mantiere kar kacha. Ang'e ni kata kapok ang' wadok e studio ma Kisumu, e thuolo ma wantiere sani mar timo nonro, Evans, nitiere IPOA, nitie jogi matimo nonro mopogore opogore. Pogruok ponono nyalo neno mana kaka iselero kar kacha. E kinde ma gintiere, oganda onego bed ni kono gigi e yo machalo nade. Nimar nitiere jogo mayudo hinyruok to ok dhi mondo ogo report. Nitie jok mayudo hinyruok to bet mana e udi kama gintiere kar kacha. Okinyi ma kawuono wantiere ka gi report mano mar IPOA, wan gi mar obila gi kuonde mamoko kama gintiere. Ponono ka nitiere obila ma oyud kod ketho. Ponono waseneno ka e piny Kenya ikawo negi hatua moro ma inyalo wach ni mae notimo marach to ma bende osechopo kar kacha to jopiny bende kodok ne obila machalo kama ni ooyo ma ne okonyowa. Udonje nade kaka IPOA? Aparo ni aselero kar ma ka wayudo ka obila nokier. To kuma obila be otiye maber, be wakwayo jopiny ni kineno ka obila moro notiyo maber, pod goya goya namba cha 1559 miwa report ni to OCS mar kuma antie notiyo maber, mondo wabro golo report kendo wabro pako tij obila no, kendo wabro nyiso obila mamoko ni kamae kaka onego bed ni watiyo. Wabro timo commendation to wabro wuoyo kata gi Inspector General mondo ong'i obila no maber. Obila report ma gigolo ewi ng'anyo, gigolo mana ni obila 7 nohinyore. Obila ji 25 ne omak Kisumu, Nairobi ne omak ji buora, joma ohinyore, obila ma ohinyore Nairobi ka maromo 25, joma omak Nairobi ka 213. Jopiny mohinyore ni kanye gigi? Nikech jopiny bende ohinyore, ka ondik mana japiny achiel, ng'at achiel kende mowito ngimane, jopiny mohinyore to ni kanye? Koso ma ok gitim obila ok mak nonro machopo ne jopiny kama? Mano be onego bed ni obila ng'iyo. To kadwa wuoyo ahinya ne gima obila otimo, ripod gi no, mano ripod obila. To anyalo wacho ni ripodwa, mana kaka wacho ripodwa mar IPOA, machacha ne wagolo mana preliminary. Wabro golo report manyiso ni mae jok manohinyore jopiny, nikech wan duond jopiny e iye ka. Wadwa ni jopiny odag gi polis maber. So wabro golo report ni jopiny gana namba marom kamae nohinyore, obila nohinyore kama, mondo obila gi jopiny oti kamoro achiel. To koro ma udhi timo e thuolo machalo nade? Ero ng'anyo osewach ni chako wuok tich gi chieng' tich ang'wen ma timore juma ka juma. Udhi bedo kutime juma ka juma ugolo report koso udhi rito dwe achiel ka rumo kapo nono ng'anyo no pod dhi nyime? Timo nonro seche moko budho matin kalure gi nyaka wayud joneno mandik mawach ni ne waneno. Nyaka waluw wang'i ni to obila ni ne en e station mane, nyaka wachak wang'i ni to bunde manotiyo go ni en bunde mane ma wakaw namba mar bunde no, ma wachak wang'i to be risasi moro noyudore kata iluongo ni cartridge be noyudore kuma nogoye bunde no, ma wakaw bunde gi risasi moyudi ma wachak water ir jok miluongo ni ballistic ma pimane ma confirm ni to bunde ni risasi ni be nowuok e bunde ni, manyiso niya nonro budho. Onyalo kawo dweche 2, onyalo kawo dweche 3, luwre mana gi opogore opogore. Lakini pod watimo gima iluongo ni monitoring. Monitoring ni wabro ng'iyane ka koro waneno ni ng'anyo en week ka week. Aparo ni board motelonwa koro bro neno kata ka koro gibro golo report week ka week, kata ka gibro gole dwe ka dwe, mondo bed ni wanyiso jopiny gima timore. Erokamano ahinya. Mano Evans Okeyo, jatim nonro kata jatelo motelo ne weche mag timo nonro ka IPOA. Okinyi ma kano wantiere kode, kamachielo wantiere kod Audi Ogada e kaunti ma Kisumu. Mano en jal ma kedo ne ratiro mag oganda e kaunti ma Kisumu. Okinyi ma kawuono koro mogi jong'ina mondo kwa yweyo yweyo ma kawo sani, wakayo mondo mi waywe matin kendo wayweyo sani bende wamanyo ote ma untiere godo e mbui kacha, wasomogi. Ka wadhi nyime waduogo mondo ote moro amora mantiere godo wasomgi achiel kachiel mondo mi waduokgi. Kik idhi mabor, nyinga Cleophas Oluoch, chenro mar Mbaka Oromo. Kama kuna kitu nimelearn kwa hii life, my God, Patience. Kabisa. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years. 10 years nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alikaa hivi akadecide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this. Now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa. Penjare penjo miipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach, Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok kocha pesa. Sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, sa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Nyakoro Jong waseduogo wantiere ka wasoma ne ote mantiere ka SMS line wa en 23600 Facebook wantiere live Ramogi TV ote madonjo kar kacha ng'eny Nyakoro Ramogi Jwang' med mana orogi to wakwayi mondo mi ketgie ketgie moro matin matin mwanya keto kacha te Injinia Lazaro Kanyambok indiko isei mabor kacha ang' watem ane range ni wanyalo ng'inje e yo machalo nade mondo waome kata e screen marwa ka kaka wadanene sani ka koro wanya yude sani achiel kachiel mondo mi wasomgi. Aya, Karanja Anton, Ramogi TV ni neno nyaka gi jogo mawuok ewi got. Ero gin ka. Wacho ni penje jolony mantiere ka. Niere kaka polis kata obila onego bed ni tiyo kata konyo jogo mantiere ng'anyo. Nikech nyaka sani ineno ka gin jogo mopogore ahinya. Iwacho ni nitiere bayo tear gas ne jogo mane obedo ka opong', jogo mane ochokore e gwenge mopogore opogore. Penjo en kanyo koro jolony manie studio obila onego bed ni tiyo kanyo e yo machalo nade. Kale Kaleb wacho ni penjna ni ei maandamano ka chik oyie ne obila kiro tear gas kata pok ji ochako maandamano. Litna ni Egypt ni e chuny desert to compete gi first world countries. Ero mano nitiere kar kanyo. Kamachielo Kale Kaleb Honorable Kutieno owacho ni obila orit jopiny ok ni ka gineno jong'anyo to gisemana chako bayo tear gas mano bokelo koko manono. Aya, mano penjo mantiere kanyo Honorable Kutieno. Fred Mango nooro ote ni Facebook owacho kanyo ni gima nyocha otimore Kenya kayo nok en ng'anyo to mana maundu kod tim juok nek kod kuo kaachiel koda ka ketho mwandu. The same day owacho ni nitiere ng'anyo e pinyno mar South Africa to ji ne oneno pogruok mantiere e kind ng'anyo kod kinde machalo ka onge chike matayo oganda kata state of lawlessness. Mano paro mar Fred Mwango, erokamano ahinya kuom ote mari. Nabi Obire wacho kanyo ni en keto arita makare mane tij obila, keto arita makare mag ng'ato jogo modhi wacho ni maka ng'ato ma ng'ato ok odhi ataro mar chik. Erokamano. An Brian Otieno wuod Homa-Bay Ringa Kakelo, erokamano ahinya. Bruce Birigi Cleo wacho nyis ja IPOA no ni student ma Maseno ne ogo risasi kata ka onge proclamation koa kuom obila. Ageno ni iwinjo penjo ni. Ayudo thuolo mar duoke. Mano Bruce Birigi. Erokamano ahinya. Nyakwar Jamoko. Nyakwar Jamoko wacho kanyo ni kapok obila chak tiyo kod iro malungo wang', jopiny ema provoke police. Omiyo japiny nyaka wacho ni nyaka ng'e ni police okia bayo kidi. Aya. Erokamano ahinya. Rosie Nyatieng', Nyateng'. Owacho kacha ni Ramogi TV maler kabisa. An nyaka ne obila ba ne jakom gi joge teargas kod pi ok amor nyaka sani. To gin ema ne gichako kinyo jopiny ei boma ma Nairobi. Jopiny ringo mos to obila bayo teargas. Pi be ipuko kuomgi ok en gima ber kata matin. Aya, paro ma kama be awasewache kar kacha. Iwacho kanyo ni ati ng'ama chako kwinyo ng'awa. Kae koro iwacho ni ero obila nochako kwinyo jopiny. Min DJ Aniki, aya, DJ Aniki, ageno ni mane kaka ondike. Owacho kanyo ni I'm following. Wang' ni jo media nyicha otimo tich maber e coverage. Otherwise, obila dine omishandle ji proper. Mogik, Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni adwa advise police ni sirkal ok gima en gima luorore kaka siasa. Kik i personalize weche siasa ma iket e kori ma mi ichak timo gik moko kod teko mathoth. Ibiro chur kod msalaba kendi. Tije mag public wacho ni tije mag public gi iyudo ka jok moko iyudo ka jok moko nosetimo. Kik idonje kod nyiego mathoth ahinya ka gima in ema ikuongo. Joma kamagi ok dhi mabor kod gima otimo. Nyaka ing'e ni ngima nyaka ing'e gima itiyono. Ero gima itiyono. Ok in kendi. Koro nothing is so special about you. To kendo wacho kanyo ni nothing can be taken. Nothing to be taken personal. Ondike kanyo tieke gi kizungu kubwa. Nyakora Kajwang' Engineer Lazaro Kanyambok entiere kar kacha ni odhi kendo neno chenro e yo machalo nade. Penjo iyudo kacha achak kodi. Evans Okeyo kata Ng'adhira Audi Ogada e kaunti ma Kisumu. Iyudo gi kacha penjo thoth kabisa. Minyalo mako kuomgi kaeto Audi Ogada be dang' duoke moko matin mantiere kar ka. Erokamano. Abro chako gi penjo mar Karanja Anton. Aparo ni gima Karanja openjo no be chal mana gi gima Rosie Nyateng' be openjo. Kapenjo ni to ang'o matimore Karanja ne penjo ni to ere kaka polis nyalo konyo jopiny ei ng'anyo mondo jopiny kik hinyre. To Rosie Nyateng' to wacho ni ere gimomiyo tear gas igoyo go jopiny kata ka jopiny poko omonjo polis. Manyiso ni gima gitemo wacho ni en ni nitie seche moko ma polis ema monjo jopiny. Chik wache maler ahinya ni ei ng'anyo obila ok onego bed ni monjo jopiny. Manyiso ni obila kodhi e ng'anyo kacha cha en onego bed ni ochiwo mana rita kwe. Ma ka nitie report ni obila ema nokuongo monjo jopiny wawach ni kamoro mane entie. To wakwaye ni okelnwa report kendo wanon ane wachno maber. To be gima wabro timo ni ka wanono to wayudo ni kamano e kaka ne entie kamoro. To e ripodwa ma wabro golo nikech ka wagolo ga report to wandiko recommendations madhi ne nyaka Inspector General, madhi ne nyaka jo sirkal mopogore opogore mondo wane kaka wakonyo obila. Koro kanyo ayie gi jopiny ni tear gas ok onego bed ni iwito ne jopiny kapo ni jopiny pok omonjo obila. Kamano. To japiny be kik monj polis. Kanyo ayie go kabisa. Mano aparo ni ka duogo kuom Bruce Bruce Birigi. Bruce Birigi mawacho wach Maseno University kowacho Kamano. maler ni kijana ma osenindo no nogoye bunde to ne onge proclamation. Sani watimo nonro kendo amor ahinya gi gima Bruce owacho. Gima anyalo kwaye ni mondo ochiwre. Maseno kanyo sani wan gi jo ofiswa matimo nonro. Kata inyalo dhi Central Square Kisumu kacha cha mondo imiwa ane report no maber. Bro konyowa. Kapo ni gimiwacho no e kaka ne en, To be nonro bro gole agola maber to wabro timo recommendation to wabro kawo hatua. Erokamano. Haya, nyakwar Ramogi Jwang', mano ka wechego madhi nyime kata e county ma iwacho ni kuonde mopogore opogore. Mano ka gintiere e county ma Kisumu wan gi wendo, Nairobi ka wan gi wendo. Koro sani Audi Ogada, nitiere paro mowuok kanyo ka iwinjo kanyo ni nitie jogo ma ero osepuoyo jofwambo min DJ Aniki kanyo wacho ni gitimo tich makare ka ginyiso oganda gigo matimore. Nono to jopiny doyudo goch sidang'. Mano e kaka ondike kar kacha. Nyakwar Jamoko kacha nowacho niya, Audi Ogada, police owacho ni before police chak tiyo kod iro malungo wang' gin ma police owacho ni police provoke jopiny miyo jopiny bende koro chako bayo gi kidi. Jopiny nyaka ng'e ni police okia bayo kidi ka jopiny obedo gi paro machalo kama. Kaachiel koda ka ote mamoro ma ponono ni yudo Audi Ogada, miyo wane pachi kotenore kod pach jopiny okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Ayie gi jopiny ni polis ok onego provoke japiny ka japiny nigi ratiro mare mar ng'anyo. Ng'anyo tiende ng'eny ahinya. Asewacho kacha ni teko omi polis kaka onego handle kata disperse crowd. To crowd ma polis oyiene disperse gi bunde, we gi bunde, gi tear gas. Kapok ichopo e bunde, bunde to koro ibiro mana ka extreme measures osebedo exhausted. The law wache kaka ondike ni you can only use force or firearm when all extreme measures osetemo motamore. But kapok ichopo e extreme no, wan gi baton. Kirango the law, National Police Service Act oyie ne police bedo gi gimiluongo ni baton, mano luth, oyiene bedo gi tear gas. To tear gas ni kata baton ni onyalo mana tiyogo dispersing a crowd ma osebedo rowdy, ma lawlessness osebiro. Ok ma wuotho awuotha kata mochung' achung'a kata ma wer awera kata mago firimbi, gigo firimbi to giwuotho awuotha, oboke giting'o to giwuotho awuotha. Tinde nitie gimoro ni kulumbete, jowa mang'eny tinde kadhi e ng'anyo to gin gi kulumbete, kulumbete gigoyo to giwuotho awuotha. Mano pod ok ochopo e threshold ma polis onego ti gi tear gas mondo disperse crowd machalo mano, nikech pok gi pose any danger go kulumbete no, wuotho awuotha pok gi pose any danger to property mar ng'ato ang'ata, pok gi pose any danger to any other person mawuotho, kata pok gi pose any danger to police giwegi. So provocation of the law yie. In fact, kirango the police attributes, kata kirango waluongo ni National Police Charter. National Police Charter highlight professionalism, ni police nyaka ti gi professionalism. E professionalism kanyo oting'o gigo mwawacho kata ma jopiny wacho ni ka police nyalo tho bayo tear gas ayoyaye. Awacho ni wach mar tear gas ayoyaye ni to police omerowago jothurwa ma kata kiweyo maandamano anyalo neno Kisumu ka sama tin gari moro ni kaka marachar ma sama tin kata mine mauso omena dho ndara kanyo e area mar bus park sama tin obol negi tear gas. Sama tear gas ni to police tiyogo e yo ma ok owinjore and gitiyo kode tok chik, chik ok oyie mano. Kane irango Kriegler Police Reform Report, migawo manochwe mane rango reforms mag police, ne gichiwo recommendation pillars 5. First pillar margi mane report iluongo ni Hasley nogolo, ne wacho the first pillar, the first report ne wacho ni culture and attitude mar both the police and japiny nyaka change. Emomiyo koro ne wa create National Police Service Act manobedo amended 2011 ma koro kelo nyaka community policing gi te mondo bridge the gap, mokelo kata gimiluongo ni section 41, nitie gimiluongo ni county policing authority mondo governors ma wabedo donji obedie gi say e wach weche mag arita gi. County policing authority ne governor mabiro jakom kae to commanders go bede migawo gi jomamoko. So mago gik mane wayudo e reforms mane Judge Russell o recommend mondo mi japiny obed bridges. In fact, article section 96 all the way to 100 mar the National Police Service Act, ng'ato mawinje nyalo some, dhi yudo the function of mandate of community policing. Mago nobiro as a result of reform mondo bridge the attitude and culture mar japiny. We are stuck. Ma kama wamoki, winjruok e kind japiny gi police mondo odog piny otimre. Kata wasetimo keto kata mpiche moko, waseketo ndalo moko watimo peace work mwakelo mana japiny nogoch gi police. Ka ineno ka polis okawo mpira ni dwa goyo gond japiny to jopiny go mana uwi go koko ma ok dwar ni polis oluw. Mano nyiso ni pod wan gi gap ka, omiyo pod wan gi ting' gi tich monego watim. Wan gi migepe mang'eny ahinya ma rango kaka polis matimo oversight. Wan gi kirango chapter 4 Bill of Right article 59 of the Constitution kitieke nikech ochakre article 19 to dhi is the longest chapter to room e article 59 mo create Kenya National Commission of Human Rights man gi tich mar rango ni bills right mar japiny otim. Mano achiel kuom migawo momi ting'. IPOA ni kanyo, IMLU ni kanyo, non organization ni kanyo, ombudsman administrative justice ni kanyo e article 47 of the Constitution to create ombudsman marango mna administrative actions mag public officers and police are public officers sama gidhi marach watimo. In fact, within the National Police Service Act section 87 o create gima iluongo ni internal affairs unit. Internal affairs unit man within the police bende tije en receive complaint ochalo IPOA. IPOA to koro en independent, but even within the police wan gi chik moyiene section 87 o create gima iluongo ni internal affairs unit ma onego bed ni complaint duto mag polise japiny nyalo tero police, police, police be nyalo tere nyawadgi kanyo. Ma chike wan go gi groups wan go matimo oversight e issues mag policing ging'eny. To issues mag investigation gi ema dhi mos e Kenya ka. Erokamano ahinya nimar nitie penjo moro ma bende ang' apenji ka wasewinjo paro e kaunti ma Kisumu ni ng'anyo. Iwacho ni ka koro ka nitiere kod Evans Okeyo to ineno bende Audi Ogada kor koni ochalo nade e kinde ma wantiere kar ka nimar okinyi ma kawuono wadwa mana rango bende Audi Ogada penjo ni ang' ibedo go e chunyi kendo ang' iduoke ka waseduogo ka wasea e kaunti ma Mombasa. Ok awinje maber, Aya, wach kendo. koro penjo ni ang' apenji kaeto ang' imake e chunyi kik iduoke sani para ang' para iduok- matut e ang' wiye. iwachna mondo awinje maber. Koro sani ni ka en ng'anyo ng'anyo mamuol gi ng'anyo mantiere tulo pogruok nitiere kanyo nikech sani koro jokenya obedo ni kata ka en ng'anyo to en mana ng'anyo ma ka obila tiyo gi tear gas kuonde te otiyo ka kowach ng'anyo mamuol kama chielo koni bende nitie kar ka iwacho ni make gi kanyo kimake gi kanyo mondo ka waduogo ang' imiyowa duoko ma kamano Evans in bende ka waduogo iwacho ni ng'anyo ma kamae was not sanctioned bende koro ka nitiere sani wacho ni ne ok en mopuodhi ka ok opuodhe ng'anyo mopuodhi chalo nade obila onego bed ni tiyo nade ng'anyo mopuodhi gi ng'anyo mok opuodhi nikech pogruok bende biro e yo moro ma opogore opogore mano e penjo ma wewugo sani ka waduogo wamake gi kanyo to wariwo gi paro bende mowuok e kaunti ma Mombasa yiena mondo aring e kaunti ma Mombasa wayudo ni George Aoko ikonwang'o e kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono nitie gik mathoth matimore to ahinya bende ka otenore kod ting'o obila e ng'anyo kata ka intiere e ng'anyo kacha en mane George Aoko oyawore ichiew nade Mombasa kanyo chalo nade kawuono nitiere chenro mathoth ahinya monego bed ni timore e kaunti ma Mombasa liekno ane matin ni gik mage mosetimore nyaka sani. Bende wang'iyogo e kaunti ni. Kaluwore gi twak ma kawuono wang'iyo ane ni to tij obila en ang'o to chutho e ng'anyo mopogore opogore. Nwaneno ka ng'anyo otimore e gwenge mopogore e pacho kaendi to antiere kaendi gi achiel kuom jogo makedo ne ratich oganda. Adwa ni to olernwa ni kogik seche ng'anyo obila onego bed ni handle jong'anyo gi e yo machal nade. Machiegni ahinya kaendi chakna achaka gi nyingi to inyisa ni to in itimo tich mane to tij obila en ang'o? An kuom an iluonga ni Julius Ogogo makedo ni ratiro mar dhano mar Commission for Human Rights and Justice Mombasa. Wan kaka jogo makedo ni ratiro mar dhano ok wamor sana kaka obila Murwai kedo kod dhano sana sana kaluwore kod gik manotimre meche mag maandamano, kaluwore kod kaka sheria moket e Kenya obadho 37 nyiso maler no dhano kata raia nyalo timo maandamano peacefully, lakini ok oripo bed ni kata gibende omigi sheria mar obadho 37, ok oripo bed ni gibende gitiyo kod sheria no marach. Lakini kaluwore kod gik matimre e piny, wan kaka jogo makedo gi ratiro ok wamor kod kaka obila ma Mruai nyocha otiyo kod raia ka nyocha Azimio nyocha timo maandamano gi tarik 20 e dala mar boma e Kenya. Kendo wan ok wamor sidang', kendo waduogo wanwang'o ni obila gi gitiyo kendo gitiyo kod sirkal mantie. Ok oripo bed ni obila tiyo kod sirkal mantie, oripo bed ni obila protect dhano te, ok oripo bed ni orango ni ati ni en o sirikal emorango. Koro gik mane ok omorowa ahinya ni ok ne giluwo obadho mar chik. To kendo kata kamano wabende gik ma waneno ni kaluwre kod gik manyocha timre kata maandamano mane oripo bed manende mrengo mar Azimio ne timo. Azimio ne timo maandamano kaluwore kod kaka gibende ok ne gimor kod gik ma jatelo mar piny timo sani e piny masani. Iparo ni onego bed ni nikech wang'e ni Azimio no notify obila ni gidhi bedo gi ng'anyo, ka gikwayo thuolo mar obila, obila kobiro kacha cha onego bed ni obila wuon timo ang'o? Ka ochopo ni kaka noripo, kaka nobedo nati ni Azimio no okawo kendo no okawo oboke manende omiyo polis, oripo bed ni obila ne oripo bed ni an kodgi achiel kachiel kendo ne otelo mbele margi to gitimo maandamano nyaka ochop kama koro gitieko maandamano ma gidhiye. To koripo bed ni obila kawo tear gas mondo ogogi. Sasa sana sana sama obila okawo tear gas bo owito, ong'iso nati ni nyaka gibed gibende gibed wild nikech gibende gin dhano. To ka dhano sana sana dhano kiketo bi ike imi e buogo oripo obende nyaka orang mana kaka otimre, nikech kata mochopo ka gik ma sani ma gitimogo ma gibayo ma gin gik ma gibayo sani magonyogi ma gitemo gisikiago pi kata pi kata mana gik moko kaka gik mancha gitiyogo ma giwito e mbele ji. Waduogo wanwang'o ni ng'enygi bende ose expire. Moko expire higa mar 2018 miduogo nwang'o ni gigo nyalo kelo shida kuom dhano. To kwang'iyo wang'e ni ikedo ne ratich oganda, ikedo nyaka ne obila gi, ang'e ni ng'ata ng'ata ikedo ne ratiche. Samoro be iyudo ka jong'anyo gi samoro wuok tung' mosuo gi obila, iyudo ka samoro gin be gibagi gi kite. E seche ma kamagi onego bed ni obila koro timo ang'o nikech ratiro nitiere, gin be gin gi ratichgi. Onego bed ni kaka jakedo ne ratich oganda, obila onego bed ni timore nade seche ma kamagi? Kaluwore kod gik matimre, obila mokwongo, obila Mruai gi nying ma wamiyo gin obila Mruai, oripo bed ni kata mana jogo mang'anyo gi oripo bed ni gibende gimiyo obila luor margi, nikech obila bende nigi haki margi. To obila bende kichako bayo kaka ne gibayo kite koni gi koni, obila be nyako chopo kama koro obende oneno ni kar mondo oti kod tear gas, oti kod live bullet. To ng'e ni kotiyo kod live bullet, ing'e nati ni obende oneno nati no ngima mare ni e kind akuru gasumbi. Obende onyalo wacho ni koro obende notimo gino kaluwore kod ang'ono kod kaka nende japiny nende owuokne marach mokoro chopo kama koro japiny bende dwa nege. Koro gima wakwayo e kind japiny to kendo e kinde obila maritowa, idwaro nati ni japiny oripo bed ni sheria obadho 37 gitiyogo maber. Obila bende kaluwore kod kaka luwore sheria manomigi ka standing order, oripo bed ni sama ochopo nati ni omigi tich makoro gitid gi raia, oripo bed ni ok oripo bed ni gibende gitemo mondo gi provoke raia mondo raia obed wild mondo chak nu koro gore kodgi aching'. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mano en Julius Ogogo ma en director mar riwruok miluongo ni Commission for Human Rights and Justice mochung' ne kedo ne ratich oganda, kotemo mana lero kaka obila onego bed ni handle weche mag ng'anyo, kokoni jong'anyo onego bed ni chiwo luor ne obila ka giluwo chik mantiere, to obila bende onego bed ni chiwo luor ne jong'anyo ka bende giluwo chik mantiere. Kowuok e kaunti ma Mombasa kae ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko. Onge penjo mathoth mantiere kar kanyo modong' wawene jolony makoro nie studio ka mondo mi odhi nyime kod twak. Agoni erokamano ahinya. Evans Okeyo, iwinjo twak mowuok e kaunti ma Mombasa. Awinjo. Wachien mane mar japiny mantiere kar kacha ma deher gima doher neno ka obila timo e kinde ma ng'anyo dhi nyime. Inya wacho ang'o? Mana kaka nasewache cha, en ni obila nyaka luw chik maber kaluwore gi kaka chiwo arita kwe mokwongo ei ng'anyo. To gin be kik gikwiny jopiny kata provocation, manyiso niya, gin gidhi adhiya gichung' kacha to ging'eyo ni girito gichung' ne arita kwe, to ging'iyo maber ni gikowo jopiny ndara ni onego bed ni jopiny be kik din ndara, manyiso ni ng'anyo onego bed ni dhi adhiya maber. To kopogore gi mano, nitie gima iluongo ni notification ma pile pile awinjo kowacho ni ng'anyo onego bed ni obila wacho ni ng'anyo onego dhi mbele. Katiba wacho maler ni ng'ato ang'ata nigi ratiro, ng'ato ang'ata oyiene e bwo katiba mar Kenya wuok oko dhi e ng'anyo. To gimomiyo notification ichiwo ne obila en ni mondo obila opangi, to mondo opangi to ng'e maber, oket ratiro maber mar chiwo arita kwe, to ng'e ni gidhi luwo yo mane, okowgi maber, jopiny moko mabe dwa tiyo gi ndarano mondo onyis ni kata nitie yore moko maber ma ginyalo luwo. Manyiso niya, notification no ok onego bed ni itiyogo mar wacho ni koro, manyiso ni nokiwacho koro ok ibi dhi mbele. Nikech seche moko nitie ga ng'anyo manyalo biro ni kawuono wawach ni wadhi, ichiew to pi onge, to ineno ni koro idhi e ng'anyo. Onge nafas mar chiwo notification. Manyiso niya, ni pod in gi, pod chik oyieni mar wuok e ndara mondo idhi e ng'anyo. Notification onego bed ni obila duoki to nyisi ni ng'anyo ok nyal dhi mbele. Konyisi maber ni ng'anyo ok nyal dhi mbele nikech wawach ni riwruok moro nosechiwo notice kata dhi tiyo gi ndarano, omiyo gikwayi ni mondo ipang chieng' moro. To ok ni to sheria ok oyie ni ginyalo nyisi mana ni ng'anyo ok dhi mbele. Chal ka gima ikwayo permission. Mano ponono nyalo bedo ni duoko penjo mano penji kae. Ka wanyalo yudo ote machalo kamano, ote mara mano ote manitiere kacha e mbui mar Facebook, ka wanyalo yude ka. Ma ote mano kel kaka kod John Ratego. Ng'anyo mar tarik 20 ne ok opuodhi gi sirkal. Ere kaka obila nonego we dhano ochokre? Mano e penjo mantie ka. Ponono iseduoke penjo miduoko mana sani moa Mombasa? Aseduoke, anyalo medo lere maber. En niya, katiba Article 37 oyie ni ng'ato ang'ata nyalo dhi e ng'anyo. Mak mana ni onego bed ni orito kwe to kendo be ok oting'o gik moko manyalo hinyo dhano. Mano kende gima katiba kwayo. To manyiso niya, kidhi e Public Order Act koro wacho niya, en ema koro chiwo maber kaka onego bed ni ng'anyo inyalo timo. Ochiwo ratiro maber kaka onego bed ni ang'o monego bed ni itimo, ng'ama nie ng'anyo onego bed ni tiyo nang'o. To bila e Public Order Act no yiene ni mondo en okony jopiny mondo otim ng'anyo maber. Manyiso ni e sheria no wacho ni onego bed ni ichiwo notification. Aparo ni emomiyo joni penjo ni be ne opuodhe gi sirikal. E notification no en mana ni japiny wacho ni kiny wadhi e ng'anyo kama chal kama. To sheria wacho ni onego ichiw notification no ndalo 3 kapok ng'anyo timre. Kata kik kal ndalo 14. Manyiso ni obed kind ndalo 3 gi 14. Iwacho ni chieng' ma kama wabro dhi e ng'anyo. To chiwo notification no ok nyis ni ikwayo ni opuodhni. Katiba osepuodhe. Manyiso ni ng'ato ang'ata nyalo timo dhi e ng'anyo. Manyiso ni onge ng'anyo miwa inyalo wacho ni ok opuodhi. Onge gimoro aina. Ni ng'ano nyalo penjore ni koro IPOA udhi timo nonro e obila mage. Obila mane otamo jok ma nikech wacho koro ma paro machal mar John Ratego ni Facebook ka oneno bende achiel kachiel. Openjo kanyo ni koro ka ok opuodhe obila onego bed ni tiyo gi yo mane. Isewacho kanyo ni ero chik ero yie mondo ng'anyo odhi nyime. Manyiso ni kata kutimo nonro utimo nonro e gino ma katiba bende oyie. Erokamano. Erokamano ahinya. Penjo mana penjo kamachielo e kaunti ma Kisumu. Inyalo miya pachi bende mano Audio Gada okinyi ma kawuono. Penjo mana aweigo kacha en ni ng'anyo mamuol gi ng'anyo ma ok muol ipoge nade? Koro ka un jopiny kaunti kacha kendo ratiro mar oganda, ere kaka ing'iyo na adieri mane chalo kama, mane chalo kama, to obila onego rakre kodgi e yo machalo nikech koro ng'anyo gi duto gitiyo gi tear gas. Obed mamuol obed ma ok muol, tear gas ni kacha. Koro ipogo gi nade e kindegi? Erokamano. Ng'anyo nyo waneno clip moa South Africa manyo otimo ng'anyo sama nyo jo Kenya be time ng'anyo. Waneno ka kata jomong'ol, people mar disabled ema nyo obedo mbele, idiro gi giriembo gi gech gi dikni go mbele. To dhano mokadho elufe gi elufe madhi mana milion to orwako uniform achiel to giwuotho ma giluwo ndara tir ka giwer to moko be lemo, mano ng'anyo mamuol. Thurwa ka ng'anyo mar ji 20 nyalo bedo ng'anyo ma ochochni moloyo. Ng'anyo mar ji 20 kende nyalo bedo ng'anyo makelo lweny ma ok inyal ng'eyo. To mane kama chik wacho ni onge kwayo ma katiba owacho, nikech ka law mar Public Order Act ma owach kanyono to gi the constitution owachi, the supreme law mar this country and the constitution, and therefore ka constitution osechiwo ratiro naudi, the constitution osechiwo ratiro ne jo Kenya, these other laws ma gi waluongo ni subordinate laws gin koro ginyalo mana bedo kaka ogaye, gichalo policies mamoko matindo tindo mane bwo chike machalo county government kata education acts, nitie gik miluongo ni policies and go. So constitution ema chiwo teko, to ka constitution osemiyo ja Kenya teko, ja Kenya nyaka ti gi tekone momiye constitution gi ratiche, sovereign power nie iye kanyo e article 1. Gima duong' ahinya machende thurwa ka en ni jothurwa odhi o believe seche moko e politicians, jogo motelonwa ma samoro miyo wiwa wil kata gi luwo chike moko matin, wang'iyo mana the body language kata warito gima ng'ato wacho ma kanye mwadhigo e tok chik. Koro miyo ka en chik matiyo ji te, chik ni otiyo president, chik ni otiyo asla miluongo ni asla mane lumni, chik ni otiyo wa te, to wanyalo ng'anyo ma chik opuodho, ng'anyo mamuol ma at the end of it ka utieko ng'anyo ma ng'ato oting'o mana pi momodho, ng'ato mang'anyo, ng'anyo ma ng'ato go mbaka gi ng'ato. Wanyalo kata ng'anyo kwabet piny chien kucha. Ndalo moko ne wadhi kata hunger strike, inyalo paro ndalo Koigwa Mwere giri ma Karua giri, ne wadhi e ng'anyo mag hunger strike. Mano mana ng'anyo mwabedo abeda piny gi korwa nono e ndara kata e lum kata e park. Mano ng'anyo mamuol. Wanyalo boycott kata gigo mowach ni wa boycott gi, wanyalo kata tamore wuotho e nderni mamoko, wanyalo kata tamore dhi e chirni mamoko, wanyalo kata tamore go osuru, golo osuru, mano ng'anyo mamuol. So ng'anyo mamuol nitie ma ja Kenya pod nyalo achieve. In fact, Mahatma Gandhi e India nokelo lokruok e India, piny ma dhano nitie million, through using non-violence. And mane ng'anyo mamuol, mane mwawacho ni onego bed ni wadhiye ka wakawo gine mar Mahatma Gandhi mar India mano change India through using non-violence. Non-violence is the way to go. En e kama nyaka wadhi kwarito chik to moko ok waketho chik. Ma e gima between now and ng'anyo mabiro mbele kagi nyaka waduto, nikech wan te wan gi responsibility. Un kaka jo media usetimo munyalo, and I want to say ni usetimo ma ka dine uonge di koro piny ni osewang'. I remember ndalo Mbotela, ndalo Hamisi Temo giri, ndalo Geri Oduor giri, ndalo KBC. Gik ma kamagi ne ok ji nyal ng'eyo ni ji tho kata ji hinyore ila ma koro ne waneno. So kik wawit the games mwasetimo. Nyalore, ng'anyo mamuol nyalore because osenyalore kendo pod biro nyalore. Yudhewa kata ogandawa ma nyaka wawuogo, nyaka wa provide leadership, waduto mondo mi wachop kama wadwaro. Agoni erokamano ahinya Udi Ogada. Ang'e ni kinde bende ringo mapiyo ahinya, nitiere ote mamedo donjo kata ka wantiere Facebook. Anko Oriwo Samuel oyawore ahinya kendo wantiere e chenro mar Upiny. Erokamano Vincent Kajomo neno chenro achiel kachiel ka entiere kanyo Inuka Success Organization. Erokamano ahinya. Machielo Michael Dibuoro wacho ni tij obila en keto arita makare, ok odhi ataro mar chik. Wawinj ane ote machielo mantiere kar kae, ote makoro bende owuok e Facebook kacha mondo mi ang' wayud ane paro mantiere kar ka. Aya, Ochieng' Collins wacho kanyo ni Clovers oyawre, penjna migosi Evans ni be chik oyiene, aya, ni be chik oyiene obila tiyo kod live bullets kuom keyo joma ng'anyo. Penjo mar ariyo, ka obila manie ground otiyo kod order from the commanders to execute gigo maricho, Wacho ni mane waneno e ng'anyo ka. En ng'a mabiro bedo accountable? Commanders koso obila go giwegi? An Ochieng Collins mar Nyakach Apoko. Ote no biro ni achiel kachiel. Ang'e ka watieko ma ang' wayud paro mamoko bende mantiere kar kanyo. Nitie moko mantiere e mbui mag Facebook, SMS line bende oyaw, wantiere ka. Ote mar Mark Sami Anyanga. Ang' wasome ka waseyudo duoko mantiere ka sani kuom Evans. Ya, erokamano, erokamano Collins kuom penjo no. Mokwongo mana kaka ne wasewache cha, wan gi chik ma nyiso obila kaka onego bed ni gitiyo gi bunde. To chikno wacho ni bunde onego bed ni en hatua mogik. Manyiso ni gimoro amora kotamre mosechako gi baton cha, ochako kata wuoyo gi jong'anyo, jong'anyo ok owinje. Otemo tear gas, tear gas pod ok winjo. Otemo kata tiyo gi blanks, miluongo ni blanks gin bunde moko ma ok hiny ng'ato, risasi ma ok hiny ng'ato. Otemo gimoro amora motame. Nyiso niya, kotemo gigi te motame, pod chik ok oyie ni onyalo go bunde, onyalo chielo go bunde ne jong'anyo. Mana kaka nawache cha, chik oyie mana ni bunde inyalo gogo ng'ato mana ka ngima obila koro ni kama ochopo kama koro un kaka jong'anyo udwa nego obila, to kopogore gi mano to udwa nego ng'at moro mopogore. Kawache maler en ni protecting life, life mari of the officer or life of the other person. Mano kende e sheria. To wang'eyo maber ni e ng'anyo be kidi to gi gik moko ma jong'anyo moko tiyo go go nyalo chuno obila mondo oti gi live bullet nikech ka koro neno ka idhi nege. Dong mano en be koro nyalo chune mondo otigo. Koro gima kwayo jopiny ni ng'anyo iluongo ni peaceful assembly. Ng'anyo nyaka bed ng'anyo mar kwe. Sheria ok orito ng'anyo moro amora ma ji oting'e gik manyalo hinyo ngima dhano. To mar ariyo, openjo kendo ni to commanders kapo ni nitie polise moko ma gin go kata e ng'anyo kanyo ma igone gi simu to yudo orders tinyisogi ni kendo gigore gi jong'anyo. Mano chik ok oyie. Chik wacho maler ni obila moro amora mokawo orders ma chik ok oyiego to kendo sigono en emoting'o. Koro manyiso ni ng'ato ang'ata kik wach ni kata ka in ofisa ma polis matin to jatendi ogochoni to nyisi order ni go ng'ani bunde. Sheria onyisi ni mano order ma obila ok onego bed ni kawo. Ma en kokawo to mano kendo sigo ma en emoting'o ating'a kende. Erokamano. Aya, erokamano ahinya. Waduogo mondo mi wakaw wach mogik. Wach Evans. Wach Yes. Evans, no? Mede gimoro Audi. Hello. Wawinji. Section 49, an ok adwa wuoyo e sheria ma ok a make a reference. Huh? Section 49 of the National Police Service Act is very clear. Wacho niya, ni any police officer who shall obey illegal order shall be personally liable for an offense, for a criminal offense, and shall be charged in a court of law. Mangiso ni Section 49 of the National Police Service Act 2011 okete matek ni any legal instruction by senior police or superior officers against the junior officers, my legal should not be obeyed gi junior officers, nikech ka gi obey the legal orders, they shall be personally liable for offense. Mane momiyo Section 87 o create internal affair unit ma police ila ma junior no ma ichuno notim gimoro imiyo legal order no nyalo dhi to internal affairs unit come in mondo otim mano. Yiena mondo awachi ni the fifth schedule, the fifth schedule mar National Police Service Act, the right of arrested persons. Bende police nyaka luor ni kata jong'anyo go we go bunde kata kaka imakogi ratichgi kata sama omakogi no nie Schedule 5 of the National Police Service Act to nie Section 49 of the Constitution of this Kenya Constitution, Article 49 of the Constitution gi Schedule 5 of the National Police Service Act en the same. Oyie omiyo japiny ratiro moro amora ni kata koseng'anyo kata kapo ni odhi e tok chik momake kata ka ng'ato oyudo chik ratiche to obedo retain. Article 239 of the Constitution 5, Article 239(5) wacho ni the powers of the National Police Service is subordinate to civilian authority. The power duto ma police nigo gi gik ma gin go tego en subordinate to the civilian authority. Manyiso the custodian of power en japiny. And lastly, the object of National Police Service under section 244, the object of National Police Service iwacho ni police nyaka create a broader relationship, a cordial and broader relationship gi japiny, article 244E. Magi gik mane katiba, mane katiba, leave alone the National Police Service. Mae kama wan kaka jokedo ne ratiro em wang'iyo ga sama police timo gige kata gik machalo kamano, bende oluwo chik, bende oluwo those provisions of article. Nyaka chak wuoyo ka wacho several articles of the constitution and section of National Police Service Act, police manual, police standing orders. Magi e gima wa, kama wakame en ni bende wang'iyo ni chike gi otigo kaka onego timgi. Kamano. Audi Ogada, wach mari mogik kawuok e studio ma Kisumu nyalo bedo mar odiochieng' ma kawuono. Ng'anyo pod nitiere kae chieng' wuok tich kaachiel koda ka chieng' tich ang'wen. Mano juma mabiro. Da appeal ne leaders wa kamoro amora, leaders ka wuoye leaders, to awuoye political leaders, awuoye jok leaders mag kanisa, awuoye leaders mag johala, leaders wabede uru piny to moloyo areas wa ma ochalo ma wa wane gi ma watimo ma investment nitiere gi mondo mi ng'anyo mabiro kata mabiro go te otimore nikech en ratiro ni nyaka gibedi to investment mawa, mwandu mawa, gigo ma wan go ma bang' ng'anyo kwatieko to wayude konyruok gi, wang'i kaka wabiro protect gi. To maduong' moloyo ni namba mar youths, namba mar youth e Kenya ka to moloyo e dalawa ma Kisumu ka ni malo. Youths ma onge gima timo siri wachak ng'eyo kaka yudhe gi wanyalo engage gi e yo mamoko mondo mi kochopo seche gi to kik gi take advantage nikech gionge ga gik ma gitimo mondo giketh gigo ma waloso. Ma en gima ywak ma waseywago, ma en ywak kata gavana nyowuoye nyoro dakwa mano ni warit ratichwa to warit ratich jomoko, kik wa provoke police, wane ni ng'anyo to wadhiye nikech nyaka wadhi mondo wadwar ratichwa. Erokamano ahinya Audi Ogada kene e studio ma Kisumu. Erokamano kuom thuolo ma kod Ramogi TV. Evans Okeyo, wach mari mogik ka watieko sani, nonro bende udhi bedo kutimo e gwenge mathoth e wi weche mathoth ma oluwo. Ote mari nyalo bedo mane bende ne oganda, ne obila, jogo motimo go nonro gi jogo duto mane sekta ma entiere. Erokamano. Mokwongo daher mar puoyo obila ma ne otiyo maber kendo manotiyo maber e bwo chik kaka chik ochiwnegi. Mang'eny notiyo maber. To jo Kenya owetewa gi nyiminewa manoko ma kendo chano ni bro dhi e ng'anyo. Chik to oyie ni ng'anyo nyaka udhiye. To ma chik oyie ni ng'anyo ma ji dhiye en ng'anyo mamuol. Ng'anyo kendo ma ji goye koko ma imaye nyawadu, ma ikethe mwandu, mano ng'anyo ma chik ok orito. Manyiso ni ka ji dhi oko e ng'anyo, warit kwe to warit jowetewa moko. Kik kendo in ing'iyo ng'at moro man gi simu emimayo simu kendo idino ne owadu moro, iketho mwandu ne mosetiyone matek. To daher mar nyiso jopiny kendo ni wan kaka IPOA wachiwore kendo wawuok oko, wabro medo timo nonro kendo wabro ng'iyo kaka polis tiyo mondo wane ni gitiyo e bwo chik. To kendo mogik koro akwayo jakenya moro amora mane ohinyore kata kanoneno ka polis moro amora notiyo e yo mokowinjore mondo okelnwa report namba manawacho cha 1559 kendo en igoyo agoya ma pesa ming'adi onge, iluonge ni toll free. To ka nitie obila ben manineno kotiyo maber ahinya ma diher mar mondo obila moko be oti kaka notiyo, to pod igonwa mana simu mondo wapuoye mondo wamed nyiso obila mamoko be oti mana kamano. Agoni Erokamano. erokamano ahinya Evans Okeyo kaachiel koda ka Audi Ogada ma obedo wenda odiochieng' ma kawuono ka nitie e studio ma Kisumu, e studio ma Nairobi kar ka wagonu erokamano ahinya kamoro amora montie. Nyakwar Moga Jwang', wena mondo mi walore gi kanyo dakika osekalo 55 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono ka koro donjo e sechego mag onyango idhi yudo pado manyien. Yiena mondo mi katieko e lo Sharon Ong'awo kod Joyce Oduor, jogo duto manoketo chenro biro ne yo makare, jomak duol, jogo mane picha ka, director Obado kawuono, gi jogo duto bende maloso weche manyien e konde mopogore opogore kaka wan watude nyaka gi joja oko kanie county ma Mombasa. Wagonu erokamano ahinya. Weche mathoth dhi biro ni e weche manyien mag migago ka gi kacha kawuono chieng' tich ang'wen, weche manyien mag ang'ichwelo kod oimore nitiere Ramogi TV. Kik idhi mabor. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar ma Ukew Nyakach Sango. Walore gi kanyo. Oriti Nyasaye mondo oriti kiny watim gima watimo kawuono e yo ma opogore. To ng'at madwarono mondo obed minwa to kendo ahere gi chunya te nyinge en mama Masankar. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah, ok adogi. Sani koro ok an mana politician, koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Kaende kaende na shabiki.com. Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana, asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.